Tarik 30 dwe mar adek nyakora Mkajuang' 2023 en chieng' tich ang'wen ma bende ng'anyo ibago e pacho ka kuonde mopogore opogore. Ng'anyo mibago gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende waluwo ni machiegni ahinya ka jofwambo marwa nitiere kuonde mopogore opogore mondo gimiwa picha mar gigo matimore kuonde mopogore opogore e pacho ka. Waikoni bende weche manyien chenro ma migago to mokwongo magi thuond weche. Johera mag Azimio ochako wuok oko kuom thuolo machielo e ng'anyo mar ariyo e jumani. Jandik duond buche siasa ong'ado bajet duond buche siasa gi bilion 590 e hik omenda mar 2022 2023. Jatend piny William Ruto oduogo e pacho ka okinyi ma kawuono tok limbe mar ndalo ang'wen e pinje Yuropa. Ariyo adek auchiel nono namba mar ot machuok nyakwara Mgajwang' warwaki mondo igo kodwa mbaka nyiswa kanyo ma intiere to ang'o madhi mbele to itimo ang'o kumoro amora ma intiere bende idhi e ng'anyo to ka un e ng'anyo chal nade kumoro amora ma intiere nyakwara Mgajwang' bende wantiere e mbui Ramogi TV kanyo live wantiere Facebook gi Twitter bende kaka nasingo waluwo ni machiegni ahinya wechego mag ng'anyo omiyo kete mana ka Ramogi TV wachako gi wechego manyien. Jatend piny Kenya William Ruto omol e pacho ka okinyi ma kawuono bang' limbe ma ndalo ang'wen e pinje mag Uropa. Ruto mane orwako kod jalupne Rigathi Gachagua kod ogai mar obila Japheth Koome nolimo pinje Jerman kod magno mar Belgium. Oduogo pacho kae sama liet medore e weche mag ng'anyo ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance medo timo e pacho ka ka imed sund jotelo ariyogo mondo mi olos twak e kindgi. Kwa dhi mbele nyakwara Mgajwang' wamanyo ni mago ma bende timore e gwengewa ahinya to e counties ma kaluo. Wayudo ni chenro mag wuoth obedo kod ng'ikruok bang' johera mag Azimio la Umoja e county ma Migori madhi nyime kod ng'anyo dina peyni mopogore opogore ma oting'o apaya mawuok Migori kochomo Isibania. Ng'anyono mochakore saa 12 okinyi ma koro norocho chenro mag ohala e bomano. Gikwedo piny owacho kuom monj manotim e puoth jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Gik go sani ni endi gas nyaka duoknwa chien, mogo nyaka dog chien, mo bende nyaka dog chien. Iyudo ka mine ok nyal kata mako ich mondo onyuol nikech bech mogo ni malo. Wang'anyo e yo mokwe, ok wadwar koko, ok wadwar ketho mwandu ng'ato, wadwaro wang'anyo e yo mokwe nyaka chieng' Raila chung ng'anyo ni. Biro bedo e counties gi te ma nyaka chieng' Raila ema chung ng'anyo. To Migori ka wabiro ng'anyo gi kwe maonge mwandu ng'ato kata mibiro kethi, kata gi sani wananchi nie barabara onge gir ng'ato ma giketho. Oyaw saba mokwongo, namba ariyo mogo ni malo, namba adek sikul fee ni malo, oduoknwa gigo piny. Mano kwayo makwayo, fuel be ni malo. Bei mar fuel, jo pikipiki ywak seriously, ok ginyal yudo fuel e yo moro maber nyaka jogari. Jo pikipiki ywak kaka nyaka konyore onge, kachopo odhiambo gino ma ginya dhigo e ot onge. Kwaya Migori nyakwar Mgajwang' wamenyo ni county ma Siaya wang'iye mago mabende dhi mbele. Kamano jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mago mawuok e county ma Siaya oramo ni ok gibi dok chien gi ng'anyo nyaka chieng' piny owacho winj matim dwachgi. Kotenore kod gavana ma Siaya James Orengo, giseyo jatend piny Kenya William Ruto kuom gino mowacho ni kawo telo e yo mar miriambo. Orengo bende nosundo jatend piny mondo oyaw sava mag IEBC mondo oket e lela duoko mag yiero mokalo. Koro kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ose obila kuom rochore kod ratich joma timo ng'anyo e thurka. And I want to take a few minutes. Ambassador Wade and County Attorney. chulo ushuru tabedo ja Kenya. We want to remind Mr. Kome and the other commanders in Nairobi, we have no problem with the junior officers in the countryside. That this mass action is going to continue until Raila Amolo Odinga says stop. We are not going to give up. Anorego sani koreka yot. Sani koreka road. Onge police maluoro kata jela maluoro. Kata na sani. Kata na sani. Ka ng'ato biro magano karingi. Polisi manyalo ringo. Ya adier adier oringo mamako. Kwa dhi mbele nyakwar Mgajwang' wang'iyo mago motucho e ho mar Okak wacho ni kinde mang'anyo mane oland gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi nyime moko kuom jotelo mag ho mar Okak okwayo jatend piny jatend riwruok mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo ochung ng'anyo ma kamano. Kotelnegi kod MCA ma Kiptumo Kaboi Isaac Mosbey, jotelo go lero ni ng'anyo rocho kwe kendo nyayo njore ka jokuoye ketho mwandu oganda. Jotelo go oseyo ng'anyo madhi nyime mamiyo iketho mwandu kaachiel gi kuo ka gilero ni nyaka gi sani ji mang'eny osewito ngimagi kokalo kuom ng'anyo ma kamago. Tunaegemea na tunawasi Mheshimiwa Raila Odinga aachane na mambo ya maandamano ndiposa tupate nafasi ya kufanya kazi. Duond buche ma pacho ka koro biro chuno los budget gi manyien tok duoka piny omenda manowinjo giyude hik omenda mar 2022 2023. Registrar mar duond buche Andy Ritu wacho ni ng'eto ni mar milion 590 e budget manyien bende omako apise mag piny owacho. Duond buche nowinjo yud maromo bilion 1.4 ka kuom ma ne oseornegi milion 726. E budget manyien koro ibiro mana chwalnegi milion 140 modong' e wiye hik omenda ni. Kuom duond buche 90 mondikore pacho ka mana 48 ema opuodh ne yudo omenda ni ka 39 kende ema oseoro kwayo margi. Duond buche 2 rito yudo omenda ni, 4 oro kwayo manyien ka 3 pok ooro kwayo gi mano mar yudo omenda ma kama. Regards to the budget and the Office of Registrar was also affected, and so was the Political Parties Fund. The Political Parties Fund at the beginning of the financial year was 1.4 billion. During the supplementary two, the supplementary one budget, the budget cut that has been affected is about 590 million. The Political Parties Fund has been slashed by 592 million. This message has just been relayed to us by the registrar a few minutes ago, and we were hoping that this is the government, as promised in their manifesto, that is going to support political parties, and what we are seeing is actually the opposite. Kwa dhi kaunti ma Homa Bay ni jopuonje boma ma Homa Bay kawuono yango ni jopuonjre matin ema ochopo e skunde ka ginyiso luoro kaluwore gi ng'anyo mano madhi nyime e boma ma Homa Bay. Skunde mopogore opogore e bomano kaka Shauri Yako gi skund primar Malek, jopuonjre manochopo noter kod jonyuolgi nyaka e skundego. Ng'anyo pod dhi nyime e bomano ka gi sani to jong'anyo osechako dino apeyni ka obila bende osechopo. Kapod wamenyo ni counties nyakora Mgajwang' koro ateri nyaka e county ma Kisumu kama ng'anyo mag Azimio bende obagi e counties ma Kalwe. County ma Kisumu ng'anyo nochaki mamuol kane orochore mana matin e kinde ma jong'anyo norakore kod obila e county no. Obila bende ochwalo e kuonde mopogore opogore e county ma Homa Bay, Homa Bay kanyakla kod Migori kaachiel gi Kisumu. Ma wayud matut nyakora Mgajwang' koa kuom jafwambo magwa maya e gweng' kwachako kod jafwambo moro mane county ma Kisumu Millicent Adhiambo. Bende inyisa kaka noseikore makare. Millicent, ageno ni in makare kendo itemo mondo ibed gi arita makare ahinya seche ma bende ng'anyo go dhi mbele. Nyiswa nang'o gini madhi mbele county no ma Kisumu nyaka seche kotene kod ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Erokamano ahinya Lydia. Achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu, mana kaka ng'anyo ne osechan ni biro timore wuok tich kod tij ang'wen. Odiochieng' ma kawuono ng'anyo nochakore kaka pile, mana kaka odiochieng' ma wuok tich, kendo nochakore kanyo ka okinyi mang'ich, ne ochakore ka apaya ne oketi ageng'a kod jopiny, bende mach bende nomoki e yore ma bende yore wuoth kaachiel kod ohala ne ok odhi nyime ngang' ngang' kata matin. Bende odiochieng' ma kawuono bende mana kaka chieng' wuok tich, kweth ariyo notelo e ng'anyo kama otelnegi kod jotelo manoyier e lemo mopogore opogore e bwo riwruok mar Azimio, ma bende ne ochako wuoth kod kondele ka gichomo wang'ayo mochomo kuonde dak mani oko mar chuny boma ma Kisumu, ka gichomo Nyamasaria kaachiel kod Molem, ka wuoth ma kamano ochak kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron kod MCAs mamoko, kaachiel ka seche ma bang'e kanyo ne odhi oriwre kod jalup gavana mano Matthews Owili, then bang'e ne gavana oduogo oriwore kod jogo e ng'anyo ma bende ne gitimo ng'anyo ma ng'anyo ma kamano ne orumo ma orumo maber ma gike kamano. Bende e kaunti ma Kisumu kaendi ne ng'anyo dhi nyime ka bende rakruok ma ka gi kacha nonyalo neno e apaya ma Kibuye kata alwora ma Kibuye kama ne obila kod jopiny ne rakore kanyakla e yor ng'anyo ka gidiro kite ka joma obila diro ilo malungo wach kanya mondo mi okegi godo. To bende ageng'a nomed rit e kaunti ma Kisumu kaendi ma ng'anyo go eko ne ok nyal chopo kakadho kar chung' maduong' ma Kisumu kaendi ma ong'ere kaka roundabout ma Kisumu dala, ka obila ne oket kanyo modhuro mondo mi kik oganda nyal kadho kochomo kar jot mar jatend piny ma Kisumu. Mana kaka inyalo neno kanyo, neno ka geche mag obila pod nitiere ka bende giketo ageng'a kod arita kwe ma ginyalo keto ne oganda mondo mi oganda kik muom gikadh gichom kar jot mar jatend piny. Ineno ka luoruok gi loche moting'o obila mag majoni ni kanyo ka girito oganda ma bende nyalo muomo gi kaendi ka rakruok ma siesie to nigi chien yo alwora mar kar timo ohala ma Kibuye kochomo Kondele, kuma bende obila go eko rakore kod jopiny mondo kik gimuom gikel kata giketh gige jopiny. Mane kaka ng'anyo ma kawuono Kisumu kaendi ochalo, kendo pod waketo wang'wa kwachwoyo wang'iyo koni gi kona, to odiochieng' ma kawuono ng'anyo e kaunti ma Kisumu kaendi oborumo nade, nikech mane otele kod jotelo to ne oserumo kod kwe. Kata kamano e seche machien kanyo oganda bang' ng'anyo ma kamano ne onyalo rakore ma kata jofwambo ne ok dwa ni gine mondo mi oyaw gige menyo magi, ma bende achiel kuomwa onyalo yudo hinyruok e rakruok ma kamano ma nyaka sani en e kar yudo thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kuom kokalo kuom rakruok manobedo bang' ng'anyo ma kamago. Gi e thuolo ni endi abiro duoko ni e studio mondo mi wambe wamed go tach kaendi wakelnu mago mabiro kotenore kod ng'anyo ma kawuono gi chieng' tich ang'wen e kaunti ma Kisumu kaendi. Lydia. Wago mos Millicent kuom jafwambo bende oyudo hinyruok. En gima rach mokalo ka jofwambo yudo hinyruok seche bende owinjo bed ni obila bende konyo e ng'iyo ni arita margi nitiere kama kare. Wakwayi mondo in bende ibed akicha seche ma bende koro pod iluwo weche gi yo makare. Erokamano ahinya Millicent. Koro Mgajwang' waduogo e weche moko. Wayudo ni mine mawuok kar chung' od bura ma Gatundu South koro sani nitiere kod dwaro mondo mi jalup jatend piny owacho Rigathi Gachagua okwa ng'uono kuom Mama Ngina Kenyatta kuom koso rito mwandune. Minego mane loso gi ich wang' bende okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otim nonro ewi monj mar puodho ma Northlands kendo kawo okang' mar chik ne jomaundu mane oketho puodho ma kamano. Gatundu South owuok oko mar kwedo monj mane otimore chieng' wuok tich jumani e puoth anyuola mar joka Kenyatta mantiere apaya mar Eastern Bypass. Minego koro dwaro mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwa Mama Ngina Kenyatta ng'uono kuom rem chiwo arita makare ni mwandune e kinde ma jatend piny William Ruto ne nitiere piny Jerman. Janga hii ilifanyika tukasikia baya sana, sababu mama ni wa Katundu. Na vile tunasikia mbuzi zake zote zimekatakatwa, miti yake inakatakatwa ni watu, na hiyo watu wote wanajulikana. Tunasema Gachagua ni mtoto yetu na ni brother yetu, na sasa sababu ndio mdogo ya president na ya Ruto, na naona hiyo hiyo maneno yote ndio anaonanga, kaambia Ruto kunaenda hivi hivi hivi, aende ape, apole, aseme pole kwa mama ndio maongea na mama, alafu aongeza na mkubwa wake hiyo president, mwambie hiyo maneno inaendekana si mzuri. Minego dhi nyime lero ni bedo ni obila nokoso chopo reso puodhono e kinde mane jomaundu moting'o gik lweny makoch nochopo kanyo nyiso ni nitiere kaka monjno nosepang chon ka giwacho ni en gima onyiso tend piny Kenya e picha marach. Gikwayo piny Kenya mondo onon monjno matut kendo kuom joma oyud gi ketho mar monjo puodhono. Ile maneno tumesikia, tumesikitika sana na hiyo maneno, hata tukajiuliza kwa roho zetu, tukajiuliza tumesimama wapi sisi watu wa Gatundu. Tunataka ulinzi, tunataka mali ya mama Ngina ilindwe na His Excellency the President Ruto, kwa maana yeye ndiyo mwisho. Akisema ifanywe itafanywa, akisema kama ni majeshi ikuja ilinde mali ya mama Ngina itakuja kulindwa. Kwa hivyo tunamuomba kwa heshima His Excellency Uhuru nani Ruto, hiyo mali ichungwe na hiyo watu waliharibu hiyo shamba wachukuliwe hatua kali. Kane ging'anyo e ging apaya ma Mutomo kama mama Ngina Kenyatta wuoke, minego wacho ni anyuola mar joka Kenyatta osechulo gope mathoth e reso piny Kenya kowuok kuom loch mar jowagunda, ka giwacho ni dongruok kod ber ma piny Kenya sani mong'o nokel gi anyuola mar Kenyatta kendo onego migi luor mowinjore kodgi. Serikali ijue ilitoka wapi hiyo maneno, kwa maana sisi tunasikia sana tukikenete, sisi tunasikia baya sana. Mfereke hiyo maneno, serikali ijue na ijue ni nini na hiyo mambo inatoka wapi. Hiyo ya Kenyatta abana sumpuo, kwa maana sisi tunakaa msuri ije hii kwa maana ya hiyo mzee, kwa maana tulipata viwasi. Kane otelnegi kod Ruth Njeri gi Shuri, minego koro dwaro mondo piny owacho orid arita makare ne mwandu duto mag mama Ngina Kenyatta. Ruto, tumekwambia ndiye president, chunga huyo mama bila kumchunga. Sisi wakina mama wameendelea wa Gatundu, utatuona huko. Tutakuja wote na tutachukua maandamano Gatundu mzima, na tuko tayari kama wanachunga huyo mama. Hiyo mali yake lazima ujue italipwa namna gani na vile itarudishwa. Ningetaka kuomba serikali hii maneno ya mashamba izuie, manake hakuna mzazi anaenda kwa kitanda ama anasomesha mtoto yake akitaka awe maskini. Sote tunataka watoto wetu wapanuke na wawe na mali kila pahali Kenya hii. Kwa hivyo hiyo kitendo sio mzuri. Hata wale wako kwa serikali najua wako na viti na wako na mali, na wakitoka hawatakaa hapo milele. Itafika wakati wang'atuke kwa uongozi na hawataki hata mali yao iharibiwe. Kwa hivyo ningeomba wale wako kwa serikali hiyo maneno ikome na ikome kabisa. E gima ne neno ka gima nochan, ojende mathoth ma ok ong'e nomonjo puodho mar joka Kenyatta ma Northlands manitiere apaya mar Eastern Bypass chieng' wuok tich jumani kendo ketho mwandu mathoth. Chenro mag loso puodhono sani dhi nyime. Kumachielo nyakor Mugajwa ng'anyo ma tich ang'wen nobagi e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Nairobi ka igeno ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod jodito mamoko dhi riwore gi jong'anyo e gwenge mag Eastlands. Wan kod jafwambo marwa kuonde mopogore opogore ma gin wengewa kendo gimedo ng'iyo nang'o matucho e counties kata gi kuonde mopogore opogore. Wayud mathoth nyakwaro Mugajwang' inyisa kanyo ni jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga sani nitiere imara daima, kama bende waneno kanyo kantiere weg apiko gi oganda buora rawere ng'eny kanyo ka bende giriwore nyakwaro Mugajwang' gi ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga gi jotelo mamoko. Ka bende nanyisi kacha ni jofwambo marwa mopogore opogore ogo tach kuondego ka sani wadhi achiel kachiel watudo gi jafwambo marwa Walter Nyambaga bende ogo tach kanyo onyiswa ni ang'o matimore e gwengego. Walter. Lydia, mana kaka iseketo ne oganda yono makare, abiro ni kawuok e alap mar Jacaranda ma kar chung' od bura ma Embakasi East kama are okinyi nyaka chop seche gendi osebedo gi miya tamiyi pond tabuogi nyaka ne piny ru nyaka chop seche gendi ka koro gi seche gi tineno ka kwan mag obila omedi kendo ka gin obila ma nyaka chop seche gi osebedo ka loso goganda mondo mi gitim ng'anyo gi yono mamuol kendo gine ni ok koko betie mak mana ni ma oselwarie lwanda ka ng'wech ma ka kod kacha. Nyime kind obila kanyakla kod jopiny mosechako ng'anyo ka bende ginyiso moko kuom dwaro makar kendgi. Ne giwero ni mondo migi mogo gilos godo buru mondo ginywasi kanyo endo. Obila obolo iro malungo wang' katemo keyogi godo mondo mi gisudi gia. Ibiro neno ka githurore gidonje e ute moger kargi endi, to kendo bang' dakika moko manok gichak giduogo e alap mar tuke kaendi, e kama bende igeno ni alap mar tuke ma Jakaranda kaendi ema ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nyalo chope mondo mi olos kod oganda mage. Mak mana ni nyaka chop seche gi endi to ndamo maderom manyalo chopo e kilomita matis kamaendi, to ogai mar Azimio la Umoja nitiere e kar dak ma Imara Daima machiegni gi Donom kanyakla koda kar dak ma mantiere e gwenge mag Jakaranda giendi. Kendo bende igeno ni Raila Amolo Odinga nyalo chopo kaendi mana kaka ne waliekoni motelo. Mak mana ni adieri makar kende en ni apisas mag arita kwe onyonore e pap ka kendo giikore mokalo mar rakruok kod jong'anyo go endo ma nyaka chop sechegi gisebedo ka gibolo negi iro malungo wang' nyowuoyo. Motelo ne mano endo ne nitiere moko kuom jong'anyo mane dwaro ni mondo opilre kawuok e kar jot ma Kayole mondo mi odonj e dono mano olwar e Lwanda, kendo bende kata mana peyni matudo e kar bago rombe ma Jakaranda kaendi, mane gombo ni mondo ochop kaendi obedo kod rakruok e kind obila. Motelo ne mano nitiere obila moko mane koro onyiedhore e gari mondo mi giwuog oganda, kendo mondo mi gidogi e mier, mak mana ni mano ok ogik ochopo kare. E kuonde moko kaka kuonde mag timo ohala duto noyudo ng'ol, kaluwore kit kaka koro chal mar lwasi mantie kaendi osebedo kadhi nyime. Gima duong', obila temo temo duto maginyalo mar ni alap ma kar kani ok obedo goganda kata achiel, mak mana ni kaluwore kit kaka oganda ni kod sirony mar neno gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod kweth mag jodito mage chopo kaendi, gidhi to kendo be giduogo, kendo moko mandonjo ng'wech buto bende chak thinyore kendo miyo chopi. Gi seche gi ibiro neno ka nitiere moko kuom jogo mantiere kod dwaro makende mar tiyo kod riekni moko kaachiel kod oledhi mondo gichopi kaa, mak mana ni ok osebedo mayot kaluwore kit kaka ikruok mar oganda nitiere. Nitiere jamni moko mane yudo chiemo kanyo, kaluwore kit kaka iro manibolo chunogi ni koro nyaka gi ndony ng'wech kendo gidonje moko kuom kuonde mag buto mantiere ka. Lydia, pod wan mantiere kaendi nikech igeno ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro chopo e alap mar tuke ka mondo los kod johera mage, mak mana ni arita oredi malich mokalo kod obiro chopo kod ok ochopi. Bed king'eyo ni mwaseyudo en ni Maradaima kocha chon nitie kaka ogeng'ne apeni mathoth, kendo jogo matemo ndonyo ng'wech mondo ochop kuonde machalo kaka apaya maduong' machomo Mololongo madhi Utawala, chuno gi mondo koro gindony ng'wech mondo gidonj ei Kware mondo giluw apaya madonjo kendo dondore e kar dok mar pipeline kendo thinyre oko Donom. Ka moko mathoth ma bende nyaka chop seche gendi en ni koro moko kuom wuodhe magi chopo e kar romo nogo ma Jakaranda ma nyaka chop seche gi obila pod ok dwar mondo jopiny ochopie, ne giketo ni onge romo moro amora mabiro dhi nyime kaendi. En gino kuma koro warito ni to gai mar Azimio la Umoja gi kweth mage gi japiko ma chal ka gima koro giya giya be biro chopo e pap ka mondo mi gitim romo margi, koso odhi bedo kiro pi, nikech kineno nitiere geche ariyo mago makiro pi malungo ma oganda e okang' mamalo mantiere kaendi kendo oikore kendo gisebedo mana ka gibedo e tung' mar bath pap ma kocha choendo mondo mi gidin ne oganda matemo donjo kanyakla kod mago man kod paro moro amora mar chwalo maandamano. Nitiere geche kaendi, kineno tung' kacha nitie geche mantiere kanyo, gin geche 5, 2 osemedore kendo machielo chako donjo, koro ginyalo chopo geche mag polise 6. To nitiere obila kaachiel kod GSU moko mopog modonjo kendi kaachiel kod obila moko ma ok orwako uniform, manyiso ni rakruok nyalo dhi nyalo timore e kar romo ma Jakaranda kande. Kachiel kachiel nyaka e studio Lydia Okeyo, pono ni in kod penjo en ni pod warito gai mar Azimio la Umoja kopono nyalo chopo kaendi. Erokamano nya Walter Nyambaga nyakwar Mgajwang', mano kanyo jafwambo marwa Walter Nyambaga ka entiere Jakaranda omiyowa chal mar weche. To pichni bende tipo nene wang' jowi mari kanyo gin mago mantiere Imara Daima. Neno oganda kanyo kachikore kendo gitemo miel. Walter onyisowa kanyo ni nitiere kuonde ma koro imiyi te Amiyi timiya kaeto bende moko bende alawi tipondo. Mane kaka chal mar weche ahinya kuonde ma bende obila temo rakore gi jopiny. Nyakora Mgajwang' watemo matek mondo mi wang'e waketie ler kotenore gi mago duto matimore konde duto. Kaka nasingo ni kwachako jofwambo makwa Nyakora Mgajwang' gidhi gintiere kendo gigo tach kuonde mopogore opogore mar miyowa picha makare mano motenore kod ng'anyo ma bende dhi mbele kuonde mopogore opogore pacho ka. Ne ng'anyo ma kama koro ibibwagi wuok tich ka wuok tich kendo tich ang'wen ka tich ang'wen. Mano kaluwore gi andika manogol gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende oganda oketo wang'gi mondo ong'i ane ni to ng'anyo ni gigo kanyo nikech thothgi ong'eyo nitiere kod yie ni ma e ng'anyo ma ka gitimo e yo makare to dhi miyo oduoknegi piny nengo mar ngima masani oidho e pacho ka. Bende gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ahinya to jotend dinde dwaro ni jogo obed piny, jotelogo obed piny kendo ogo mbaka ong'iye ni to gin yore mage ma piny Kenya nyalo dhigo mbele. Ahinya kinyalo ng'eyo Nyakora Mgajwang' ni ochumi ma thurka medo donjo mana e bugo koganda ywago pek mar ngima nengo gik moko medo medore. Omiyo king'iyo jogo mamiel e wang' jowi mari gin jogo mowuok mondo mi piny owacho winjie duondgi. Achiel kuom gigo man bende ne piny owacho osingo ne en ma duoko piny nengo mar ngima. Wadhi achiel kachiel nyaka ijafwambo marwa Eric Owenga ma bende wawuok kanyo wawuogo kanyo yor simu nyiswa ni tang'a dhi mbele entiere kanyo e lai mar nyamburko mano moting'o gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Onyiswa ni to gia kanyo to gidhi kanyo tang'a timore. Eric Owenga. Eric Owenga kinyalo winja e studio kaya wantiere kod dwaro mar ng'eyo gino madhi mbele ahinya te lai mar nyamburko ma bende koro intiere mano moting'o gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ka bende igeno kanyo ni nitiere kumodhi rade gi jong'anyo ka bende ang'e ni nitiere kama intiere no bende nitie jong'anyo moko. Nyiswa chal mar weche Eric Owenga kinya winjo nyaka e sechegi. Imara daima kuma jotelo mag Azimio ogowe kuom thuolo machuok dakika moko 10 kama to ng'e ni mokwongo kane pok gichopo ka Lydia ne ing'eyo ni kaka ng'anyo ni en mana ma obila osebedo ka kwedo mokalo. Koro chakre gokinyi ne gichopo ya apis Odinga ma Capitol Hill ema ne gichopo kanyo chakre okinyi saa 3 nyaka saa 4, 5, 6 nyaka ochopo 7 wang'e. Koro ka giwuok kanyo to wamako apaya ma Ngong Road wabiro nyaka Imara Daima ka kata kamano kuma wantie ni wachung' matin to kendo ne waparo ni ginya twak gi jopiny to aneno ka koro kendo nyamburko duto mane e safar ni koro ochako wuok. Gima watemo gima wang'eyo ni en to ok wan kod lony ahinya nikech waparo apara ni sama mokwongo ka gi pipeline nikech ing'e ni kaka pile kaluwore kod kaka nasacho ni obila ok ahinya wach mag ng'anyo mag kweth mar Azimio ni gitemo pando ahinya kaka giwuotho kuma gidhiye ni mondo kik giyud ni kuma gichope chande kapo ni ong'ere to ginyalo yudo ka obila osegeng'o. Koro en mana wuotho ma mudho kamano gie sani. To mana kaka pile wang'eyo ni ng'anyo ma kawuono ni oyuore kod migosi Raila Amolo Odinga mano gai mar Azimio kaachiel kod Mikai Martha Karua e kind jotelo mamoko mag Azimio kuma oting'o Eugene Wamalwa. Koro nyaka chako to gima wuoro en ni jopiny duto osepotho kendo gimor gitemo mana wacho ni kweth mar Azimio neno obi ahinya wach mar ngima nengo ngima ma ni malo ahinya ma giwacho ni onego bed ni jotend Azimio kwakie. Koro kaka chako Lydia ok wang'eyo wabiro gowo kanye. Kata kamano kuonde mwakalo waneno ka obila nitie to pok waneno rochruok moro amora kata rakruok moro amora gie sani pok waneno madhi nyime kata manyalo timre e kweth ma wantie gie sani. Koro en na gima ing'iyo ni to bende biro bedo nade nyime ka kata mbele ka to gima ang'eyo ni ok wachako. Koro pod wachuo mana wang'wa Lydia wabiro neno ni to bedo nang'o e kinde mabiro nikech ang'eyo ni pod wan e safar Lydia. Ok ang'eyo kuma wadhiye gie sani, gima ang'eyo ni waparo apara samo kata wadhi pipeline kwago mana alwora ma koni ma Eastlands koni Lydia. Eric Oenga, erokamano. To kapok aweyi idhi nyiswa chal mar arita, obila timo nang'o gi jopiny? Walter nonyisowa kacha ni nitiere kuonde mane obila bayo to jopiny bende duoko. Kumoro amora ma intiere no, nyiswa ni to chal mar arita chal nade e kind obila kaachiel gi jopiny? Sani gima anyalo wacho ni ka waneno aneno nobila mana kama achiel kende e kona ma mar Imara supermarket kata hall kuma ne wagoye kona kowuok e Mombasa Road ema aneno ka obila man kod uniform nochung' kanyo, lakini kuma wantie gie sani ang'e ni obila ok nyal koso ahinya mago morwako lewni mag jopiny ginyalo bedo ka, lakini obila manya wacho ni aneno kata gi uniform gie sani pod ok aneno. Jopiny man ka mang'eny koro ok wang'eyo ka bende kuma odhi chopo e mbele kata ka ikore ka nitie kuma obila biro wuokie mar rocho safar madhi nyime ni pod ok wang'eyo. Gima ang'eyo ni obila ok nyal koso lady nyaka gibedie, lakini mano uniform gie sani ka onge. Gima ang'eyo ni jopiny maneno ka a, lakini obila morwako uniform naneno mana kama achiel kende mana sama seche mane wagoyo kona kwadonjo e alwora ma Imara Daima ka kanyo maneno obila kende. To gima ang'eyo ni obila to nitie kuonde ma gintie ma gitemo mana neno kaka ginya jiwo arita mondo kaka pile pile wang'eyo ni tij obila en rito ngima kod mwandu mag jopiny Lydia. Erokamano ahinya Eric Oenga kuom miyowa picha mar chal mar kaka weche nitiere e kar dak ma Imara Daima e kaunti ma Nairobi, kama bende sechegi nyakwar Mgajwang' mana kaka inyalo neno mano en lai mar nyamburko mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ka bende gimolo mos ka gikalo e gwengego mag Imara Daima, kar dak ma Imara Daima, kaka Eric Oenga owacho ni sechegi onge obila moro amora minyalo go wang'i tineno. Kata kamano min olieko ni samoro girwako lep jopiny, samoro inyalo bedo ni ichikori nyakwar Mgato, ichikori mana e bath obila, omiyo ibed motang' kumoro amora ma intiere, itim gima owinjore, kik iketh mwandu nikech ng'anyo. Mana kaka iwacho pile, en gino ma bende chike ma pacho ka oyie. Mano kanyo article 37 article 1 oyiene oganda mondo mi ong'any e pacho ka, kendo ong'any ka gidwaro ratiro margi po nono ni gintiere kod chechni, nitiere kaka ok winjgi gi piny owacho. Chike ma pacho ka nyakwar Mgajwang' oyiene oganda wa ng'anyo, ka en achiel kuom yore minyal winj godo duondgi gi piny owacho. Mano jafwambo marwa Eric Oenga ka bende onyisowa mana chal mar weche e gwengo ma Imara Daima. Kinyalo neno kanyo gin oganda mopogore opogore moya kuonde mopogore opogore, ka bende giting'o oboke gitemo mondo mi gichwalie duondgi mondo piny owacho owinje ywak maggi. Oganda osebedo ka ywago nyakwar Mgajwang' pek mar ngima, nengo chiemo medo mana medore, ka bende nengo gigo ma pile pile moganda nyalo konyorego bende dhi ka medore. Omiyo magi en ywak ma bende oganda gombo ni mondo kaber to piny owacho owinjie ywak ma gin go mondo mi one ni oduoknegi nengo mar ngima piny, kendo one ni oketnegi e ngima yo ma bende ginyalo dago kaka nosingnegi gi piny owacho. Ahinya to kinde mane imanyo weche kombego mag siasa, inyalo paro ni moko kuom sirni madongo mane osiro Kenya Kwanza nene giwacho kanyo ni madhi bedo sirikand hustler, sirikand mama mboga, sirikand bodaboda, sirikand jogo ma bende yuto gi ni piny e pacho ka. Kata kamano nyakwar Mgajwang' neno kanyo ka ok en kaka nonyisgi. Waweyi mondo ing'e pichnigo nyakwar Mgajwang', mano kanyo en Imara Daima e kaunti ma Nairobi. Koro Jwang' ma okanyo jo ng'anyo manie kaunti ma Nairobi e dak ma Imara Daima ka bende iwinjo ka nitiere weche ma giwacho, weche manyiso ich wang' margi gi piny owacho masani ahinya kaluwore gi chike kata singo manomigi kane jotelogo manyo kombe mag siasa e pacho ka. Kata kamano gin singo ma bende pok ochopo kare ka mondo winj wachgi to iduoko mana nengo ngima obed konya ma bende koro thoth oganda jo Kenya ok nyal gikie kaluwore gi kit yuto ma bende gin go. Gitemo wacho kanyo, ineno ka giting'o nyaka moko oting'o kanyo mifuko mag mogo maonge gimoro amora e iye, nyiso kit kech ma bende chamo oganda jo Kenya. Dwaro margi en mondo owinjie duondgi, dwaro margi en mondo omi jatend piny Kenya William Ruto oduokie piny nengo mar ngima masani oidho e pacho ka. Nengo mar ngima bende en achiel kuom gigo mane osingo. Koga nowacho ni ndalo 100 mokwongo nitie gik mane owinjo bed ni otimo to oganda pod oketo mana wang'gi onge duoko ma giseyudo kotenore gi nengo ngima. Ma miyo Nyakwar Mogajwang' jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga owacho kanyo ni wuok oko mondo mi oked ne jopiny gilange, giwuok oko mondo mi duond jopiny owinji kokalo kuomgi, giwuok oko mondo mi ging'any ne jopiny. Nawinjo ka e romo margi mokalo ma chieng' Jumapil Nyamakima, nawinjo ka jotelogo temo wacho ni ka gin to gin gi nyalo mar ng'iewo mogo kata mana ka en siling 1000 e paket ka paket. Kata kamano ne giduogo ginyiso oganda jo Kenya ni ng'anyo magitimo gin mago magitimo ne oganda jo Kenya. Gin kaka jotelo gintiere kod nyalo mago mar nyalo ng'iewo chiemo kata beche tek manade, to kata kamano ywak margi chuny lit ma gin go en mano mar oganda jo Kenya ahinya to mago mano omi singo moyie go kura kaeto bang'e to nitiere kaka odhi obedo makoro ok yot ahinya mondo mi ja Kenya oket kuon e mesa seche gi Nyakwar Mogajwang'. Inyalo paro ni mago gin oganda kawuono owinjo bed ni oganda dhi e tijegi to ma en kweth maduong' manyisi ni thoth jogi onge gino ma bende ginyalo timo malong'o ma onyalo weyo ne ng'anyo mowuog odhi e tije mondo mi okelne yuto. En ywak ma bende thoth oganda dhi mbele ka ywak Nyakwar Mogajwang' nok mar tije. Par ni kweth mar Kenya Kwanza nosingo ne rawere ahinya jogo matindo ni tend Kenya Kwanza dhi chiwo thuolo mag tije ne rawere. Kata kamano ma bende en gino machielo ma rawere ma pacho ka pok oneno. Minyalo neno ka jogo mantiere lai ma mbele mar ng'anyo ni gin kanyo ojende ahinya to mago bende pod dwaro ratichgi kaluwore gi mago manomigi Nyakwar Mogajwang'. Nairobi oye! Nairobi TV! Check. Check. Yo. Check. Nairobi. Nairobi TV. Nairobi Ria. Nairobi Tialala. Niko tayari. Asanteni, asanteni na poleni. Azimio imefika, Azimio imefika, imeleta ukombozi. Tunasema shukrani sana kwenu kwa kusimama imara, kuonyesha heshima na imani kwa ukombozi wa Kenya. Tumesema Kenya mpaka ikombolewe, itolewe uongozi wa kiimla, uongozi wa kidanganyifu, uongozi wa wizi, uongozi wa wakora. Sasa ndio sababu tuko pamoja, tuko pamoja. Hata wakifanya nini, lazima askari 1,000,000, Kenya iko nguvu zaidi. Yes. Nguvu ya siasa ni wananchi. Si wananchi mnaunga mkono Azimio. Azimio imesema gharama ya maisha ishuke chini, Bei ya bidhaa muhimu ishuke chini, bei ya unga irudi chini, mafuta ya kupika irudi chini, petroli irudi chini, diesel irudi chini, sukari irudi chini, stima irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, karo ya shule irudi chini. Mnaunga mkono? Halo, halo, halo. Pili, tumesema tunataka sava ifunguliwe. Wangapi naunga mkono? Naunga mkono? Naunga mkono? Tatu, tumesema tume ya uchaguzi iunde pamoja na Azimio na wale wanachama Cherera na wengine warudishwe kwa kazi. Alafu tumemwambia Bwana Ruto, waacha vyama, waacha Azimio, hapana nunua wajumbe wa Azimio, walichaguliwa na Azimio, wabaki kwa Azimio. Kama wanataka kutoka, warudi kwa wananchi, wachaguliwe upya. Sawa. Hatutaki umalaya ya siasa, hatutaki umalaya ya siasa. Tuko hapa, Mama Martha Wangari Karua, tuko pale na Stephen Kalonzo Musyoka, tuko hapo Eugene Wamalwa, tuko hapo na Jeremiah Kioni, Ambesa Oparanya, Wajakoya Profesa. Tuko hapo na TJ Kajwang, tuko hapo na Seneta Moses Kajwang, tuko pale na Babu Owino. Tuko hapo na Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, tuko pale na Seneta Ledama Olekina na wajumbe wengine wako kule nyuma wengi zaidi. Wacha Martha asalimu nyinyi. Imara oye! Imara oye! Imara oye! Baba asasema lazima bei ya unga ifanye nini? Lazima sava ifunguliwe. Lazima tume ya uchaguzi iwe ni ya kila mtu na sio ya Ruto peke yake. Lazima tuwe chini ya utawala wa kikatiba na haki za mwananchi ziheshimiwe. Na kama si hivyo, Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Asanteni. Na sasa dakika moja musalamiwe na ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Haya, Embakasi mpo? Bwana Yesu asifiwe. Leo ni leo, asemaye kesho. Tunashukuru Mungu kwa kuweka sisi hai tukomboe nchi yetu. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Kwa hivyo hao wameishiwa na mafikira. Wasa mafikira walionayo ya kina Gachagua ni kuiba kondoo ya Mama Ngina. Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi wanasema wameshindwa? Wangapi wamesema wameshindwa? Kwa hivyo nawashukuru, maandamano yetu ni ya amani. Nawashukuru wale ambao mnabeba hata matawi kuonyesha amani tupu. Ambao wanaleta shida ni askari wa polisi, na leo tunasema polisi pia wana shida. Hakuna unga ya askari polisi na unga ya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo sisi pia tunawatetea wa askari polisi ambao wanatupiga tear gas. Wangapi wanasema hatutarudi nyuma? Asanteni. Ngoja ijini. Embakasi oye! Kwa kushindwa kushukisha unga Ruto must, kushindwa kushukisha stima Ruto must, kushindwa kushukisha mafuta Ruto must, kwa kunyakua IEBC Ruto must, kwa kuvamia shamba la Kenyatta Ruto must. Asante Senator. Wapi Babu Owino? Aya, vijana ria, vijana ra, vijana tudim, vijana tialala, warembo ha, wamama mme. Nataka niambie hii serikali mbovu, serikali hii ni serikali ya aina gani? Badala ya kupatia watu chakula, wanapatia watu tear gas. Badala ya kulinda mali ya wananchi, wanaenda kuiba mbuzi na kondoo ya wananchi. Badala ya kupatia watu maji ya kukunywa hapa Nairobi, wanamwaga maji. Nataka niambie Ruto, we are coming there and we are coming for you. It will not matter how many people you will kill. Koro Jong mano kanyo en jaod bura ma Embakasi East Babu Owino owuoyo kanyo e romo mar Azimio e ng'anyo bende dhi mbele e kaunti ma Nairobi, ka bende gitemo mana wuoyo gi jopiny, gitemo nyiso jopiny kit sirikal ma bende nitiere sani. Gigo ma bende miyo koro oganda owuok oko kendo ng'anyo oriwo koda ka wechego mag yawo sava mar yiero mokalo. Mar higa mar 2022 nyalo paro ni nyaka e sechegi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pok oyie ngang' gi duoko mar yiero maduong'. Omiyo pod gidwaro ni mondo yaw sava, tang'negi gigo ma bende nitiere iye, kwan mag ombulu kendo mantiere iye kanyo kaka nogogi konde ka konde duto ma pacho ka bende pod gichich gi kwan kit kwano manomiyo kwan go ombulu go ka bende koro nyaka sani gidwaro mondo sava oyawnegi. Mano en achiel kuom dwaro margi. Iwinjo kanyo ka jalup Raila Amolo Odinga e kweth mar Azimio mano kanyo Martha Karua wacho kanyo ni gidwaro mondo oyawnegi sava ging'iye kaka ne oganda ogoyo kura mondo mi giyie kata ni ooyo nologi kata gin mane giloyo. Gidwaro ni mondo sava no nyaka koro yaw sava magingo geno ni iye kanyo nyalo bedo ni nitiere kiponono ni nitiere kaka ne giyombo kaka kweth mar Azimio to nitie kaka nogonegi kwand ang'aya. Bende nyakwar Mkajwang' iwinjo ka Martha Karua wacho kanyo ni gintiere kod dwaro mondo mi IEBC kik ketie mana jogo mawinjo duond jatend piny Kenya William Ruto kende. Gidwaro kanyo ni IEBC oket obed duol mathuolo ma bende iyiero oganda e yo ma chike ma pacho ka dwaro. Ok gimor kaka jatend piny Kenya William Ruto temo keto commissioners moko kanyo ma bende pachgi to nyisogi ni magi gin commissioners ma bende iketo kanyo mondo mi obi olombi e yiero mabiro mar 2027. Gintiere kod dwaro mondo mi IEBC mondo mi oketgi e yo makare. Bende nyalo panyo kona mag Ajwang' gino ma bende gidwaro kendo mondo mi oluorie chike ma pacho ka. Ahinya to chike maber rito oganda jo Kenya Ka bende dwaro margi en ni mondo mi owinjie duond jopiny. Oweti kod teko mathoth kuom jopiny ahinya gobila ma pacho ka nyayo paro nyakwar Mgajwang' e kaunti ma Kisumu nitiere ngima ma bende nowiti. Japuonjre ma Maseno University kata mbalariany ma Maseno nowito ngimane e ng'anyo mane dhi mbele e kaunti ma Kisumu. Omiyo achiel kuom gigo idwaro ni mondo oritie ratiro mar oganda. Obila obed ni rito oganda to ok hiny oganda. Kik giti kod teko mokalo e ng'iyo ni mondo girakore gi oganda. Ahinya to seche ma bende koro gidwaro mondo giyud ratiro margi kokalo kuom ng'anyo ma bende pod waneno ka dhi mbele e thoth bombe ma pacho ka. Gintiere kod dwaro nyakwar Mgajwang' mondo mi luwe ng'iye malong'o gino ma bende dhi mbele ahinya kotenre gi ratich oganda. Haya, wekea watu rege wacheze na Wajakoya. DJ Spider. Motucho e boma ma Naivasha e apaya ma Kayole Karai mano e gwengego ma Naivasha kama bende nyalo ne wang' jowi mari kanyo ji 14 owito ngimagi. En kuyo momako oganda e gwengego ma Naivasha kama ji 14 owito ngimagi. En bas ma bende noting'o ji 30 nyaka Mgajwang' oganda buora osetere kuonde yudo thieth mopogore opogore. Sigi wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Nakuru wagoye mbaka gi Marianne Nyambura. Marianne, ikiwa unatusikia kwa sasa, hebu tueleze ajali iliyotokea huko Naivasha kumeendaje na nini ilisababisha ajali hiyo, na mpaka sasa watu wangapi wamejeruhiwa kulingana na ajali kama hiyo? Naam, kwa majina naitwa Ann Ngige Nyamo kutoka hapa Naivasha katika kaunti ya Nakuru, ambapo niko katika tukio la ajali katika eneo la Bridge Kayole, eneo la Naivasha, ambapo kama lisali moja hivi kumekuwa na ajali kubwa ya barabara katika eneo hili, na kulingana na wale ambao tumeweza kuzungumza nao ama wale ambao waliweza kushuhudia ajali hii, wanatueleza ya kwamba kulikuwa na matatu iliyokuwa ikitoka kutoka upande wa Nairobi ikielekea upande wa Nakuru, na wakati ilikuwa inaendelea na safari yake ikielekea upande wa Nakuru, nyuma yake kulikuwa na na basi la shule ya chuo kikuu cha Pwani, na basi hili likaweza kukata breki zake, na baada ya kukata breki zake likaanguka, baada ya kukata breki zake likagonga matatu hili ambalo lilikuwa linaelekea katika eneo la Nakuru na kuweza kuligonga kutoka nyuma, na hapo hapo matatu hiyo ikaweza kubingirika na kuingia kwenye mtaro. Na basi hilo baada ya ajali hiyo kufanyika, pia basi hilo limebingirika na kutumbukia ndani ya mtaro kando ya barabara. Na kwa sasa tunaendelea kukita kambi hapa katika eneo la tukio, ambapo punde tu baada ya ajali hiyo kufanyika ama kufanyika katika eneo hili, shughuli za uokoaji ziliendelea ama ziling'oa nanga, na tumeona watu wameokolewa kutoka kwa basi hilo. Wameweza kupelekwa katika hospitali kuu ya Naivasha ambapo wanaendelea kupokea matibabu, lakini ripoti za Koro Mgajwang' mano kanyo en jafwambo marwa Marianne Nyambura kabende wuoyo kodwa kanyo koya An Ngige kabende wuoyo kodwa kanyo e yor simu nyisowa ler motenre kod masira mowuok Naivasha e alwora ma Kayole Karai. Wacho ni ji 14 kanyo wito ngimagi nyakwar Mgajwang'. Mano kanyo en bas mar mbalariany ma Pwani kama bende nyisowa ni nyithindogo nowuok ne dhi e tuke moko mag adhula, kama bende kokalo kuom mano nyakwar Mgajwang' wamiyo tudre kode mondo med nyisowa mathoth kotenre kod wechego mag masirano. Masira ma bende wacho kanyo ni ji buora oseter e kuonde yudo thieth ahinya te Naivasha Hospital kanyo mabende oterie jogo mabende oyudo hinyruok mopogore opogore mondo gidhi giyud thieth. Nyakwar Mgajwang' en masira motucho mano odiochieng' ma kawuono, seche ma bende koro thoth kuonde ma pacho ka nitiere ng'anyo madhi e mbele, to masira no otucho e gweng' ma Naivasha Kayole Karai, ka bende nyaka seche gi nyisowa kanyo ni ji 14 owito ngimagi kotenre kod masira no. En masira ma bende igeno ni ichich ni ji 14 gin ng'enygi gin jopuonjre kaachiel gi jopuonje. Mano oriko dhi e weche moko mag tuke. Wagoyo mos ne jogo ma bende anyuola kod osiepe ma owito jogegi ma gihero, ka bende wakwayo chang mapiyo ne jogo ma bende koro oter e od thieth nyakwara Mugajwa. Koro Jwang' mago kanyo gin pichni kata tipo achiel kachiel koya e gwenge mag Kayole Karai, gwenge ma Naivasha, kama bende masira mar apaya otimore. Nyaka seche gi ji 14 kama oting'o jopuonjre gi nyithi skul, kata jopuonjre gi jopuonj owito ngimagi, ka jomoko bende oring godo e kuonde thieth mopogore opogore, ahinya to Naivasha Hospital kata ka thieth maduong' ma Naivasha, kanyo bende gimedo yude thieth kotenore kod hinyruok mopogore opogore ma bende giyudo. Iwacho kanyo ni mano en bas mar mbalariany ma Pwani kama bende noting'o jopuonjre gi nyithi skul ka bende ne gidhi e tuke mopogore opogore. Mano en masira kata motimore odiochieng' ma kawuono. Seche bende koro ng'anyo dhi mbele pacho kanyo koro Mgajwang'. Waluwo ni machiegni ahinya wachno mar masira ka bende koro aduogi nyaka e boma ma Nairobi, pod waketo wang'wa e wechego mag ng'anyo. Neno kanyo ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod nitiere kanyo gi lai mar nyamburko ma bende nitiere kanyo gi oganda buora ma bende koro riwore gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka gidhi mbele gi ng'anyo. Ng'anyo ma bende kweth mar Azimio gi langgi medo sundo piny owacho mondo mi oberie nengo mar ngima e pacho ka, mondo mi gine ni oganda nyalo keto kuone mesa, gine ni nengo mar ngima odok piny, nengo mag chulo omenda mag somo kata school fees bende oduok piny e yo mowinjore. Inyalo paro ni kata mano omenda mar somo mano mag mbalariany ma pacho ka ahinya to ne nyithindo kata jopuonjre mithoro chul negi omenda go gi piny owacho, ne nitiere kaka ochwale mbele koya e 16,000 nyaka 50 gi dire nyakwaro Mgajwang'. En wach ma bende thoth oganda kwedo mokalo. Gin mana moko kuom gigo mamiyo oganda wuok oko kendo kaka koro gidwaro mondo owinj duondgi gi piny owacho, ka achiel kuom yore ma bende chike ma pacho ka oketo ma bende inyalo winj go duondgi en mano mar wuok oko kendo ng'anyo e yo yo mar kwe ma onge ketho mwandu. Mano e gima waneno kanyo kuom Gajwang' en miel motimore marach ka bende ineno ka mine, rawere, nyithindo giwuok oko giduto gidwa ni mondo piny owacho owinjie duondgi. Giriwore kanyo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende gin kanyo e kar dak ma Imara Daima e kaunti ma Nairobi ka bende gin nyamburko moting'o jotelo mopogore opogore kama oting'o jo od bura bura gi senators kama oting'o bende jotelo kata jotelo kata jodito mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Moko kuom jodito mantiere kanyo Nyakwar Magajwang' gin jo od bura kama oting'o kanyo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende koro wuoyo mana thuolo machuok unene kanyo kama oting'o seneta ma Nairobi Edwin Sifuna giduto gin kanyo Nyakwar Magajwang' kweth no bende ni kanyo gi Eugene Wamalwa ma en jatend od jatend duond bura mano mar DAPK ka bende wantiere kanyo gi Kalonzo Musyoka mano jatend Wiper bende nak Kenya jatend nak Kenya mano kanyo Martha Karua bende ni kanyo kaeto otelnegi giduto gi jatend kweth no mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Waluwo ni machiegni ahinya kata kamano wadwa mondo wagoye mbaka gi wendowa wawinjie gigo ma bende jolony gole paro kotenre gi mago mo mag ng'anyo Nyakwar Mgajwang'. Ateri achiel kachiel kata wadhi achiel kachiel kendo watudre gi wendowa e kaunti ma Kisumu e studio marwa ma Kisumu mondo mi wagoye mbaka kode mondo wawinjie chal mar weche kotenre gi kaka jogo ma jolony neno wechegi. David Obuon en jagoro maduong' mar riwruok mar KNUT kanyo e Nyanza, e gwengo mag Nyanza mano kanyo en jagoro maduong' mar riwruok mar KNUT. Inyalo Nyakwar Magajwang' weche mag ng'anyo osebedo ka bende thiro weche mag somo. Mano kanyo David Obuon kantiere e kaunti ma Kisumu, e studio ma Kisumu. Wadwa natudre kode mondo wagoye mbaka matin onyiswa ni to kaka migawo mar somo nyaka sechegi ang'o madhi mbele e pach jonyuol to ang'o madhi mbele e pach nyithindo, nyithindo koro otim nang'o, jonyuol otim nang'o, to kata kamano gin kaka migawo mar somo ere geno ma gin go ahinya to weche somo dipo ni nitiere kaka gibiro medo kata mana thuolo mag somo ne nyithindogo ka inyalo neno ni odiochienge ma bende ng'anyo gi timore e pacho ka Nyakwar Mgajwang' thoth skunde bedo kod ng'ikruok e wechego mag somo, somo ok nyal dhi mbele. Kane wang'iyo kaunti ma Homa Bay waneno kanyo ka skund Shauri Yako kaachiel gi Lake Primary duto ne nitiere jopuonjre manok ka bende jopuonjre monyalo dhi kanyo Nyakwar Mgajwang' oter mana gi jonyuolgi. Ma mano nyiso luoro ma jonyuol nitiere go, luoro ma bende jopuonjre nitiere godo kotenre kod ng'anyo ma kamago. Omiyo wantiere ka kendo wadwa mondo wafuonie mathoth kotenre kod wechego mag somo kaluwore ni to ng'anyo gi bende timore mana odiochieng' owinjo bed ni nyithindo dhi e sikul chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen juma ka juma kaluwore gi andika mane ogol gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende koro keto ng'anyo gi diriyo e juma nyiso ni odong' mana ndalo adek kende ma nyithindo nyalo dhigo e sombgi. Tinyalo paro Nyakwar Mgajwang' mabiro seche ma bende koro wechego motenre kod CBC mano kit somo manyasani bende pod dwaro ni okaw thuolo mathoth mondo mi jopuonj oyud thuolo makare mar ng'eyo kaka laini nyalo ringo. To ma biro seche ma bende koro ng'anyo gi timore e pacho ka ka bende mbaka paro mopogore opogore medo wuok kotenre gi kit somo mar CBC. Thoth oganda pod ne pod temo ng'ang'ni gi wach CBC, ok donjne jonyuol moko dwa nogole, jotelo moko dwa nogole, kata kamano kwe koro onge duol mar somo kata migawo mar somo. Omiyo wadwa go mbaka gi David Obuon ma en jagoro maduong' mar KNUT e Nyanza, e gwenge ma Nyanza ka entiere achiel kachiel e studio ma Kisumu e kaunti no ma Kisumu. Hapana timo ikruok makare eka bang'e ang' nwagoye kode mbaka. Onyiswa ni to gipange nang'o nikech seche ma bende koro oganda ng'anyo Nyakwar Mgajwang' nyiso ni somo bedo kod ng'ikruok. Dipo ni nitiere kaka ibiro sud mbele terms mag somo kata thuolo mag somo, dipo ni nitiere kaka jopuonj biro bedo gi thuolo makare mar medo seche mag somo, to bende jonyuol oikore ne weche ma kamagi. Bende duol ni mar somo kata migawo mar somo oikore ne duol ne chenro ma kamagi. Ang' nwago mbaka kanyo mana thuolo machuok kende gi David Obuon achiel kachiel koya e kaunti no ma Kisumu. E picha kanyo Nyakwar Mgajwang' e wang' jowi mari no kanyo kamago gin jong'anyo pod gintiere e alwora mari mar Adaima. Gitemo chwalo duondgi mondo mi piny owacho owinjgie, owinjie duok ywak ma gin go, owinjie kaka nengo mar ngima osedhi mbele, owinjie kaka gin kaka oganda gidwaro ni mondo chop singo mane kweth mar Kenya Kwanza ochiwo ne oganda jo Kenya e kinde mane gimanyo kura e pacho ka. Gin singo ma bende koro pok ochopo kare nyakwara Moga Jwang', ka bende nyaka sechegi pod giywak mondo mi winjgie mondo mi jatend piny Kenya otim kaka nosingonegi. Mago gin picha achiel kachiel koya e boma Nairobi e kar dak ma Imara Daima. Koro Moga Jwang' kaka nasingo ni wadwa ni wagoye mbaka gi wendo wa David Obuon ma en jagoro maduong' e migawo mar somo ma pacho kato e bade ma Nyanza mondo wang'iye chenro mag somo kaka dhi mbele. Dhi bedo nang'o ka bende seche giyudo ka gin ng'anyo mitimo odiochienge ma bende koro be nyithindo dhi e sombgi. Wadwa go mbaka kanyo gi David Obuon. David, ageno ni iriyo makare. Ng'anyo dhi nade Kisumu to in to in nade? Ichopo nade e studio? Erokamano, ariyo maber. Achopo studio ni kathagora malich. Yore mabiro madonjo e town odin te, ma gimiluongo ni mitoka gari ok nyal donjo. Ja apiko wa ma jo boda boda gi ma koro konyowa mondo wachop kama wachope. Koro ariyo maber. Weche mag ng'anyo pod tek Kisumu ka, ok wawinj maber kaka jo Kisumu. Sana sana wan kaka jopuonj kaluwore gi ng'anyo madhi mbele sani ni, to nikech sikundewa sani koro ringo abnormally. Wawach gi kisungu kamano, ringo itimo gi abnormally. Wadhi achiel kachiel nyaka Imara Daima e kaunti ma Nairobi. Awinji ogai mar Azimio gino mabende onyiso jopiny. Bei ya mafuta, petroli, diesel, karo ya shule, stima, kodi ya nyumba. Azimio, Azimio, Azimio. Tumesema nataka mabadiliko, nataka mabadiliko. Ruto apende asipende, mabadiliko itakuja. Tumesema tunataka Hello, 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 hello. Tunataka katiba ibadilishwe. Mnakubali? Tunataka yule mbunge ambaye amenunuliwa, amefanya umalaya ya siasa, arudi kwa wananchi. Mnakubaliana na haya? Wangapi wanakubali nione mkono? Alafu tumesema nataka Sava ifunguliwe. Nataka Sava ifunguliwe. Ifunguliwe. Hiyo kweli julikane. Sava ikifunguliwa, Ruto naenda nyumbani. Yeye mwenyewe anajua. Chebukati aende ndani. Sawa? Wale makomishina wanne, Cherera na wengine, warudi kazini. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Hii ndio ujumbe. Wameleta askari mingi zaidi. Hata wakileta askari 1,000,000, Azimio itapita. Sawa sawa? Sawa. Niko hapa na chungu, wanaazimio chungu mzima. Mama Martha Wangari Karua iko pale, Kalonzo Musyoka iko pale, tuko pale na bwana Eugene Wamalwa, tuko na bwana Oparanya, bwana Kioni, tuko hapo na Profesa Wajakoya. Senator Moses Kajwang', Moses Kajwang', tuko na Senator Edwin Sifuna, tuko hapo na Babu Owino, jirani wenu hapo, tuko pale na Millie Odhiambo, tuko pale na Lilian Gogo, tuko huko nyuma na nani na nafikiri Alado, tuko pale na Senator Ledama Olekina, Senator Eddie Mwok, Senator wa Migori bwana Eddie Mwok. Hello? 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 Sasa niko hapa vilevile na Mama Beatrice Gambo kutoka Mombasa. Sasa wacha ni tuendelee. Hello? Hello? Tunazunguka sasa, tunaelekea kule chini alafu tunarudi huku town. Sawa sawa? Sawa sawa? Asanteni sana. Koro Kajwang' mano kanyo en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga wuoyo kanyo gi kweth mar jong'anyo ka gintiere Mukuru kwa Jenga e kaunti ma Nairobi, ka bende osingo ni pod gidhi mana luoro e boma ma Nairobi ka bang' ang' ne gituch gi piny kocha gidonje e boma ma Nairobi. Ka bende waketo mana wang'wa nyakoro Kajwang' en kanyo ma bende obila osebedo koketo arita mager mamiyo koro bedo matek mondo gidonje chuny boma. Kata kamano chal ni en osingo jogo ma bende ging'anyogo ni ka giseluorore Mukuru kwa Jenga ang' ne gichom chuny boma ma Nairobi. En ng'anyo ma bende kaka nasingo ni wakete wang'wa kendo jafwambo mar Walter Nyambaga luwo gi achiel kachiel kaachiel gi Eric Owenga, Chris Owino giduto giketo wang'gi mondo mi ang' ne ginyiswa ni tang'o gini madhi mbele kotenre gi ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nasingo ni wantiere kod wendowa e studio ma Kisumu, David Obuon, ma bende en jagoro maduong' mano mar duol mar KNUT mana bade ma Nyanza. Migawo mar somo wadwa ng'iyo ni to ere kaka migawo mar somo dhi timo wechegi mag somo, chenro mag somo dhi bedo nade, ka bende koro waneno ka ng'anyo ma kama timore chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen, ndalo ma bende koro igeno ni nyithindo kata jopuonjre obed ni nitiere skunde mopogore opogore ka giyudo puonj kaka owinjore. David, erokamano kuom chopo e studio kendo nwagoyo mos kanyo kuom ng'ikruok mwabedogo. Werane en gino mabende nyaka watang' ne oganda kaka weche mag ng'anyo dhi. Omiyo kuom thuolo kinde ka kinde ang' nwang'ad twak marwa mondo mi ang' nwater oganda wa achiel kachiel mondo mi ket wang'gi gine kaka weche dhi e kuonde mopogore opogore, kuonde dak mopogore opogore bende kweth mar Azimio koro wuothoe ka bende koro gisundo oganda mondo giwuok oko gidwar mondo ratichgi omigi kod jatend piny Kenya William Ruto. David, nyiswa ni to inyisowa kanyo ni kaka nolor peini mago madonjo e studio, inyisowa kaka iriyo, bende inyisowa ni ichopo e studio nang'o David? Mondo mi achop e studio ni, yore ma Kisumu odin te, ma ka onge jowetewa ma jo boda boda to chopo kuo ok ne yot. Onge gari ma donjo e chuny town, yore te odinore kendo wuoth tek. To aduoko Nyasaye erokamano momiyo odiochieng' ochopo kare momiyo anwang'o thuolo achopo e studio ka mondo atwak gi jopiny anyisgi ni to yorewa mag somo e piny mar Nyanza kod Kisumu chal nade. Ada mondo awach ni sikundewa ok tim maber e yore mag somo nyaka nyo ng'anyo ni chakre. Sikundewa are running abnormally. Nyithindo ok dhi sikul chieng' ma ng'anyogi. Jopuonj bende oluor To kata ka gichopo kuro to jopuonj riyo kuro nyaka seche molewo ka nyalo wuok ka gidok e utegi. Koro security mag jopuonjwa ok ni kare. Nyithindo timo dhi sikul, parents bende koro ok nyal dhi timo tijegi gi thothgi kuonde mane mieche. Service providers, jogo matayo nyithindowa sikul, miyo nyithindowa chiemo, mago be koro ok nyal timore sani. Omiyo somo ma Kisumo ka to gwenge mag Nyanza ma ng'anyo timore ok timore maber. Ma de wakwayo sirikal mondo oyie owuo gi jo Azimio mondo yorewa mag somo oduog kare, to nikech mano e ngima nyithindwa makiny. Geno ma wan go kaka jopuonj, jonyuol en ni nyithindwa gi bende kiny obed jogo ma gin dhano to mana ka gisomo. Somo ok dhi maber e gwengwa ma Nyanza, sana sana Kisumo ka. Adwa mondo awach ni skunde mang'eny machiegni gambo mar town ka ma Kisumo ka, koro even the infrastructure is becoming vandalized. Ka jopiny koro dwa mondo okaw gik moko geng'o ndara, samoro chiende mag sikul mani machiegni ma koro iywayo sing'enge, iywayo poles eka igeng'o ndara. Gikone ni sikul koro dong' gi rode, nikech koro jopiny koro osekawo dwa mondo duondi mondo owinji. Da wakwayo ni kata ka dwa mondo duond owinji, to let us wa protect kuma nyithindo wasome, mondo ka kwe oduogo to wanuang' ni skundewa arita margi, arita kwe margi odong' kare. Sama wawuoye ni nitiere co-curricular activities ma sani timore. Sani nitiere Nyanza Regional Drama Festivals at St. Mary's School Yala, ma nyithindo a all over the six counties mag Nyanza kaka gikadho Kisumu ka gidhi Siaya County. Chik mar sirikal wacho ni nyithindo onego bed ni dhi e tukegi seche mag saa 12 okinyi to saa 12 odhiambo onego bed ni gisedok e sikul. Ma ok nyal timore sani. Ineno koro nyithindo seche moko wuotho gotieno nikech odiochieng' ma ng'anyo gi kochopo to ndeni gi ogeng'. Koro otieno kende ema koro dong' ni koro en safe. Sama en safe no to odhi against the policy mar Ministry of Education on transporting and traveling of learners to venues of these activities. Ok wan maber. Mondo awach ni ok wan maber. Kata jowa matimo tijego timo gi ok oluor. Perhaps i sikul kanyo ma safe, to ka giwuok oko to ka kata gidok kuma giaye ok osebedo maber. Adwa mondo aduok erokamano ne governor ma Homa Bay, Honorable Her Excellency Gladys Wanga. Nyoro aromo gi team ne manyoro ooro mondo odhi ochiw support ne nyithindo duto matimo drama koa Homa Bay County, kotelnegi gi advisor mar Education and Stakeholders Forum ma Homa Bay, ma bende en jagoro mar KNUT ma Homa Bay County, osiepwa Patrick Onyango Were. To kata nyaka gitimo mano, nyo gidhi nyithindo be mana gotieno mondo mi wach mar ng'anyo ma kawuono ni noyudo ka nyithindgi duto osedok Homa Bay. Koro mondo awach ni sombwa ok osedhi maber ndalo ma ng'anyo gi, to nikech king'iyo curriculum designs and syllabus kaka kipuonjo, thoth topics ichako ga on a Monday to gibiro run ndalo gi duto ma gichopo tich abich to a topic orumo, kendo irito higa machielo, irito juma machielo. To sani korwa koni nyithindo koro somo ndalo 3. Ndalo 3 ni nyiso ni syllabus coverage e sikunde ma koni gi ok timre e yo man kare. Omiyo wan kaka jopuonj wabiro medo kwayo sirikal to gi all stakeholders ma concerned ni mondo wanwang' yo makare mar waket go kwe e kind the protagonist, the government and the Azimio, mondo chenro mag somo oduog kare. Ka ok kamano to ok owinjo maber kaka jopuonj, to nikech some section of the country chal ni dhi maber to jomoko to koro we oko. Wabiro request at some stage ni ere kaka dwatim mondo sikundewa manyo bedo affected gi be mondo ka okaw syllabus manyo bagi ndalo michi gomo gi. Erokamano nya David, nitiere weche ma bende achiel kuom weche mamiyo oganda ng'anyo kendo wuok e apeyni ka bende gidwaro mondo owinjie ywak gi owinjie ywak gi piny owacho en mano mar school fees kata omenda mar somo. Nyalo paro ni nitiere omenda mane imiyo nyithindo mariek mane isiro gi piny owacho. Gichopo e mbalariany to ne gichulo 16,000 kende, modong' ne sirikal chulo. Nyaka ne Kenya Kwanza kaw telo ma thurka, pesa ni kata omenda ma kama osesudo nyaka 56,000. Ma en gino ma bende king'iye malong'o, en gino ma bende nyalo thiro wechego mag somo. Ahinya ne nyithindo ma bende koro onge nyalo, maya e familia ma yutogi ni piny. Ere chung' mar duol mar KNUT e bwo migawo mar somo e wachni? Bende en wach ma bende uchwalo duondu kanyakla gi oganda, nikech en achiel kuom gigo ma bende koro oganda oseketo mbele kaka achiel kuom mise mag gi mag ng'anyo. Ere paro maru mugolo e wachni? Ere kuma ochung' kaka KNUT e pacho ka? Adwa mondo awachi ni duol jopuonj mar KNUT to kata KUPPET wawacho ni sirikal nyaka kaw ting'ne mar neno ni somb nyithindo ochopo kare to kendo gin magi osikono nie wigi. Kaso ka somo mar basic education from primary to secondary school en nono, obed nono, giwe kelo gik moko manyiso ni dhoge moko ne wacho ma to dhoge machielo wacho machielo, miyo schools bedo commercialized. The government was encourage commercialization of education in Kenya ka ok gitim tijgi. Kata sama wuoyeni kapok awuoyo wach mar HELB mipenjono, en ni free primary education fund to kod the subsidy magichiwo ne free day secondary schools ok chopo joma nikare. Kata sani nyocha ochak junior secondary schools, funding mag junior secondary schools pok oor to nyithindo pod nie sikul. Ng'ama kawo ting' ni en ng'a? Ineno ni ting' ni samoro iyudo mondo duok ne jonyuol. Ma mano to ok en chik. Sirikal otim tijgi. Wach mar medo fees mar university, apani magi gik makelo ng'anyo momiyo ji momiyo kata jo Kenya koro dhi e ndara mondo ging'any. Universities nyithindo manyicha nwang'o loans pok omi nyaka chil kawuono ni. Jopenj ni pesa mar HELB odhi kanye? To kimedo kata fee mar university, be stakeholders nobody involved. We are saying nobody has been involved with this. Ka ogo mbaka gi jowadwa ma jo UASU, University Academic Staff Union, gigi gikia. Kendo kiwuoyo gi Secretary General mar UASU, Dr. Constantine ma en jagoro mar UASU, obiro nyisi ni gik moko tinde sirikal timo ma kata gin ok gibed involved kaka stakeholders. Omiyo wach mar medo university fee wakwedo sirikal mondo ochul loans ne nyithindo kaka ne gichulo. I believe ni jowa mosesomo university ma sani oyudo tijegi but also helping in repaying the loans. Koro wach mar medo university fee en gima ok ni kare. To kata ka nimede ok onyal from 19,000 to 56. No. David, koro en seche ma bende koro nyiswa ni to koro ere chung' mar KNUT. Isenyisowa ni nitiere gik ma gigo buora ma bende ok uyiego kaka riwruogno kata duol mar KNUT e bwo migawo mar somo. Iwacho kanyo ni nitiere gik ma ok uyiego kama oting'o meto mar omenda mano koya e siling 16,000 nyaka 56 ne hustlers kata jogo ma bende yuto gi ni piny ma pacho ka. Ma en ataro mar singo manochiw. Kaachiel bende iwacho kanyo ni nitiere omenda mowinjo bed ni ya e piny owacho mamalo ma bende mondo mi sani ochopi e skunde ok yot ahinya. Bende iwacho ni WASU wacho ni sechego gin gionge kata gi paro ng'eyo ewi omenda go ni titiyo kodgi e yo mane. Dipo ni KNUT oriwore e ng'anyo ni, dipo ni un bende udwa mana ni mondo ng'anyo ni odhi mbele mondo muwinje ywak oganda, koso dipo ni nitie yo moro ma bende upango goyo go mbaka gi piny owacho mondo mi olos wechegi. Nyiswa chung' mar KNUT. Adwa mana wacho ni wan kaka union mar KNUT wago mbaka gi sirikal mondo gik mok timre kare mondo olosi otimre kare. Delays mar release mag funds ne schools onego tim e wang' sa. To ok ing'eyo ni ka jomoko da mondo wach duondgi owinji, to nitie yore mang'eny ma gitimo gigo. Azimio osekawo wechegi nikech Azimio be nigi duond jopiny. Koro ok wadonjo e wach ni e yo moriere ni wakedo gi sirikal to wakedo gi Azimio. Magi gin jowa te. Sirikal watiyo godo, jowa bende nitie ma support Azimio. Koro wan gima dwaro mondo Azimio to kod sirikal mondo obed piny mondo owuo mondo the cost of living miwacho mamiyo schools bedo expensive ni odog piny. So wan duondwa en ni gik mamiyo somo bedo ma nengone tek oduok piny mondo japiny owinj maber. Penjo makenda chaka nuoyo kanyo, David, en ni dhi bedo nade? Ere yo mudhi ketogo piny owacho mondo owinj duondu? Udhi tiyo gi yo mane? Awacho ni wago mbaka. We are negotiating gi sirikal. To nikech kata kiweyo weche ma jopuonj gin giwegi gibe gin jonyuol. To king'iyo kata chudo michulo jopuonj gi against the cost of living masani nyiso ni jopuonj be kare koro onego med pesa mondo gibed gi teko mar puonjo nyithindgi. To ka mano ok nyal timore e yo machiek kata yo machiegni, to en ni wakwa sirikal wa negotiate gi sirikal through the Ministry of Education and Teacher Service Commission mondo this escalating cost of living in terms of kaka schools bedo run and school fee and whatever obed checked or oduok piny. Apani ma mbaka mabiro goyo sama wuoyeni nikech mana mata pani the national steering mar KNUT have been on the forefront mondo mi sirikal owinj duond jopuonj e weche mar escalating cost of living and the cost of education in Kenya. In fact, kama dawachi ni KNUT to kod riwruok mar jopuonj ma KUPPET koriwore gi Education International notimo research e Kenya ka higa mokalo monwang'o ni ang'o momiyo nengo mar somo dhi malo e Kenya. What is causing privatization and commercialization of education in Kenya? And nitie factors mang'eny. And these documents have been shared with the government mondo gine ane ni gigi what research what gone research ogologi, how can they be reduced mondo nengo mar somo kata the cost of education obed ma within the reach of the common person. Apani by so doing wakonyo sirikal mondo gine ni ere kama gini buodho godo mondo gidol kanyo dok mayot mondo japiny onwang' kaka ngimane dhi maber e yore mag somo mag nyithindegi. Erokamano nya David. Kwadhi mbele bende wang'iye achiel kuom chenro ma bende NAT ng'iyo gin wechego mag neno ni somo dhi e yo makare. Ng'anyo ma pacho ka osebedo kibagi chieng' wuok tich gi tich ang'wen juma ka juma. Ndalogo ma bende igeno ni nyithi skul kata jopuonjre bende nitiere kuondegi mag somo mopogore opogore. Be nitie chenro ma NAT osebedogo ma neno ni puonj dhi dhi kare kata ni jopuonjre ma bende osebedo gi ng'ikruok e weche mag somo dhi yudo thuolo mar medo ndalo mag somo kata bed ni dhi med seche mag bede klas kata kuonde mag puonjruok. Nyiswa chenro ma bende oseke pono ni nitie chenro moro amora mar konyo e wach mar ng'anyo bende koro oseduoko piny wechegi mag somo. Nikech inyalo yudo ni seche ma bende ji ng'anyo, iyudo ni jopuonjre koro ok dhi skul. Awinjo kiwacho kanyo ni nitiere kuonde ma bende gwenge moko ma bende somo dhi e mbele kaka pile, to gwenge ma Nyanza, Nairobi nitie kuonde ma bende somo ok dhi e mbele kaka pile. Be nitie chenro minyalo keti mar neno ni somo odhi mbele ahinya to nyithindo ma bende oyudo ng'ikruok e yoge mag somo giduog giyudo thuolo mar bedo marom gi jogo ma bende odhi mbele gi somo iluongo ni catch up. Bende nitiere yo chenro moro amora machal kamano, David? Adwa mondo awachi ni jopuonj waduto across the country, japuonj ng'ama dhi ga tich kata kokwer ni kik dhi tich. Iparo higni ndalo mokalo chien kacha, extra classes, tuition, holiday tuition and weekend classes sirikal nene kedo godo, ne kedo godo to jopuonj to ne da mondo odhiyo. Wan kaka jopuonj, wan kaka jopuonj ne wan gi geno ni ng'anyo ne otimo juma mokalo chieng' wuok tich. To ne waparo ni kotimore wuok tich mokalo ma jumani, to kawuono ne dhi chopo ka sirikal kod Azimio nosewuoyo mondo mi weche mag ng'anyo gi ne odog piny kata ne orum. To kaka useng'eyo, kaka jopiny oseng'eyo, jopuonj nigi nyithindo e chunygi nikech kaka jonyuol. Ageno ni onge japuonj mamor mar bet e ot ni ok puonj nyithindo. Wabiro kwayo mondo the Azimio team and the government mondo owinjre kata wanwang' ni what are auxiliary measures mwanyalo kawo mondo mi wa recover the lost days in terms of syllabus coverage. Mano ang'eyo jopuonj biro timo. Kendo ang'eyo ni ka jonyuolwa bende biro support jopuonj e yoregi mag magibiro kwayo jonyuol mondo support gi in individual schools mondo mi syllabus coverage obed catched up with. David, ponono ni in kaka jagoro maduong' mar KNUT e migawo mar somo ahinya to e gwenge ma Nyanza, wach ni yudo thuolo kawuono mar wuoyo gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. En ang'o minyalo nyisogi kotenore gi ndalo ma bende gikete ng'anyo ma kama? Be inyalo bedo gi paro moro amora madiher mondo ipedh e nyimgi manyalo bero kata ng'iyo ni weche mag somo ok obedo kod ng'ikruok e pacho ka? Abiro kwa sirikal kapok akwa Azimio, nikech jo Azimio to tiyo gi odiochienge ma wawacho gi wuok tich gi tich ang'wen mondo mi sirikal owinj duondgi e yo mapiyo. Koro abiro kwa sirikal mondo o reduce the hard stance on their, from their side. Giae chung' matek ma gichung' no to ginwang'o gi sit ground mondo giwuo gi jo Azimio. Be nikech kiwinjo ka jo Azimio wuoyo, gin gidwaro mondo gibed e mesa mondo giwuo mondo wanwang' ni ere kaka dawakony jo Kenya mondo ngima matek ma gidake ni to gi yore mag somo makoro dhi matek gi mondo obed e yo ma koro ok giwinj pek kaka giwinjo sani ni. Koro adak mana kwa sirikal mokwongo. Sirikal onwang' thuo oduok teko gi piny ma giketo mamiyo ok gidwa winjore go mondo jogi wuon giluongo Azimio mondo giwuog. Tata mondo akwa other stakeholders, jo kanisa, the religious community, the business community, the diplomatic corps, mondo come between these protagonist Azimio and the government mondo oketgi mondo giwuo so that mondo each of them on a sense. But I believe ni Azimio wacho some sense. Ka ng'ato omedo school fee mar university from 16,000 to 56,000, omedo 40,000, that is overbearing. That, I think that is too much for our students. Koro abro kwa jo Azimio, I believe ni gin gi personalities who are good at negotiations, eh? Mondo gimbe gior emissaries gi ne sirikal. As much as we are asking other stakeholders mondo owuog gi sirikal mondo gi reduce their stance mondo mi gini kaber to konego wadhi donjo juma manyien. Awako kaka jopuonj ni Azimio osewacho duondgi koro ma ndalo mar adek mar ng'anyo sirikal owinji gibed gi wuo ma kachopo weekend to wang'e ni wuok tich koro ng'anyo onge nikech giwinjore mondo mi gigo ma watimo mondo ochop kare. Awako kaka jopuonj ni gini ok onego donj mar adek. Odhi hinyowa mang'eny to nikech oganda ma warito magi nyithindo be ok onego wanyisi ni gik moko te itimo gi yor ng'anyo. By the way, wan kaka jopuonj waneno ni we are finding it very difficult nikech kwadhi e sikul Musanya David Opo- Okono weya ng'adi matin wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Nairobi. Mukuru kwa Njenga wawinjie wach miwacho kanyo go gae mar Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Si wajinga, lakini Wakenya wazalendo tunataka Kenya ikombolewe. Azimio ilitoa ahadi. Ahadi ni nini? Hata Kenya Kwisha ilitoa ahadi, lakini ahadi yao tuliambia nyinyi ni kama kunyamba kwa punda. Halo, halo, sisi tumesema tunataka Kenya ibadilike, tunataka Wakenya waheshimiwe, waishi maisha ya heshima, hata mtu mdogo aishi na heshima, lakini wahalifu, wauaji, wezi waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Sasa tumesema tunataka mabadiliko ya kikatiba, tunataka vile vile saba ipunguliwe. Mnakubaliana na sisi? Wale makomishas wengine warudishwe kazi, sawa? Lakini sasa wale jamaa wanasema wanaazimio ati ni anarchist. Sisi tunataka kuharibu mali ya watu. Hapana, wanatumia sisi polisi kurusha tear gas, lakini sisi hatujali, hatujali, hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Tulikuwa tumewambia, tuliwaambia wao, nipigwe teke sitarudi nyu, o nipigwe teke, nitupwe tear gas, nitupwe tear gas, nitupwe maji, o nitupwe maji, nipigwe pingu, o nipigwe pingu, niwekwe jela, niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Azimio! Tuko pale mama mkombozi Martha Wangari Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, tuko pale na bwana Eugene Wamalwa, bwana Ambassa Oparanya, bwana Jeremiah Kioni, tuko pale vilevile na Profesa Wajackoyah. Tuko hapo Seneta Moses Kajwang', Seneta Edwin Sifuna, jirani yenu pale, jirani yenu pale bwana Babu Owino, Seneta Eddie Muk, mjumbe kutoka kule Mbita, Mama Milly Mabona, tuko pale na Mama Lilian Gogo, tuko kule na Mheshimiwa Opiyo Wandayi, tuko kule na Mheshimiwa Education nimesema. Sawa sawa, wajumbe chungu mzima. Sawa sawa, tunaelekea sasa huko mbele. Asante, asanteni sana. Nyakoromo Kajwang' mano kanyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka gintiere Mukuru kwa Njenga kama bende pod gintiere ng'anyo gi oganda jo Kenya ka bende winjo ko talanta mare mopondo bende osieko kanyo ka bende giolo wer ka giwacho ni ok gibidok chien nyaka tend piny Kenya kotelne kanyo gi jatend piny Kenya William Ruto owinje ywak margi mano mar duoko piny nengo mar ngima, mano mar yawo sava, mano mar neno ni ja iluongo ni Cherera 4 commissioners ang'wen mano oriembe tich gi duol mar IBC mondo mi koro duokgi e tich. Mago gin mamoko kuom gigo ma bende koro gipedho mbele mondo mi winjgi nyaka winjgi koka gibiro weyo ng'anyo ma kamago. Kane pok wadhi Mukuru kwa Njenga Nyakoromo Kajwang' ne wan kanyo gi wendowa David Obuon ma en jagoro mar NAT e bade ma Nyanza achiel kachiel kantiere Kisumu studio marwa nwagoyo kode mbaka e wechego mag somo. Ing'eyo kaka pile somo bedoga hare wuok tich nyaka tich abich, kata kamano sani koro nitiere mana ndalo adek kende minya somgo e yo makare ka jowuok tich gi tich ang'wen kanyo bage ng'anyo ma thurka. Omiyo ma en gino ma bende osebedo ka kelo ng'ikruok ne oganda kaachiel kod jopuonjre ma pacho ka jopuonj bende osebedo gi pek e chopo e skundego mondo mi gichiw puonj makare. Wago mbaka e kita kaka weche mag somo koro chal e sechegi ka bende kiny oganda winjo bed ni nitiere kod geno to pono ma otimore Nyakoromo Kajwang' dhi bedo nade. Waduoki nyaka studio wa ma Kisumu watudo achiel kachiel gi David Obuon ma en jagoro mar NAT bade ma Nyanza. David, erokamano kendo mos kuom ng'iki nyadichiel kendo nanyisi kacha ni waboluore aluora samoro wachungi mana matin mondo wawinjie kaka ng'anyo dhi mbele nikech oganda be koro oketo wang'gi e wang' jowi margi mondo ging'e ni tang'a dhi mbele ahinya. To kanyo ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere ka sechegi gintiere Mukuru kwa Njenga. Aduogo iri kendo David, nyiswa ni to ponono ni ng'anyo ma kama odhi mbele nikech wasewinjo ka kweth ochung' motegno ka Raila Odinga gini wacho kanyo ni gin ok gidwar handshake, kata kamano giyawo thuolo mar goyo mbaka. William Ruto korka kore gi kweth mare mar Kenya Kwanza gi piny owacho bende giwacho kanyo ni ok yot ahinya mondo mi gibed piny, kata kamano en wach mano waneno kogolo obila gi gero mokalo nyiso ni ok gin kod yie kata ok gimor ahinya gi ng'anyo madhi mbele pacho ka. Pono ni ng'anyo no dhi mbele kaluwore gi koso winjruok e kind kweth ariyogi. Ang'o madhi timore e sekta mar somo? David, wadhi bedo gi ng'ikruok mapek to nikech ka sama wuoyo ni nitiere activities ma sani timore ma ang'eyo ni sikunde ma koni gi to are now becoming affected. Nitie registration mar candidate for KPSEA, that is Kenya Primary Schools Education Assessment mar grade 6. Nitiere registration of candidates for KCPE for class 8 ma bende ma e penj mogik under 844 system mitime primary schools. Nitie registration of candidates for KCSE mar form 4. Gini nigi timelines ma juma ma wawuoye ma koro ng'anyo dhi mbele ni sama skunde wa koro ok dhi mbele nyiso ni jowa be koro ok nyal timo gigo. Bochuno wabro kwayo the Kenya National Examinations Council mondo ochiw some more time ne skunde wagi mondo gin bende gitim registration ne candidates wa. David Aparo ni Dede mbele. Aparo ni ka wadhi mbele to ka ng'anyo ni medo dhi mbele to nyaka koro ji te dog e drawing board. No, aparo ni thoth ji noweyo ni the protagonist Azimio and the government Kenya Kwanza biro neno sense both of them mondo ginwang' yo ma ng'anyo ni ditiek godo. An gi geno ni ka ng'anyo dhi mbele beyond this week to other stakeholders including us, wan kaka union mar KNUT wabedo run gi the National Steering and the National Executive Council. I believe they will give us direction on the best way to guide the rest of our branches and teachers on how to go about gik matimoregi. To ok debed morwa ni ng'anyo ni odhi mbele moingo kawuono. Ndalo adek mosetimore waseyudo hinyruok moromo made wakwa sirikal ni giwinjre gi Azimio One Kenya Alliance mondo kwe obedie mondo somo odog e wang'e. Ka ok kamano to Nyanza region is disadvantaged. I believe even Nairobi and other major towns are experiencing this kind of demonstration are affected. But ana wuoyo jo Nyanza ni ka nitie yo ma wanya tiyo godo, any other person wanya tiyo godo mondo mi Azimio One Kenya Alliance and the government Kenya Kwanza obed e mesa mondo owuo godo to ji te mondo owuogi mondo otim mano. Ang'eyo ni nitie wan gi jowa ma One Kenya ma Kenya Kwanza winjo to jowa ma jo Azimio be nigi winjo. Nikech ok apar ni en mor both sides mondo mi wamed bedo gi hinyruok sana sana e yorewa mag running our activities. Sani Kisumu oling' kaka wawuoyo sama wan kae ni iparo ni Kisumu olokore en gunda. Kisumu is a serious city. Monego bed ni activities timore, learning timore, business timore, and life goes on. This is just affected, and I don't think we can take it anymore going forward. Sirikal omedo kwayo gi muolo, sirikal oduoke teko gi piny mar chung' motegno mondo gibed e mesa giwuo gi Azimio mondo wanwang' a better way forward for our children. Erokamano ahinya David. Awinjo kanyo ka bende lieko ni samoro unyalo chwalo kwayo maru mondo mi KNEC osud mbele kata ochwal nyime weche mag penje pacho ka. Thoth jopuonjre koka ne sani chango koya kuom midhusi mar COVID-19 mabende norocho chenro mag somo kendo wanyalo neno kano winjo bed ni tieko higani to gin higni moko ariyo kendo moko nochako bedo kendo higa achiel. Ne ng'ato ok ong'eyo ni to kigolo duoko mag higa mar 2022 ok en mar higano, samoro en mar jopuonjre ma higa mar 2021. Nwaneno ng'ikruok ma bende kata jonyuol nobedo kod bedo ni gionge paro maler e wi kaka chenro mag somo owinjo bed ni dhi. Ponono ni ng'anyo ni odhi mbele, David, ere kama inene somo ma pacho ka dhi bedo nade? In fact, erokamano nikech iparo kinde corona mane wan gi higa achiel obedo gi 2 academic years mo confusion obedo, idwoko itimo penj moro dwe mar ang'wen, penj machako itimo ka higa rumo. Ok de wagombi ni wadok e that kind of experience e gimoro ma onyalo bet e mesa malosi. Corona ne en tuo manomako piny mangima, to kendo ne en gi challenge ma wan dhano adhana no samoro nok wanyal kedo godo. To weche ma koro kelo ng'ukruok mar somo sani gi gin weche minyalo bet e mesa gi jok ma nigi paro mopogore go, tiketo e mesa tiwacho to rumo. Aparo ni ok onego wa create situation machal gi mar corona mano higni mosekadho ka. Ang'eyo ni kamoro amora ma jopuonj nitiere, gin pod gikwayo akwaya ni bed winjruok debedie mondo mi ji odog e tijgi, mondo wakony nyithindo mondo osom. Kisumu kae kata Nyanza as a region oting'o nyithi Kenya te. Kik jomoko wuondre ni nyithindo ma koro ok som Kisumo go gin nyithi joluo kata gin nyithi dhoot moro. Kisumu ka oting'o Kenya mangima. Ma ka nyithindo ok dhi sikul, ka koro ok dhi sikul kawuono ne, to onego bed ni ng'ato ang'ata kama obete to onego bed ni winjo lit. David, chaki yiena kenda ng'adi mana matin. Wadhi achiel kachiel e kaunti ma Nairobi, watude gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Onyiswa ni to en kanye. Iwinjo ka lai mar nyamburko mar Azimio gilange kanyo. Azimio Raila Amolo Odinga, jatend Azimio kanyo gilange ne gin e lai mar nyamburko. Akia ni sani gigik kanye. Walter, kinyalo winjo nyiswa ni to nyaka sechegi ugik kanye e kaunti ma Nairobi. E kinde ma bende pod iluwo machiegni ahinya ng'anyo mar Azimio e kaunti no. Lydia, awinjo yono makare ahinya, kendo abiro ni kachiel kachiel ka wuok e kar chung' od bura mano ma Embakasi East, kama bende gie seche gendi to wantiere apaya maduong' mar Ring Road matudo kar jot mano ma kar ot maduong' ma Mukuru kwa Njenga, ma bende mako kware ei Tasia, to kendo bende donjo e pipeline kaka ma bende mana nyiri machuo kende toka ogai Azimio la Umoja One Kenya Alliance muomo kendo donjo e apaya maduong' ma Ring Road, kendo igeno ni obiro choro obiro chopo e kod kweth no endo e kar bago rombe ma Jacaranda. Gie seche gi endi en ne e ng'we apuoyo kod oyieyo e kind jo ng'anyo kanyakla kod obila matemo dino ne jogo madwa ni mondo odin apaya maduong' matudo Outer Ring Road kanyakla kod apaya madok e gwenge mag Utawala kocha chonde. Ng'wech ma kamano no koro dhi nyime ka iro malungo wang' bende pod idiro ne oganda mondo mi gi tem mondo giyud thuolo mar dino apaya maket kod mano no, mak mana ni gin bende kaluwore kod thoth margi kaachiel kod sirimo margi pod gimakore motegno e apayano, kendo ok ginyal wuok kata matin, kata bed ni itemo tergi oko mondo mi kirgi oko mondo gichiw thuolo mondo mi wuoth odhi nyime. Nyaka chop seche gi ogai mar Azimio la Umoja osethinyore apaya mana dakika moko manok kendo mondo mi ochopie e apaya maduong' mano mar Outer Ring Road makoro donjo godo Dono, mak mana ni en kaachiel kod johera mage nitiere kaka motelo ne mano ne nitiere yore manodin mano ma donjo e gwenge mag Mukuru kwa Njenga ahinya, to chakre kodonjo e Kware kendo moro machielo duogo kendo tudo jodak ma Dono. Adieri ma kar kende ma koro wanyalo yango nini moko kuom loche manodino apaya go endo ka geche mag obila to koro osechiwo thuolo ka gitemo mak mana ni obila morwakore momanore kaachiel kod gik ma temo geng'o godo gigo manyalo duong'o dendgi ma pod opoto kaendi, kendo chal arito redi malich mokalo. Jowuoth matiyo kod olalo mar tielo matudo jogo molor e geche mako jowuoth ahinya ma wuok Donom kendo donjo e kuonde dak machalo kaka Kware kanyakla kod kwa Njenga, bende koro ok nyal tiyo kod olalo no endo, nikech olalo no bet ka nyaka chop seche gi odine kaluwore gi kit kaka koro idwaro ni mondo oganda otweny wuoth kochomo mana pipeline kopo ni gidwaro donjo e kar jot mar Kware no endo. Kaluwore gi kit kaka dhano ma bende ogai mar Azimio la Umoja One Kenya nitie godo kaachiel kod jogo makowe, koro nitiere akirkekre mar yo ma gibiro tiyo godo mondo mi gidonje apaya maduong' mar Outer Ring Road no endo kapok gitwenyo wuoth ka gichomo kar bago rombe ma Jacaranda. Lydia, kaluwore gi kit kaka arita kwe ni chalo kaendi, inyalo paro ni e juma mokalo e kinde mane chenro maked kod mane dhi nyime, jong'anyo notiyo kod nguvu mathoth ahinya, kendo ne gimuko kata mana chiel maduong' mochielo gach reru matiyo gach reru mantiere ahinya mawuok e pipeline kendo dhi nyaka Donop kendo tudo kata mana dero mar kothe ma nitiere machiegni kod Donom cereal. Ka koro apaya nogo ma bende gijadino ga kod kite bende osebed ka odin malich mokalo, ka koro onge thuolo moro amora ma jogo nyalo keto godo kite yo igeng'o gi ni mondo mi mondo gikal kaluwore kit kaka koro arita chalo bende ok giseyudo thuolo mar pango kitego. En mana ni arita pod oridi malich mokalo. Lydia, pono ni in kod penjo. Nyiswa chal mar obila gi jopiny, Walter. Mokwongo kanyo nyisowa ni ne en miya tamiyi kendo lawa tapondi. Nyiswa ni to osebedo nade sechegi, bende obila rakore gi jopiny koso koro jopiny nigi thuolo mar ng'anyo e yor kwe kaka chike ma pacho ka dwaro? Motelo mano endo ng'anyo ne nitiere mar kwe, lakini kane ochopo seche moko ma mbele kanyo endo to ng'anyo mar kwe no nogiko lwarie lwanda kaluwore kod dwaro mar jopiny mane dwa ni mondo gin bende giyud thuolo make mondo giyud thuolo mar chwalo ng'anyo margi, mak mana ni kaluwore kit kaka thoth mar obila gin gi kit kaka koro giseriko gi chano chenro margi kaachiel kod geche mopogore opogore mago makiro pi malongo dhano e kinde ma item dargi mondo kik gibedie e wang' apaya kendo bende gichwal tijegi makare, mak mana ni kaluwore gi kit kaka koro apaya midwa ni mondo oti godo kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod johera mage to kaluwore kit kaka odine kaachiel kod neno ni onge jogo modino apaya. Inyalo paro ni kama wantiere niendi nitiere kaka moko mag jo njore mane ok osetimo timgo makare machalo kaka mago mag muko kuonde mag ute machalo kaka supermarket moko. Koro arita omed ridi malich mokalo kendo onge jong'anyo moseyudo thuolo mar chwalo ng'anyo margi manyalo donjruok kod mwandu mag jopiny ahinya to alwora mar kar chung' od bura ma Embakasi East kod kuonde mag dak mage machalo kaka Mukuru kwa Njenga, Pipeline, Tasia, Donom e kind mamoko. E apaya ma Outer Ring ema biro tudo kata mana jodak mag kweth mag Azimio la Umoja man kod dwaro mar mondo mi gichop e kar bago rombe. Ng'anyo mar kwe ne ochakore okinyi mak mana ni kane ochopo thuolo mag migago kanyo endo to noduogo koro lwarie lwanda e kind rakruok e kind obila kod jopiny mane koro dwaro ni mondo oti kod oledhi moko mag olit jaganga mondo mi gidonje wang' apaya ka giromo ne jahera margi. Gie sechegi endi ogai mar Azimio kanyakla kod kweth mage koro pilore kod yo mano mawuok Mukuru kwa Njenga mondo gimak apaya madonjo kar bago rombe ma Mukuru kwa Njenga, kar bago rombe ma Jacaranda. Mos. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, wakwayo mondo in bende ibed akicha seche ma bende kori bende wang'wa e gwengego mag Nairobi, bed akicha moene ni arita ni bende iketo mbele. Nyakoro Mogajwang' mano kanyo en jafwambo marwa Walter Nyambaga kwatudre kode kanyo e yor simu ka entiere gwenge ma Mukuru kwa Njenga. Onyisowa kanyo ni koro to gintiere kind apaya ma Mukuru gi Tasia, bende bang' mano gidonjo Ring Road, eka Outer Ring Road, eka bang'e ang' ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kanyo gi Raila Amolo Odinga chom Jacaranda mano kar bago romo. Bende igeno ni ang' ne giradie ka bang'e ang' noromie gi jopiny kendo kaka nwasingo nyakwar Mogajwang' wamedo medo wang'i kuondego. Jafwambo marwa Walter Nyambaga, Chris Owino, giduto gintiere kaunti ma Nairobi. Ang' ne ginyiswa gigo ma bende ang' ne dhi mbele kotenore kod wachno mar ng'anyo ma bende dhi mbele. Anyisi kacha ni wabro twak gi wendowa konchiel nyakwar Mogajwang' bende kwaneno mano mowinjo bed ni ing'eyo waduoki nyaka Nairobi ka. Seche gi nyakwar Mogajwang' kendo kwawinje koya kuom wendowa David Obuon mano kanyo jagoro maduong' mar KNUT bade ma Nyanza nowago mbaka kotenre gi ng'ikruok mar somo kotenre gi wechegi mag ng'anyo bende wasebedo kwaneno e pacho ka. David, mos kendo nyadichiel waduogo kendo iri kendo nyiswa ni to ne idhi mbele kanyo gi pimo wach mar korona kaka no oketho weche mag somo e pacho ka. Ne wacho kanyo ni nitie kaka ng'ikruogni bende mano mikelo gi weche mag ng'anyo nyalo kelo weche mag chochni e weche mag somo ma pacho ka. David. Nenda wacho ni ok de wagombi mondo weche mag ng'anyogi parnwa tebonwa nwang'o kite korona e yore mag somo. To nikech weche mag ng'anyogi gin gik ma jo Azimio to kod Kenya Kwanza government nyalo bet piny malosi kata godiochieng' achiel. Koro gik ma dhano nyalo timo e yor wuoyo to ok de wagombi ni mondo mi ywawa mondo oduokwa ei paro mag gik mokadho ka. Nenda wacho ni kik ng'ato bed kamoro kawacho ni nyithindo mok dhi sikul Kisumo go gin nyithi jomoko. Kisumu en city kendo king'iyo kata mana education officials man ka, Ministry of Education, TSC and other non-governmental organizations madeal gi weche mag somo ok gin oganda ma wach ni gin jo dhoot moro, gin jo Kenya. And moro ka moro kuomgi duoko report ne ng'ama okele ka ni tich motimo otimo Kisumo chal nade kata motimo e gwenge ma Nyanza chal nade. Ok apar ni nitiere ng'ama der mondo oduok report marach ni en kanyo otiyo Kisumo kata Nyanza to nyithindo ma Nyanza nyogore piny te kendo onge dongruok manyo Nyanza e yore mag somo. Emomiyo de wakwa Kenya Kwanza government and the Azimio gibed piny mondo gilos weche ma onego losi. Ma kabe to ng'anyo ni ok onego odhi juma mar adek. Kodhi juma mar adek to odhi medo hinyore. Wasenwang'o hinyruok moromo ma kata sama awuoyo kodu ne awacho ni nitiere drama festivals St. Mary's School Yala. To en gima njo ochakore wuok tich to kiny rumo kiny tich abich. Ng'e ni nyithindo man kuro go kaka dwa duogo kadho Kisumu ka kadok Homa Bay kata kadok Migori kata dok Kisii kata dok Nyamira en wach matek ahinya nikech nderni gi olor te. To ma ok en gima ber. To seche moko ulando ni nitie ajali motimore ma nyithi sikul moko ma ne dhi e yore weche mag tuke to ochwanyore koro yo monwang'o accident. Watimo mos ne anyuola mag students go kod Pwani University for the lives lost. Emomiyo okombe kod ok waher ni nyithindwa manyo dhi e tugo Yala St. Mary's ni owuotho gotieno sama koro jo ji te osedok e mier ma ng'ama nyalo konyogi e yor arita koro onge. Chik mar sirikal wacho ni nyithindo onego bed ni wuotho from 6 a.m. to 6 p.m. onego bed ni gisedok e sikundegi. To ma sani ok nyal timore ka. Nyiso ni we are still threatened. Wakawo policy manoketi for safety mag nyithindowa wadiro e yamo. Ok wamor kaka jopuonj to nikech tijwa en tich ma ka higa rumo to ji te dwa ng'eyo duoko ma japuonj okelo. Ing'e ni ng'anyo ni biro chopo kamoro ma korumo to wi ji biro wil kode. Gin ibiro pare ni japuonj mijapuonjo e sikul ma kama en okelo duoko mane. To duoko ma jopuonje biro kelo luwore gi tich mwatimo sani. Koro ng'anyo ni wabiro medo kwayo gi muolo ni jogo manyalo miyo ng'anyo ni mondo orum okaw mstari wa mbele gikony piny mar Kenya mondo ng'anyo orum. Sama ng'anyo ni rumo to ber oduogo ne nyithindo masomo e sikundewa, ber oduogo ne jonyuolwa, ber oduogo ne jopuonjwa mondo wati kwang'eyo ni nyithindo mwapuonjogi gin nyithindo mabiro bedo jo Kenya makiny ma kiny okaw telo ma samoro jogo mantie telo sani gi nitie. David nyiswa ni to janyuol mawinji sechegi bende samoro entiere kod luoro mar golo nyithinde kata nyathine mondo mi odhi e kuonde puonjruok kata skunde ma pacho ka wira ni ng'anyo kama pod dhi mbele pacho ka. Bende owinjo bed ni en gi luoro moro ni nitie joma dhi mbele gi somo e skunde koso janyuol maneno ni nyathine ok dhi bedo gi arita makare to ni thuolo mar bedo kod nyithinde pacho nyaka chieng' ne ni piny okwe. Ok ing'eyo ni jonyuol to nyalo golo nyithindo kata e skul moro amora ma gihero. To sikul be nyalo mana admit nyithindo ma oromo gi capacity margi. Koro onge ok wanyal wacho ni wanyalo golo nyithindo kama kama chielo to watero kama chielo. Kwatero kama chielo, capacity mar sikunde go samoro wanyalo hingo. Jopuonj ma puonjo nyithindo kuonde ma samoro waparogo be samoro nyalo bet ni onge. Gima omedo wacho en ni onge tiende mondo janyuol obed gi paro mar daro nyathi oter e skul machielo ka wach ma iwacho ni is be affect skunde moko ma kuma waparogo. Sama omed school fee, ok omed school fee ne one region. Skundewa duto mantie Kenya winjo pekno. Ema samoro jomoko e kona kama chielo wuondre ni gin ok gidwa wuoyo nikech samoro ging'eyo weche mag siasa. Ni ng'ama otelo kanyo en ng'atwa. Kata koro otimo marach to ok owuo. To adier adier nengo mar somo osedhi malo ma ka sirikal ok otimo tije to pekni dhi hinyowa kaka jopuonj, pekni dhi hinyowa kaka jonyuol, pekni dhi hinyowa kaka stakeholders ma dwaro mondo somo mar nyithindwa obed mayot, obed mayot ne jonyuol kod jogo ma support the learning of our children. Dhiro mbele kinde mag somo nyalo nyiso bende ni inyal bende med chul iluongo ni omenda mag somo e pacho kae. Maa dhi kelo pek ne jonyuol ahinya kinyalo paro ni pek mar ngima en achiel kuom mago ma bende koro kelo ng'anyo e pacho ka. Ng'anyo bende koro waneno e gwenge mopogore opogore. David, nyiswa ni to dhi bedo nade ponono ni odhir mbele kinde mag somo kata omed ndalo moko. Jonyuol ibiro dwar ni mondo ochul omenda to ponono ni ibiro dwar ni gichul go omenda ni bende en gima dhi bedo gino makare keto janyuol ochako med omenda nikech ochor weche mag somo mbele koso ma to dhi bedo nade? Nenda wacho chien kacha ni the Policy Education Act 2013, Basic Education Act wacho ni somo en nono. Basic education en free. Free from primary, free up to through secondary schools. Koro seche ma ng'ukruok e somo obet mamiyo inyalo chulo mondo omed ndalo, the burden becomes the government's. Osigo no bedo mar sirikal. Ok wane kama janyuol onego kwa nochiw support. To nikech basic education support a kuom sirikal, sirikal ema onego kaw ting' mag somo. Ka ndalo medore to osigo no bedo margi. Emomiyo sama gin e power to gigo made threaten weche mag somo gi onego bed ni gi reduce. Gi come out very fast to giwacho ni ang'o momiyo ang'o makelo ng'ikruok e yore mag somo. Gino ma gibedo ema gi address to somo dhi adhiya mbele. Miyo koro msigo ok duok ne jonyuol. Awinjo kiwacho ni nitiere skunde mag piny owacho ma bende onge omenda ma jonyuol chulo. To aneno ka CBC en pek ma jonyuol osebedo ka chwalo duondgi mondo mi winjgie. Giwacho ni nitiere gigo ma nyaka nyathi dhigo e skul kendo iyudo ka japuonj nitiere gwenge mane iwacho nyaka ni nyithi skul ne ting'o nyaka gwen ka dhigo e skul. Ok apar ni en iparo ni bende jonyuol ni gi adieri ka bende be giyie kodi seche miwacho ni CBC ni sani ni nono to nitie ndalo mane waneno ka oganda kata mana jonyuol ne golo duondgi ka bende ne giywago pek mar CBC ni. Inyalo paro ka nitiere gik ma bende idwaro ni nyathi kata japuonjre owuog odhigo e skul to ok gin ma gin gigo mantiere e skundego. Nyaka oya kode ot, oya kode janyuolne, janyuol bende oti kod pesa. Bende pod iparo ni somo mar CBC en nono e skundewa? Ok apar ni, ni somo mar CBC en nono. Tawacho ni the act wacho ni somo mar basic education en nono. Mane mane chik. Koro mano nyiso ni chike ma pacho ka pok oluw kotenore gi somo e pacho ka. Sirikal wegi ok luw chik ma gin ma giloso monego ni girito. Ada mondo awachni ni curriculum design ma iluongo ni syllabus e dhok machielo mitiyo go e schools gi sirikal ema loso. Sama giloso syllabus kata designs gi to ging'eyo gik mitiyo godo to support those learnings in schools. Ma ka idwa project to ging'eyo ni project no biro cost ang'o. To gima cost no onego bed ni gioro e schools. Koro gin gioro syllabuses to gioro jopuonj to gik momiyo somo go chopo kare ok gior. What is left of the teacher en japuonj koro bedo innovative. Ema kama kwa jopuonj wang' nawacho ne jonyuol ida mondo otim gini e sikul mondo somo ne chop kare. Koro support koro biro emomiyo nawacho chien kacha ni en sirikal ema osebedo ka encourage commercialization of education in Kenya. Ma gima ok onego timre. Wakwayo stakeholders mondo owuog oko kaka wasewacho kaka wawacho ni mondo waket sirikal tesre mondo otim gik monego gitim e yore mag somo mondo mi kik wach ni jopuonj ema kawo osigo miyo jonyuol. Jonyuol osenyuolo nyathi mosetero e sikul. Sirikal osekawo taxes from jopiny magiwacho ni gibiro kawo osigo mar puonjo nyithindo. Gikawo osigo no te. Gikel learning materials and resources ma support learning momiyo somo no onego bed ni nono. Erokamano nya David, bende awinjo kiwacho ni sirikal nitie gik mowinjo bed ni timo. To e kinde mokalo waseneno kaka mana jopuonj bende osebedo gi dwaro mar mondo mi medgi osara. Waseneno ng'anyo mag jopuonj e pacho ka ok dichiel, ok diriyo, ok didek. Gin ng'anyo mosebedo kuom kinde buora kendo kinde moyware ahinya. Be in gi geno ni chieng' moro e pacho ka wabiro bedo gi telo mawinjie duond jopuonj, winjie duond jopuonjre, winjie duond jogo mantiere kod ywak kotenore gi sekta mar somo? Wan gi geno kendo pod walamo mondo chung' bed gi sirikal ma odewo dwach jopuonj kendo winjo gima jopuonj bende wacho. Aya mondo anyisi kapok awacho wach mar osara ni kata Kisumu kama wantiere ni, Kisumu en city after Mombasa and Nairobi. Kisumu ne sirikal omiyo enhanced house allowance ne jopuonj mapuonjo e sikunde ma iye ka. To nyaka sama wawuoyo ni nitie sikunde 8 e Kisumu city ka, mana e chuny town ka, ma sirikal owacho ni gin gionge city. Kendo jopuonj mapuonjo kanyo pok omi enhanced house allowance nyaka kawuono. En midhiero malich ahinya ma anyalo paro ni kata member of parliament ma Kisumu West, ma former member of parliament ma Kisumu West constituency, the Honorable Laga Luoch, notero motion e bunge mokwayo mopetition TSC mondo ochiwne reasons momiyo sikunde go pok omi enhanced house allowance nyaka sani. To duoko manochiw mabende wan godo ofiswa ok oromo. Ng'ato bet Nairobi to ndiko report. To owacho ni ka sikunde moko nitie e chuny town ma Kisumu mondo obed ni iluongo enhanced house allowance. Ang'o mono ka TSC oro ofisa down kata odhi sikunde go physically to gineno ni sikunde be nie city adier to machielo ni nyaka ichop 8. Mondo mi issues mag ndiko report from Nairobi to gima nitie ground to opogore no obed maonge. The same applies to salaries mag jopuonj. Wan e CBA mar 2021-2025 en cashless. Onge pesa mane obedo signed e CBA no. To nikech SRC nochiwo guidance ne all trade unions and the government ni is the state of the economy at that time no allow for monetary CBAs. But ne gichiwo some window ni it could be reviewed as the economy was improving. Ma ok osetimore. NAT osebedo ka go mbaka gi Teacher Service Commission kendo wan gi geno ni mbaka ma gigoyo no, review mar salaries dhi timore on the CBA mondo mi jopuonjwa oyude gimoro manyalo miyo gidage e harsh economic conditions masani gi. Koro pod wan gi geno ni dweche mabiro mbele kae gi, kendo wan gi geno ni kisom budget ma higa ni to onego bi ginyiswa ni gimiyo jopuonj salary increment based on Erokamano nya David. Bende adwa duoki chien, nitiere kama nene iwacho ni nitiere skunde manokethi, skunde manogol ong'enge mochiel go skul, oganda okawo dino godo yore. Par ni magi gin skunde mag gwengewa, skunde ma bende mondo mi los skul mabed kama ogike, samoro budho kapok piny owacho oro omenda ma kamago. Wuoye gi jowa e wi tiyo marach gi gige skul kata mana mwandu mantiere kuondewa mag tiegruok e seche ma bende koro ging'anyo. Wuoye gi ogandawa e sechegi, David. Erokamano. Adam nakwa jothurwa ne en ratirowa mondo wang'any. En ratirowa mondo wawach duondwa, mondo winj duondwa, mondo lokruok mwadwaro mondo otimre. To en makosa tiyo gi gigewa e yo mok ni kare, ma gikone ka kwe osebet to wan e iduogo penjwa mondo wachak wakaw osigo mar dino gik manya waketho. Adwa mondo akwa ni sa asaya ma watimo ng'anyo to gigo ma waloso mondo okonywa e kuonde ma wadake to de waweyo mok waketho. Kendo ng'anyo mamuol kosebedo kwatime to gigo mamiyo ngima chopo kare makonyore godo, obed sikunde, obed osiptal, obed nderni ma waluwo, ok wawang', ok wapur, to nikech gikone to ndalo wan wutiyo kode kata tok ng'anyo. Chien kotenre kod jopuonjre ma thur kama bende sani koro ok nyal dhi kuondegi mag puonjruok nikech weche mag ng'anyo. Samoro awinjo kiwacho ni nitiere nyalo mar NAT chwalo kwayo ne KNEC mondo mi ochwal mbele wechego mag penj. Kata kamano, samoro nitie japuonjre ma sani en kanyo en gi geno ni ibiro chwale kata ok ochwale. Wuoyo gi japuonjre ma sani en ot sani, ok obedo gi nyalo mar dhi e skul, ok onyal chopo e skul kama bende oyude puonj makare. Owinjo tim ang'o e seche ma bende koro ng'anyo gi pod dhi mbele e pacho ka kaka japuonjre? Adwa mondo akwa jopuonjre to mana katiyo gi jonyuolgi ni sama nyithindo koro ni dala ma koro samoro weche mang'anyo gi mondo gidhi sikul, kik owegi giwuoth helu helu e kor mier. Wapar negi ni gigo ma mondo bed ni gitimo ka gin e sikul moko gin gi e bags mag mag somo go. Gidong' thuolo gisom, gidong' thuolo gi consult. Sani gisomo nyaka internet on the phones and laptops and computers. Oket thuolo gi modich mondo mi kik muya gore, to nikech somo kata wacho ni ok en yor ni ok dwar piem, to resources and opportunities man mbele ka iyudo mana ka ji opiem. Koro nyithindo mana somo ka gin e mier, to nikech kok gitimo mano to pek biro bet mbele ka sama koro ibiro kel penj mibiro pimgo to be ne ging'eyo gik mane gitimo kinde moche gin e schools. Awinjo bende kituomo wach mar internet, wach mar tiyo gi simbe mag nyasani. Wanyalo bedo gi ng'eyo ni ok jopuonjre duto nitiere kod nyalo kata kuonde ma giaye samoro janyuol onge kata simu ainano. Bende weche mag wifi achiel kuomgi nosingi gi jatend piny Kenya kane gimanyo kura e pacho kane gisingo mondo gibiro kelo wifi, gibiro kelo somo bedo mayot, laptops e skunde, gi gik ma bende pok ochopo kare. Japuonjre ma onge gi gigi dala en aena kanyo en to tim nang'o David? Mane kama koro wan gi challenge. Mane kama koro biro kwa sirikal ni ok jopuonjre duto nigi equal opportunity ma ginyalo access godo internet. To kata schools wa be onge internet connectivity. Abiro kwa mondo gitim mano mondo schools wa be omi wifi ma ginyalo access godo internet, omigi computer labs ma ginyalo dhiye. Ma kadipo ni nyathi ma janyuolne onge gi simbege, onge gi internet dala, to onyalo timo gigi e sikul ma kata ka ang' odok dala to nwang'o ni gigi nosetimo e sikul mosetieko. Erokamano ahinya David Obuon kuom thuolo mari kendo goyo kodwa mbaka e chenro ni mabende pod wamenyo ne oganda jo Kenya gigo madhi mbele kotenore kod ng'anyo. Nwago mbaka kanyo e wechego mag somo kaka dhi bedo, kaka osebedo gi kaka ponono ni ng'anyo ni odhi mbele biro bedo. Erokamano ahinya David Obuon. Koro Jwang' David Obuon kanyo en jagoro mar KNUT e bade ma Nyanza ka bende osebedo kanyo kogo kodwa mbaka. We koro awe en bende odhi omodhi e pi, odhi owuogi, dog ot chon, samoro ng'anyo nyalo miyo din yore. David erokamano, ichop maber. Ibed akicha e ndara. Erokamano. Koro Mwajwang' waduogi Nairobi kae, pod wamenyo, wagoyo tache apeyni mopogore opogore ahinya to ka bende wang'iyo machiegni ahinya ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende koro otelne kanyo gi ogai mar kwethno. Ka bende sechegi gintiere e apaya ma pipeline, jafwambo mar Walter Nyambaga nonyisowa kanyo ni lai ma nyamburko no dhi mos mos kamano nyaka gikone to gichop Jacaranda, mano kar bago romo ma Jacaranda kama geno nitiere ni kanyo ema Raila Amolo Odinga ma en jatend Azimio dhi bedo kod thuolo mar goyo mbaka gi oganda ma bende oyuore ng'anyono. Ang' nwawinji achiel kachiel koya kanyo ka gichopo, bende nwasingo ni kanyo ni nitiere jofwambo magwa mantiere kuonde mopogore opogore ma bende biro bedo kod thuolo mar nyisowa gigo matimore kumoro amora ma gintiere. No kanyo pipeline Nyakwar Mgajwang' nitiere jodak ma bende ni malo kanyo gitemo olo pi kuom jogo ma jong'anyo. Chal ka gima obila oolo iro kanyo malungo wang' kata tear gas ne oganda kendo ng'wech dhi kanyo, ng'wech gore kanyo pitipiti Nyakwar Mgajwang' ang' wane anena kaka weche gi dhi bedo nikech par ni mokwongo obila nose golo chik kanyo ni mondo oganda kik keth mwandu. To king'iyo kanyo ne oganda wuotho awuotha e apaya ma pipeline, onge mwandu mane kethore, kata kamano osebagi kanyo gi iro malungo wang'. Kabende achiel kuom ywak mar oganda en mondo mi ng'anyo gi oyienegi mondo gitim gi mana e yor kwe. Wach ma bende pod kelo ywaruok e pacho ka, inyalo paro ka ogai mar obila Japheth Koome ne nogolo wach kanyo ka golo chik motegno, ka bende nonyiso ni ok omor gi ng'anyo ma pacho ka. Nonyiso wach mar ok mar siro kata ma oganda moko ne winjo ka gima nosiro roth mane obila rodho go oganda e ndara, tiyo gi teko mang'eny ma bende obila nosebedo ka tiyogo. Wach maber ne ok omoro oganda, thoth oganda ma pacho ka. Ka waneno ka nogol paro mopogore opogore, jotelo mopogore opogore, kata jopiny bende nogolo pachgi ka bende ne ok ginyis mor margi kaka obila ne tiyo kod oganda. Wamenyo wang'wa kendo waketo wang'wa ka Nyakwar Mgajwang' mondo ang' nwanyisi mago madhi mbele. Ka nyapaya ma pipeline waneno kanyo ka obila otiyo kod iro malungo wang' mar keyo kweth ma bende ng'anyo makoro kalo kanyo gi bende waneno ka nyamburko mag kweth mar Azimio bende kalo kanyo, iro malungo wang' kanyo obila medo bayo Nyakwar Mgajwang'. Chal ok ber ahinya pipeline, kata kamano ang' waket wang'wa mondo wane wang'i ane kaka weche dhi bedo. Koro Mogajwang' mano kanyo lai mar nyamburko mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod gintiere apaya ma pipeline koro to waneno ka gima chal ka gima gichung' mine moko kanyo chal ka gima bende ringo ya e iro malungo wang' ma bende koro bila olo kuom jopiny kendo nyaka sechegi ok wane ka oganda ni kanyo oganda ringo ka pondo mondo ng'ato ka ng'ato oyude kama onyalo luoke wang'e kaluwore gi iro malungo wang' ma bende koro bila oketo e apaya kanyo olo kuom jopiny en gino ma bende koro chal ka gima ochungo wuoth manochomo Jakaranda kendo ang' nwane ane dipo nono ka ang' gidhi gogo kona ka gidhi mbele kod wuoth ma kamano ang' nwaket wang'wa nyakoro Mgajwang' mondo wamed miyo med menyoni mago bende dhi tucho kanyo gi sechegi nyamburko go onge kuma gidhiye chal ka gima koro gin chung' kanyo nyakoro Mgajwang' kendo sechegi pod wang'iyo mondo wang'iye mago matimore. Nanyisi ni counties mopogore opogore nyakoro Mgajwang' ng'anyo gi dhi mbele. Wateri nyaka e county ma Migori bende wang'iye ni Jojuma oiko nwang'o. Jojuma geno ni in makare nyiswa ni to Migori county ng'anyo dhi nade to chal mar arita ni nang'o jopiny wacho ang'o jotelo wacho ang'o to gin jotelo mage ma bende ni goganda e ng'anyo ma kamano. George Juma. Erokamano Winnie makare kaunti ma Migori kata kaka kaunti moko bende jokanyogo kata joherego mag Azimio la Umoja owuok mar dhi nyime kod ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Kama bende ng'anyono mane ochakore kar saa 12 mar okinyi. Kama bende gisebedo ka gidino apayano maduong' mowuok Migori ka ochomo Hispania kaachiel kod gwenge mag Awendo bende apaya odin e kar olalono mar Sare ma osethiro chenrogo mag wuoth ka bende wechego mag ohala nyaka sani koro ok dhi nyime nikech jogo bende nigo ohala ok obiro mondo oyaw kuondegi mag ohala. En ng'anyo mosebedo kod kwe chakre okinyi. Kata kamano sani koromo gimoro saa 9:20. Ng'anyo mar kwe ni koro nolokore kendo makoro obila koro ochako rakore kod moko kuom jopiny bende nyaka sani koro ng'anyo. Ka bende rakruok machal koda mae ne ochakore e Posta Ground, alap mar Posta. Ka bende jopiny ma bende ne ng'anyo ne oramo ni ka koro ne gichako soko wang' obila, ne gichako bayo kite, ka bende moko kuomgi bende ne nitie nyaka gi irono magolo pi wang' midendo kaka tear gas, ok wang'e ni to gigole kanye. Ka bende kanye ma koro obila bende ne obedo kamoro achiel machiegni Posta Ground kanyo chakre okinyi, nogolo kokgi kendo koro gichako tiyo kod iro magolo pi wang' kaka bende koro nyaka sani rakruok koro dhi nyime e kind obila kaachiel kod jogo bende ne ng'anyo ni e chuny boma ma Migori. Ka bende wanyalo winjo ka sauti kata mana mor mar lisasi be wawinjo ka koro nyaka sani koro dhi nyime e chuny boma ma Migori. Manyiso ni ng'anyo mar kwe mane dhi nyime kuom kinde maloso seche 6 nyaka sani koro chal ka gima koro orumo kendo koro odonjo e rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny. Ka bende koro pod wantie ka waneno ka obila ma bende nyaka sani koro osemed kwan-gi. Koro gisebiro machiegni ka bende nyaka sani koro gichal joma koro giriembo jogo mane bago ng'anyo ka giduokogi mondo gidhi e kuonde dak mopogore opogore ka gigologi e apaya maduong'ni mowuok Migori ka ochomo Isebania. Koro pod wantie e chuny boma ma Migori wang'iyo ni to rakruok ni odhi gik kanye. Bende odhi bedo mano bende kodhi rumo ka koro obedo mano mar kwe. Ka bende lipot mwaseyudo kuom obila bende nyaka sani yango ni gisefwenyo ni sama obila ool e chuny bomani miyo jopiny ma bende koro ng'anyo koro chako rakore kod obila chon. Ka bende kwapimo kod ndalo mokalo, ng'anyo ma odiochieng' ma kawuono onge obila mane okwor e chuny bomani ma Migori. Ka bende kwan gi mane okel nobuto mana kamoro apute kar posta kama ne gibet ka bende giweyo oganda dhi kod ng'anyo. Ka bende iwacho ni ma en okang' ma bende koro obila tiyo godo mondo koro kik gibed ka gilawore kod jong'anyogi ka girito karomo kar saa 11 mar midhiambo. Mae sama koro gipango mondo koro gigol jong'anyogi koro odog pacho nikech giluor ni mae sama bende jogo bende nyaka sani koro gin jok man kod paro mar kuo. Kaw thuolo mar ng'anyoni sama koro piny yuso mondo koro gikaw mwandu jopiny. Ka bende pod wantie e boma ma Migori kama bende koro wang'iyo ni to odhi gik nade e giko mar odiochieng' ma kawuono. Erokamano ya George Juma kuom ripot ma kamano kendo wageno ni pod iketo wang'i ang' ninyiswa mago ma bende dhi tucho. Ajwang' aduogi nyaka e kaunti ni ma Nairobi watudre gi jafwambo mar Walter Nyambago. Nyiswa chal mar weche ka bende waneno kanyo ka chal ka nyamburko omoko kanyo kendo koro onge sudo. Walter kinyalo winjo nyiswa nang'a dhi mbele to intiere kanye gi e sechegi? Lydia, kata kaka iwacho no endo, dwaro ne nitiere mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi ochopi e apaya maduong' mar Ring Road. Kata kamano ok obedo mayom kaluwore gi kit kaka ne obila oketo arita ma lich mokalo. Kendo gie sechegi to en mana ng'we apoyo koachiel kod oyieyo ka bende Iro malungo wang' obol ne joherago kendo oketo ka koro gari nogo ma ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga e tiyo godo koro chunogi ni mondo gigaga kona nikech akirikeke mariyo matudo apaya mar Outer Ring ni kod obila mathoth mokalo e kanyakla koda moko kuom joherage mane dwaro ni mondo gisud mondo gichop e apaya maduong' ma kasto donjo gi e dono mak mana mano lwarie Lwanda nikech lori maduong' ma kiro pi ma iro wang' malungo kaachiel kod iro malungo wang' ne nitiere kaendi ma tambe gi nono ochuno mondo mi koro gichak gidog e kware mondo gidhi nyime kod chenrogi mar keyo ng'anyo mak mana ni kaluwore kit kaka koro ne kata mana olalo mitiyo godo mano ma tudo oganda mowuok e bath pipeline kanyakla kod kware mondo mi koro odonji mano ok onyalore kaluwore kit kaka koro ne obila nitie ka kod ikruok mar rakruok kod kwethgo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo mano ok obedo e yono kaka ne gipango omiyo chal ka gima gie seche giendi wanyalo nyisi gi teko mathoth ahinya ni chenrono mar Azimio la Umoja chopo e apaya maduong' ma Outer Ring olwarie Lwanda kendo chunogi mondo gidog e kuonde mane giaye ka jogo mane gintiere godo bende moko obuto kendo bende giyudo thuolo mana mar thurruok mondo gin bende gitony kaluwore kit kaka pek mar ng'anyo gi rakruok gi obila bende koro dhiyo nyime gi seche giendi. Moko kuom geche mane kweth mag Azimio la Umoja tiyo godo ochunogi mondo mi koro gigo kona mana kaka aseliekoni nikech chopo e apaya maduong' ma owuok pipeline kendo dok yo Donom ok osebedo makare ahinya kaluwore kit kaka ne chenro mar pango kendo neno ni kwethgo ok oyudo thuolo mar chopo Jacaranda olwarie Lwanda. Gino motimore ni nitiere moko kuom obila mowuok e bade mar fedha to kod mago mane nitiere mowuok e bade mar Donom ochunogi mondo koro giriw teko kanyakla kata ngufu e ka sechego nyakwar Magajwang' moko kuom jopiny modak kaendi ne koro diro mana pi gi kube kawuok e udi mondo ores jong'anyo mane ni kod chir kaachiel kod mau mar muomo obila kendo bende kaluwore kod kaka iro ne pek chunogi mondo koro jo kata mana jogo ma jodak ma kaendi ahinya to mantiere e orofa ne nyalo lwaro pi mondo jo ores godo oganda mane seche moko iro malungo wang' ne bet omuomo e okang' mamalo. Pod wago mana tach e apaya maduong' matudo Kware kanyakla kod Outer Ring Road kamnyono mogai mar Azimio la Umoja kaachiel kod kweth mare ok oyudo thuolo mar muomo kendo chopo e apaya maduong' Lydia. Mano Walter kendo wagoyo mos kuom pek ma in go kotenore gi hirono malungo wang' pod wakwayi mondo ibed akicha mondo ine ni ibedo kod arita makare seche ma bende koro ibedo wang'wa e kuonde ma koro ng'anyogo dhi e mbele kaunti ma Nairobi. Nyakwar Mgajwang' mano kanyo jafwambo marwa Walter Nyambaga omedo menyonwa chal mar weche ka bende kanyo gintiere apaya ma pipeline. Owacho kao ni chenro ne en mondo mi giwuog kane giwuok Mukuru kwa Njenga ne gidhi apaya motudo Tasia gi Outer Ring mondo gidonj Outer Ring. Kata kamano nyaka seche Nyakwar Mgajwang' pod ok ginyalo donjo Outer Ring Road. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chal ka gima odin-negi gi apisa kata okir kuomgi irono malungo wang' kendo ma ok obedo mayot mondo mi gidhi mbele gi chenro maggi mago mag dhi chopo Outer Ring ka bende ne gin gi geno mar kendo wuok kanyo ka gichomo Jacaranda kama ne gidhi rome gi kweth margi. Pod waketo mana wang'wa kanyo Nyakwar Mgajwang' waneno ka obila ni kanyo machiegni kendo bende waneno ka nitiere mana ji achiel achiel kanyo koya kuom kweth maduong' mane luwo nyamburko go e apayano ma pipeline. Kata kamano pod waketo wang'wa nikech jong'anyo thothne ok gidhi mabor kendo mana kuom thuolo machuok kende ang' ne wagen ni ang' wachak wanegi kumoro kendo mano omiyo jafwambo mar Walter Nyambaga goyo tach kanyo ang' nonyiso kaka wechego dhi chalo. Rakruok mane kind obila kod jopiny osebedo wach mosebedo kakelo fwere pacho ka ahinya to kaniyango ni nitiere obila mane osebedo katiyo gi teko mokalo mano ma chike ma pacho ka omiyogi ka bende achiel kuom jong'anyo e kaunti ma Kisumu nowito ngimane. Mano ka japuonjre e mbalariany ma Maseno nowito ngimane kotenre gi ng'anyo ma kamano. Omiyo obila wach mar obila tiyo gi teko mokalo, teko mang'eny e rakore gi jong'anyo e pacho ka osebedo ka kelo fwere ka oganda mathoth ok owinjore osebedo ka kwedo mokalo wach mar obila ma osebedo ka tiyo gi tekogo mokalo. Inyalo paro kaja ogai mar obila Japheth Koome bende nogolo duonde ma bende thoth oganda ne ok morgo mokalo kanonyiso ka gima ne chal ka gima ne osiro tiyo matek gi teko mano mitiyogo gi obila mondo mi koro girakre gi jopiny. Kata kamano thoth oganda nogolo duondgi monyiso ni ratiro mar oganda nyaka koro luor kendo obila owinjo bed ni tiyo konyo rito ratiro ma kamago mag ogandawa. Gin picha achiel kachiel mano kanya ma pipeline oganda moko nitiere wi ute moko kanyo koro Mgajwang' ka jomoko bende achiel kachiel pod aneno piny kanyo mana oganda matin kende ka thoth oganda to koro nosepito ng'wech kaluwore gi iro maluwo wang'a bende obila okuoyo kuom jopiny mana thuolo machuok mokalo. Pod waketo mana wang'wa kanyo jafwambo mar Walter Nyambaga osebedo ka tudre kodwa yor simu kotemo mondo omiwa picha mar chal mar weche e apano ma pipeline kaka weche chalo, kaka obila tiyo kanyakla gi jopiny. Pane kanochako to nonyisowa ni kata obila ne onge malong'o kendo nochich ni dibed ni gintiere to samoro ne gin obila mago manorwako lep oganda. Mana nyisi ka ni samoro inyalo bedo ni chikori ne ng'anyo to kare ichikori mana gi obila e bathi kanyo. Koro Mgajwang' giko waneno ka koro obila obayo tear gas, koro obila ma bende koro orwakore kaka obila ma pacho ka rwakore. Waseneno achiel kachiel e dier oganda kanyo. Pok wang'eyo gino momiyo ool tear gas kata iro maluwo malungo wang' kuom ogandago mane ng'anyo nikech pok waneno ka ne nitiere tulo moro amora, pok waneno ka nitiere kethruok moro amora mar mwandu nyakwar Mgajwang'. Kuom mano pod ang' ne Walter nyiswa gino momiyo koro obila oolo irono mabende lungo wang' kuom oganda mane ng'anyo mane miel amiela e chuny ndara. Ok nwaseneno ka ne nitiere kethruok mar mwandu moro amora. Ne gin mana wende, miel, wuoth kaachiel gi moko ne ringo gi nyamburko mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kata kamano pok wang'eyo ni en wach mane manokelo rakruok gi obila mabende ka waneno ka obila okiro irono malungo wang' kuom oganda. Nyakoro Mgajwang' nya penjore gigo ma bende koro miyo ng'anyo ni pod dhi mbele pacho ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod osingo dhi mbele gi ng'anyo gi e pacho ka chieng' wuok tich ka wuok tich, chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen nyaka duok nengo mar ngima piny. Achiel kuom gigo ma bende gin mise motegno mag ng'anyo ma kama en ni mondo nyaka koro jatend piny Kenya William Ruto gi kweth mar Kenya Kwanza mantiere piny owacho ma pacho ka mondo mi koro gine ni gichopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya kinde mane gimanyo ombulu e yiero mokalo. Par ni ne gin singo buora, singo mane olombo thoth oganda mane omiyo giriwore gi kwethne, singo ma bende noweyo thoth oganda gi geno ni ponono ni jatelo nokawo kom mar tend piny Kenya kaka jatend piny Kenya mar abich to ne gidhi bedo kod geno. Era ni inyisogi kanyo ni ma dhi bedo sirikand hustler, ma dhi bedo sirikand mama mboga, ma dhi bedo sirikand jogo ma bende yutogi ni piny e pacho. Kata kamano chal ka gima geno ni nogore e lwanda nyakwar Mgajwang' ka bende nyaka sechegi koro dweche osekalo buora to bang' dweche buora gi pod onge lokruok moro amora. Ngima medo mana bedo matek ka nengo mar stima bende koro imedo teko mar stima koro itiyo gi odi nyakwar Mgajwang' nitiere ranyisi kanyo ne dhi medore kendo mana gi omenda mabup. Omiyo magi gin gik ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oseketo nyime kaka msingi kata mana asirni momiyo bende mamiyo koro giwuok e apaya kendo ging'anyo ka giwacho kanyo ni gin kaka jotelo gintiere kod nyalo mar ng'iewo gigi, gin gi nyalo mar chulo teko mar stima kata gi omenda mamalo. Kata kamano giwuok oko ging'anyo gi jopiny nikech giwacho kanyo ni gijali maslahi, gin gidwaro mondo mi oganda owinjie maber, oganda owinjie gi nyalo mar keto chiemo e mesa, oganda owinjie bede gi nyalo mar tero nyithindgi skul, nyalo mar dago ngima mowinjore kaluwore kod mago manosingnegi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Anyisi kacha ni kane telo ni kawo kom mar mapacho ka, kom mapacho ka kata kawo telo mapacho ka, ne nitiere geno, oganda ne mor, ne gin gi geno ni piny dhi dok e wang'e kendo ochumi mapacho ka dhi losore. wadhi bedo gi thuolo mar keto chiemo e mesa e yo mayot. Kata kamano ma ok osetimore nyakwar Mgajwang' kama ema koro miyo oganda bedo kod mirima. Aneno ka oganda oting'o nyaka sufrieche wigi, sufrieche ma onge gimoro e iye, ma bende koro mano nyiso onge mar chiemo ma oganda nyalo chamo kata mana e miechgi nyakwar Mgajwang'. Bende moko oting'o packets kata mana karatese mag owinjo bed ni ting'o mogo, moko onge gi mogo e iye, ranyisi ni kata mogo manosingi ni bei ya unga itarudi chini chal ni en gima pok otimore nyaka e sechegi. Oganda omiyo nitiere kod ich wang' mokalo kendo koro gidwaro ni mondo giti gi teko ma katiba ma pacho ka omiyogi, mano katiba namba 1 gi 30 namba 1 gi mano mar namba 37 ma bende miyogi ratiro mar wuok oko, ratiro mar nyiso ni gin bende gin gi teko mar nyiso piny owacho gino ma gidwaro. Gikwed ticha ma ok ni kare mago mitimo gi piny owacho, ka bende kopogore gitiyo kokalo kuom jotendgi ma bende giyiero mapile. Chik ma pacho ka nyakwar Mgajwang' omiyo ja Kenya ratiro mar wuok oko kendo dhiyo e maandamano kata dhi e ng'anyo, to mano e yo mamuol ma onge ketho gik moko. Ng'anyo ma bende koro miyo ja Kenya teko ma mondo owinjie gi piny owacho mondo mi ombeknegi e ngima. Kuom mano mae ratiro margi ma oganda sani gi kaachiel gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance temo keto e tim. Gitemo keto e tim chik ma bende oyienegi mano mar wuoth e apeyni, ka bende gichwalo duondgi ne piny owacho mondo mi owinjie kwayo magi. Par ni yiero mokalo nyakwar Mgajwang', yiero mokalo kweth mar Azimio pok noyie gi duoko mage, ka bende gisebedo ka gigolo ywak mondo oyaw mano miluongo ni sava. En wach ma bende osebedo ka kelo fuere kind sirikal gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ka bende ni inyalo winjo kanyo chien kacha jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance nowacho ne oganda ni nyaka bende yawe sava mondo mi oganda obed gi ng'eyo ni tang'o manie e sava ni. Pod ne nitiere kwan mar ombulu manochochni kata mane ok omed makare, pod kweth mar Azimio oketo yiegi ni nitiere gimoro mopandi e sava kanyo ma pod gidwaro mondo mi yaw sava mondo ging'e adier mantiere kotenre gi wachno. Bende nyakwar Mgajwang' achiel kuom weche ma bende gikelo kelo fwere kendo ma ogandawa medo wuok oko mondo otamre en wach mar somo. Inyalo paro nyakwar Mgajwang' ni kapok ne piny owacho mar Kenya Kwanza okawo telo ma pacho ka, oganda ne nyalo bedo gi thuolo kata jopuonj nyalo bedo gi thuolo mar dhi e skunde ma pacho ka, ne gichulo mana siling 16,000 kende. Nyaka sechegi nyakwar Mgajwang' omenda mar somo e pacho ka osedhi nyaka siling 56,000 mondo mi donj e mbalariany ma pacho ka. Mago mag piny owacho gin mago mag ji giwegi, kata kamano gin mago mag piny owacho ma kuom thuolo malach ahinya jopuonjre osebedo mana ka chulo siling 16,000 kende, eka bang'e ne piny owacho ne pong'o wi omenda modong' ahinya kaka yor siro somo ma pacho ka. Nyaka ne tend Kenya Kwanza kaw lemo matelo e pacho ka kata kaw kom e pacho ka nyakwar Mgajwang' sani koro osebedo matek ne oganda jo Kenya. Mano kanyo gin pichni ma Pipeline County ma Nairobi. Bende koro nyakwar Mgajwang' gidonjo kanyo kuonde dak ma koro oganda odakie, ma koro gikadhoe. Kwan mar ji chal ka gima duogo. Nitiere seche ma bende koro nyamburko go nochung' ne onge wuoth moro amora. Waneno kanyo ka koro nyamburko gi medo sudo mbele. Ang' nwaket wang'wa wang'e to gidhi tucho gi kanye, ka bende jafwambo marwa Walt Nyambaga Geri Kowenga gintiere gi kwethno kendo giluwo machiegni ahinya gigo madhi mbele nyakwar Mgajwang'. Koro Mugajwang' mano kanyo lai mar nyamburko mabende pod dhi mbele kanyo, gintiere kar dak ma Pipeline ka koro to gintiere kuonde dak e kuonde moganda odakie bang' ka wuoth margi manochomo Jacaranda bedo kod ng'ikruok bang' obila keyo iro malungo wang' e kweth manochokore e kweth mar Kenya Kwanza gi jong'anyo noketo irono malungo wang' manokeyo oganda go. Nyakwar Mgajwang' nanyisi kacha ni jafwambo marwa Walter Nyambaga kaachiel gi Eric Owenga pod gintiere kanyo kendo giluwono machiegni ahinya gigo mabende dhi mbele kotenore gi ng'anyo ma kamano. Nwang'iyo moko kuom gigo mabende nyalo miyo inyalo penjo ni ang'o momiyo gigi dhi mbele kaka dhi mbele ni. Achiel kuomgi bende manonjo ka Raila Odinga wacho chien kacha seche ma bende koro nowuoyo gi jopiny e ng'anyono e kaunti ma Nairobi. Owacho kanyo ni nitiere Cherera 4 IEBC commissioners ang'wen ka mano bende noriembe tich bang' kane gitamore yie gi duoko mane jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati nochiwo kacha manowacho ni mane duoko ne gin kanyo gi commissioners adek, kata kamano ne en duoko mane commissioners ang'wen kamoting'o Cherera ne gitamore. Nyakwar Mgajwang' omiyo Raila Odinga wacho kanyo ni achiel kuom gigo mabende gidwaro ni piny owacho tim en duoko Cherera 4 commissioners kata achiel commissioners ang'wen mag IEBC, commissioners go machon mag IEBC bende noriembe tich e yo ma ok kare bang' tamruok yie gi duoko mar yiero maduong' mokalo mondo mi duokgi e apisi gidhi mbele gi tijegi kaka pile. Mano en achiel kuom dwach kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gigo mamiyo koro Nyakwar Mgajwang' gi dhi mbele gi ng'anyo ma kamago. Ng'anyo mabende koro gisingo bedogo juma wuok tich ka wuok tich, tich ang'wen ka tich ang'wen e pacho ka. Parni seche ma bende koro ng'anyo gi dhi mbele, Nyakwar Mgajwang' nitie chenro mopogore opogore mamedo bedo kod ng'ikruok e pacho ka. Inyalo paro ka juma mokwongo, chieng' mokwongo mane ng'anyo gi dhi mbele e pacho ka, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kawuoyo e kaunti ya Mombasa nowacho kanyo ni piny Kenya wito omenda maromo bilion 2 e seche ma ng'anyogo timore e odiochieng' kodiochieng', ka bang'e jong'eyo kaeto gi jolony e weche mag ochumi ma pacho ka nogo mbaka e studio ka oduogo wacho ni pesa no, omenda ma kamano nyalo bedo ni ohewo bilion 2, en omenda mar lawo bilion 3.8. Nyakwar Mgajwang' bende piny Kenya wito e odiochieng' kodiochieng' ma ng'anyo ma kama obedo. En ng'anyo ma bende osebedo karocho chenro mag ohala. Ohala ok nyal dhi mbele kaluwore gi tungni mosebedo e apini ma pacho ka, apini ma counties buora ka bende gin counties buora ma bende ng'anyo gi dhi e mbele. Waseneno kanyo ka county ma Migori ng'anyo ma kama dhi e mbele ka piny bende idino gi kite. County ma Homa Bay bende nwaneno kanyo Nyakwar Mgajwang' ka ng'anyo gi dhi e mbele. County ma Kisumu bende mokwongo kanyo nwaneno ka chal ka gima ne nitiere chung mar ng'anyono, kata kamano nodhi mbele kendo ka bende gavana ma county no Ngire Peter Anyang' Nyong'o noduogo wacho ni ng'anyono nyaka dhi adhiya mbele nyaka gika piny owacho winje ywak jopiny, ywak mabende koro oganda dwaro ni mondo duok nengo ngima piny. Ineno ka kinde ma oganda gi ng'o Nyakwar Mgajwang' gibedo kanyo gi moko ting'o sufrieche ma onge gimoro e igi gi oluth kuon, nyiso ni en ranyisi ni gintiere kod dwaro ni oduokie piny nengo mar ngima mondo gibed gi nyalo mar keto chiemo e mesa. Seche gi Nyakwar Mgajwang' kinya ng'iyo kata mana kwan mar oganda mawuok oko mondo ong'any, thothgi nyalo neno, nyalo nyisi kita bedo ni onge mar tije e pacho kae. Nitiere oganda ma bende koro nyalo chiyo to gima gidhi gitim onge, to par ni kane kweth mar Kenya Kwanza ka otelo ma pacho ka ne gisingo ahinya ne rawere ni tich dhi bedo tich ma kama ikete onge. Kata kamano oganda osebedo ka ywago onge mag tije e pacho ka. Inyalo paro kane twak mane jafwambo mar George Bati nobedo gotieno manyoro gi jalomb oganda kanyo Eric Omondi. Omondi nowacho kanyo ni nowuoth achiel kachiel gi CVs kata mana andika manyiso lony mar ng'ato oter achiel kachiel nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto mondo onyise kita onge mar tije mantiere e pacho ka. Wacho bende nowacho komedo kanyo ni ne gin andika mohewo milion ka bende mano nyisi kit onge mag tije. Nyakwar Mgajwang' rem chopo singo mane jatend piny Kenya William Ruto omiyo oganda jo Kenya. Wawinje gino madhi mbele e gwenge go ma Pipeline. Maji itakuja kupita. Komanda amepotea. Nimeenda kumtafuta huko nikamkosa. Nitu, gari ya mzee iko wapi? Wewe risasi ilikuwa wapi? Si mchezo. Koro Mugajwang' mako kanyo pichni achiel kachiel koya e kar dak ma Pipeline e kaunti ma Nairobi, kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod temo mondo giduogi kama ne gintiere kane pok obila okeyogi kanyo gi iro malungo wang'. Ka bende en irono nomedo keyo kweth manosechokore kendo ne gintiere apaya kane giwuok Mukuru kwa Njenga ne gidonjo Tasia, apaya motudo Tasia ne gichomo Outer Ring Road, kama bende ne geno nitiere ni bang' kadho Outer Ring Road ne gidhi chomo Jacaranda, kama bende ni igeno ni jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ne dhi bedo gi thuolo kanyo mar go mbaka gi jopiny, mar wuoyo gi jopiny. Kata kamano e kor yo kanyo kapok gidonjo Outer Ring Road, nwaneno kanyo ka obila nokeyogi gi iro malungo wang' mane ok ginyalo dhi mbele gi wuoth ma kamano. Kata kamano nyaka sigi Nyakwar Majwang' pok wang'eyo gino mademi obila ker irono malungo wang' ang' nwawuo gi Walter Nyambago nyiswa ni gi ang'o motimore momiyo obila ochako olo irono malungo wang' kuom jopiny, nikech ne ok waneno ka ne nitiere kethruok moro amora mar mwandu e sechego mane mago dhi mbele. Nyakwar Mgajwang' waneno kanyo ka bende obila chal ka gima kuoyo pi moro kanyo Nyakwar Mgajwang', pi mar keyo oganda. Kata kamano mano nyisa kanyo ne gitemo mondo gidonj Outer Ring Road, to kata kamano chal ka gima obila oramo moumo gi piny ni onge kaka kweth ni nyalo donjo Outer Ring Road. Item mondo mi geng'gi gi yore duto. Kata kamano ka nyamburko go ogolo ng'wech kanyo, giramo gin bende ni nyaka gidhi. Waneno kanyo ka moko kuom jong'anyo koro bayo nyaka kite. Kata kamano ero nitiere nyalo ni koro to gidonjo Outer Ring. Ka bende mbele kanyo kono Mgajwang' nitiere nyamburko mag obila madongo dongo, mago moting'o pige mikuoyo mikeyo go oganda mang'anyo. Kata kamano chal ka gima koro gidonjo Outer Ring Road Nyakoro Mgajwang', ka koro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odonjo kanyo mabe ni itamogie mondo mi kik gidonjie mana apaya moya Tasia ka koro donjo Outer Ring Road. Kanyo ema koro gintiere apaya ma Outer Ring. Ka bende koro gidhi achiel kachiel, wang'eyo ni gichomo kanye. Kata kamano okuongo nonyiswa ni ne gidhi donjo e kar bago romo ma Jacaranda. Kanyo bende ni igeno ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelnegi kanyo gi jatend kwethno Raila Amolo Odinga ne gidhi bedo kanyo gi romo madundo mondo mi gitwagie gi jopiny. En msafara ma bende koro dhi mbele kanyo Nyakuro Mgajwang' ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi lange kaachiel gi moko kuom jong'anyo ma bende pod nodong' kanyo. Par ni moko thoth jong'anyo to noseke gi obila ka bende nool kuomgi irono malungo wang'. Kata kamano pod giramo ni pod gidhi adhiya mbele gi wuodhgi. Ka koro wang'iyo kaka Nyakoro Mgajwang' pod gidhi mbele, gisebedo gi nyalo mar donjo Outer Ring Road, koro gidhi achiel kachiel ka bende geno nitiere ni gichomo mana Jacaranda. Nwaket wang'wa kanyo nanyisi ni jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere e msafara ma kamano kendo ang' nonyiswa gigo madhi mbele achiel kachiel kaka weche obedo kuonde ma ang' ne gidhiye kata mana chenro ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere godo. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende koro kanyo ginyalo donjo e apaya ma Outer Ring. Kaeto geno nitiere ni gichomo Jacaranda. Kata kamano ka watudre achiel kachiel gi Walter Nyambaga onyiswa ni to osebedo nang'o to ang'o momiyo ne obila bende okuoyo iro maluongo pi wang' nyalo bedo malungo wang' nyalo bedo ni ne nitiere rakruok moro koso ang'o notimore, ketho mwandu moro koso ang'o notimore. Walter, nyiswa ni to in kanye to bedo nade sechegi, ang'o minyalo nyisowa? Lydia, bang' rakruok kendo obila kod jopiny mana dakika mokalo chien ni endi, johera mag Azimio la Umoja gi seche gi endi to koro moko ondunyo ng'wech kendo donjo kuonde kar dak ma Pipeline, moko ondunyo ng'wech kadonjo e gwenge mag Kware. To motimore en ni nitiere moko kuom jofwambo ma oyudo hinyruok mokelo kanyakla jo kamera mane nitiere wi e gari e seche mane obila rakore kod kwethno endo bang' bolo iro malungo wang' to kod moko kuom jofwambo mane nitiere e dier mane odied e wi gari. Ja kamera achiel gi seche gi endi onduny go ng'wech kendo ilaro godo od thieth tok yudo hinyruok e wengene, moko bende itgi moko otuch kaluwore kod rakruok e kind obila kaachiel kod jopiny. Gi seche gi wantiere apaya mar Ring Road no. Kata kamano rakruok e kind obila kod jopiny ma ka kod kacha pod nitiere ka koro jopiny odino gach okolo mantiere e kar stage mar fedha kama koro dunyruok dhi e nyime kind obila kod jopiny, mak mana ni gi seche gi endi nitiere geche mag jo chiw sir mach mag Red Cross mosechopo mondo mi okwan jok moyudo hinyruok mondo ring tere e ute mag thieth. Nitiere jo kamera ariyo Ma gi seche gi nene wadonjogo ng'wech mondo wasud go kama ne bet kanyalo bedo kama kwe nyalo yudre, mak mana ni rakruok to pod dhiyo nyime. Nitie jo Red Cross mosechopo ka mondo okaw jok moyudo hinyruok machalo kaka moko kuom jofwambo mane wachopo godo e klinik ma kaniendi ka rakruok maked kod mondo pod omako mach kind obila kod jopiny. Johera mag Azimio moko to nyaka chop sechegi kaachiel kod gechegi bende okethore malich mokalo kaluwore gi kit kaka ne pi mane ni kod teko mathoth to koda kata mana agulu mag muya mag iro malungo wang' ne idiro malwar kuomgi, moko bende much wegi kod hinyruok ma ka kod kacha. Lydia. Musa Walter, pod wakwayo mondo ibed akicha kendo wa mar ATV ema oyudo hinyruok e wengene kendo kod bath itene ka koro gi sechegi to Walter, inyalo nyisowa maler ni en ng'ama? Gin e apaya maduong' ma tudo fedha to kod Taj Mall kar chung' od bura ma Embakasi, kama oganda pod dhi nyime kod rakruok gi obila. Mano ma achiel kuom jofwambo ma waseyudo ka koro yudo isoyo e gari mar jo Red Cross mondo odhi oyud oring godo law go thieth en mano mar NTV iluongo ni Sinta. Walter, en hinyruok mobedo ang'o manotimo jafwambo no? Dang' ilernwa ni ang'o manotimore momiyo ohinyore? E kinde mane obila rakore kod jopiny, ne nitiere rakruok mane kind obila kod jopiny, to jo jogo mane nitiere mane odiede wi gari kakawo tipo, pi man kod teko mathoth kane oba to ng'wanogi mamoko olwaro piny. E kindego bende mane bende obila oyudo thuolo mar buomo kaluwore kod iro no endo mondo odonj kuom oganda tem tamogi chopo lek margi mane gidwa ni mondo gidhi gidonj godo e apaya. Kendo moko kuom bende tear gas mane idiro kuom oganda ne muoch kuomgi kendo oweyo ka thoth moko kuom jofwambo oyudo hinyruok. Lydia. Erokamano, Walter Nyambaga, pod ang' nwatudre kodi kendo kwayo marwa en ni bed akicha. Bed akicha kendo ing'e ni bedo gi ritruok makare. Wakwayo ni hawi maber seche ma bende koro intiere kanyo ma bende hinyruok nyalo bede. Wakwayo ni bed akicha kendo erokamano ahinya kuom ketowa e ng'eyo kotenore gi mago ma bende dhi mbele kotenore kod ng'anyono mar kweth mar Azimio. Koro Mogajwang' mano kanyo pod en msafara kata lai mar nyamburko ma bende pod ochomo geno nitie ni gichomo Jacaranda. Kata kamano, Walter wacho kanyo ni gintiere yo Taj Mall kono kendo pod ne gisedonje e apaya ma Outer Ring ka bende pod ginano ni nyaka gidhi adhiya kanyo ma bende ne gidwaro mondo gichopie. Waneno mokwongo kanyo ka obila notemo gayo gi notemo keyo jong'anyo. Kata kamano, ka moko chal ka gima oidho nyaka geche nyaka Mogajwang' kendo giliere kor geche kor nyamburko mopogore opogore ka dwaro margi en mondo mi gidhi gichop Jacaranda kata kanyo bende koro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi twakie gi jopiny. Waluwo ni machiegni ahinya bende nwasingo ni counties mamoko wamenyo ni kotenre gi wechegi mag ng'anyo. Ok wago mana touch county ma Nairobi kende, wamenyo Kisumu, wamenyo Homa Bay, wamenyo Migori, wamenyo Siaya, counties ma Kaluo, kaeto gi counties moko ma pacho ka ma bende ng'anyo gi dhi e mbele. Wago wang'wa keto wang'wa kendo jofwambo magwa bende ogo tach mar ng'eyo gino ma bende dhi mbele mondo waketie ng'eyo nyakora Mogajwang'. Wami picha mar gigo madhi mbele Ramogi TV ka mago madhi mbele kotenre gi wechego mag ng'anyo. Par ni seche ma gidhi mbele nyakora Mogajwang', paro maduong' kata weche bende koro oganda medo paro en wechego mag somo ahinya ma bende koro oyudo ng'ikruok wirani ma en ng'anyo moketi chieng' wuok tich ka wuok tich, tich ang'wen ka tich ang'wen. Nitiere nyalo ni ng'anyo ma kamagi dhi kelo ng'ikruok e wechego mag somo ka bende koro jopuonj gi jopuonjre onge kod nyalo mar chopo e skunde ma pacho ka. E kaunti ma Homa Bay nwaneno kanyo ka skul mar Shauri Yako kaachiel gi Lake Primary jopuonj kata jonyuol ne ok obedo, jopuonj ne ok obedo gi nyalo mar chopo e yo makare. Nochuno bende jopuonjre moko ter gi jonyuol nyaka e skundego. Wirani ne ok gin gadieri garita mantiere kuondego. En gima pile kendo janyuol bedo gi chandruok e chunye ponono ni ogolo nyathine odhi e skundego to oyudo hinyruok kotenore gi onge mar kwe kuonde moko ma bende ng'anyo ne dhi e mbele nyakwar Mogajwang'. Omiyo ne wayudo wago mbaka kanyo chien gi achiel kuom jodito mag duol mar KNUT bende nomiyowa mbaka ewi chenro mag somo ma bende koro sani oyudo ng'ikruok. Geno mar oganda nyakwar Mogajwang' en ni jotelogi obed piny kendo wuo, jotelogi obed piny kendo winjre, jotelogi obed kod nyalo mar chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya. Samoro ginyalo wuoyo, ginyalo goyo mbaka, kata kamano to ja Kenya ma kawaida to pod nitiere kod hinyruok. Koro Mogajwang' en mano ma Walter ne luongo ni ng'wech mane kind paka goyieyo. En ng'wech ma bende koro ineno ka chal ka gima obila moko be temo mondo oring ores ngimagi. Nitiere kweth mar rawere mowuok atung' machielo ka bende girado kanyo gobila, girakore gobila ma bende ne nitiere e nyamburko margi. Gach obila ringo nyakwar Mogajwang', oganda gi dhok aneno kanyo ka koro lawo obila. En wach ma bende koro kelo paro mopogore opogore. Kata kamano, aneno ka obila moko oseikore gi tong' makoni. Chal ka gima gidhi giikore mar bayo iro malungo wang' ne rawerego. Bende ji okia kuma giwuoke, gitucho ka gin oganda buora kendo gichako lawo obila go nyakwar Mogajwang'. Koro wakia ni ng'ama lawo ng'a. Kata kamano en gino bende waketo wang'wa mondo wane ni to dhi bedo nade. Gin kweth mar rawere modhuro. Ka bende waneno kanyo ka gibayo kite, gibayo obilago gi kite. Dhok moko bo waneno kanyo, akia ni dhok go giwuotho go. Ponono ni giwuotho gi dhok, wakia ni dhok go biro timo koso dhok to ne chiemo e bath ndara. Nyakwar Mogajwang' gin rawere ma koro wuok gi dhok gilawo obila. Gach obila ni kanyo kendo aparo ni en gino ma bende koro oganda dwa noketie wang'gi. Nanyisi kacha ni chal ka gima obila ne pango bayo iro malungo wang' kendo e gima koro ero timore kanyo. Nyaka dhok ok nyal bedo but iro no nyakwar Mogajwang'. Koro ng'wech ochako wuok ka bende koro obila ochako bayo iro malungo wang' ne kweth mar rawere ma otucho kendo chako lawo obila go nyakwar Mogajwang'. En wach ma bende chando paro mokadho kama ne chal mar pinywa e sechegi. Gik ma gik ma pile pile, chenro mapile mag ohala ok nyal dhi mbele, wuodhe mapile ni kod ng'ikruok kendo nitiere chenro mag somo, chenro mag timo gik mopogore opogore, ng'eny apise bende koro lor nyakwar Mogajwang'. En wach ma bende koro pod wagoyo mana tach kuondego, kuonde ma ng'anyo go dhi e mbele kendo wamenyo ni counties duto ma pacho ka mondo wanyisie gigo ma bende dhi mbele kotenore gi ng'anyo ma kama. Koro Mogajwang' mano kanyo pod Outer Ring Road ka bende nanyisi kanyo ni nitiere kweth mane otucho kendo ochako bayo obila gi kite ka nwaneno ka obila bende dok chien matin. Kata kamano bang'e nwaneno ka obila kendo chako wito iro maluwo wang' ne oganda go. Watudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Walter, nyiswa ni tang'a dhi mbele kanyo ma intie to intiere kanye. Ang'o gini madhi mbele seche gi Walter? Kuma hau mathiĩ rĩu kwambata gũkora maabitha a borithi arĩa me mwena ũyũ wa rũgongo wa fedha gũgĩthiĩ rĩu na pipeline na moka rĩu nĩ mbũtũ nene mũno ya ya arũmĩrĩri a Azimio na hĩndĩ ĩyo moka kinyagia rĩu maabitha a borithi manjia kũmeheherera ũrĩa maugaga retreating manjia kũmeheherera nĩgetha hihi magĩbangĩrwo nĩ maabitha a borithi. Barabara ĩno nĩ coki ihinda rĩrĩ ĩihũire nduma ya ndogo na rĩu ũteng'erani ũrĩa ũrĩkuo. Imwana icio ciuma mbũtũ nene mũno no ciacoka ciakinya o hau kware ciambambata cigĩkinya betha ciarũgamĩra hau na rĩu no nao maabitha a borithi makorwo marũgamire igũrũ rĩa betha ũguo no mũthako ũrĩa tũkwĩraga wa kũmenania no andũ nĩ magurarĩte reke tũthiĩ. Koro Mogajwang' watimo mos kuom ng'ikruok mabende obedo e duol mano kane watemo tudre gi jafwambo mar Walter Nyambaga achiel kachiel ka bende oluwo machiegni ahinya ng'anyono mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi seche gi gintiere kanyo Outer Ring Road e kaunti ma Nairobi ka bende pod oluwo machiegni ahinya wach motenore kod ng'anyono. Okwongo nyakoro Mogajwang' nwaseneno kanyo ka obila temo rakore nanyisi ni wang' nwawinj ane ni Walter ang' ne nyiswa nang'o en to ang'o mokelo rakruok kata rawere ma bende nowuok orakore gi obila gin ng'a gini to giwuok kanye Walter? Yes, Lydia, ageno ni winjo maber kendo mana kaka isepenjono ni koro chal ka gima johera mag Azimio la Umoja oyudo teko kendo giyudo ngufu mar thinyore ka giwuok e pipeline kendo koro gidonjo e apaya mano Matasia gi fedha madok yo Donholm. Kendo koro gimotimore en ni nyaka chop seche gi Lydia chal ni pi mane nitiere loche ariyo orumo kendo obila mane okwako apaya duto koro thoth mar jopiny oingo obila kendo giseng'wanogi ma kata mana loche mane gintiere godo bende koro ng'wech dok yo Taj Mall kendo mana machiegni gi Taj Mall kanyo ema ogai mar Azimio la Umoja kaachiel kod jodito mage oyudo thuolo mar wuok godo oko kawo chunyno kendo bende pinyore oko kuonde mane odin negi endi ma kendo gimako apaya ma giwuok oko mak mana ni jopiny owuon mane tear gas ma odir kuomgi kata iro malungo wang' kanyakla kod mago mane odin negi e kar jot ma kar dak modungni ma pipeline kaachiel kod kware gi Mukuru Kanjenga to oyudo thuolo mar mako apaya madok Donholm. Gimotimore en ni johera mag Azimio mane nitiere e alap mar bago rombe ma Jacaranda oyudo thuolo mar riwore kanyakla kod mago mane wuok e fedha Tasia kaachiel kod kware kasto ng'enygi noingo obila kaluwore gi kane gin bath kite kaachiel kod rakruok gi obila koro ochuno obila mondo mi koro olodh teko margi mondo mi omigi thuolo mar timo dwachgi mak mana ni mano ok ogik otimore e yorno mar kwe omiyo obila koro ochuno mondo gichak ng'wano piendegi mondo giwuogi e kinde ma ng'anyo mane ket kod mano ne dhi nyime. Koro gi sechegi to kwe pok oduogo ahinya en mana ni moko kuom kata wasendiko ni moko kuom jogo mane oyudo hinyruok ochuno jochwal kony riwruogno mok mar piny owacho the Red Cross Society gi gachgi mondo ochop kaendi mondo mi oyud jogo mondo ores jogo ma seche moko ne moko e muya orumo negi lwar piny kaluwore kod metni mar muya miyweyo gi iro malungo wang' kanyakla kod mago mane oyudo hinyruok e kinde mane rakruok mag obila dhi nyime. Nitiere moko kuom masinde ma itiyo godo e keyo e ute mag fwambo mopogore opogore ma dho liech dendo ni live view kanyakla kod kamera ma imako godo tipo mopogore opogore mag ute mag fwambo ma nyaka chop seche moko pod otimo pi kamoko to koro chal ka gima okethore. To gimachielo kendo bende en ni e kinde ma rakruok gi dhi nyime jopiny maneno gi chien oidho orofa ka moko mandunyo ng'wech kaachiel kod rowere ma bende ne ok ochano gi maket kod magi bende Nyaka chop sechegi koro oyudo hinyruok, oyudo hinyruok kaachiel kod lal mopogore opogore ma ka kod kacha. Nyaka chop sechegi ng'atno mowito ngimane to pod ok oyangi, mak mana ni ma oyudo hinyruok mopogore opogore to nitiere mathoth, Lydia. Walter, kapok aweyi kendo, nyiswa ni to sani dipo ponono ni inyalo ng'eyo kuma koro kweth nochomo, udhi dhi nyaka kanye sechegi? Lydia, bet ka seche moko ok awinji makare kaluwore gi kit kaka koro koko medo medore nikech ng'wech koro chalo ka gima sudo e pipeline mondo odonj e apaya maduong' mar Taj Mall mochomo Utawala ni endi. Ponono in kod penjo inyalo kane mondo iyud dwoko ni mana kapok odeko, nikech koko wayud kanyono mabet ka seche moko wanyalo keloni wechegi ka wan bende wabedo akicha kod ngima marwa. Namba watudre kodi kendo mondo wawinjie mago madhi tucho ahinya te kaunti ma Nairobi kotenre kod ng'anyo mabende obagi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Erokamano nya Walter. Koro Mogajwang' koro to wang'ado kendo nyaka counties ma Kalua teri nyaka e county ma Siaya, kama wachore ni nitiere kweth moro mamonjo apisi mar duond bura mar UDA e county no ma Siaya. Watudo achiel kachiel gi jafwambo marwa George Amolo achiel kachiel koya county ma Siaya kokalo kuom yor simu. Onyiswa ni tang'o gini madhi mbele kanyo, to be wach maliekore ni owang' kata okethi apisi mar duond bura mar UDA county ma Siaya be en adieri? George Amolo. Erokamano ahinya, Lydia. Kaka iwacho, en adieri ni ofis mar UDA ma e kaunti ma Siaya kae nowang' e dier boma dier boma ma Siaya kae e sama ne jong'anyo mane nigi mirima mokalo kendo gi ilo nowuok achiel kachiel kowuok e dier boma ma Siaya nyaka e ofisno ero mantiere gimoro ma madirom mita 500 kowuok e dier boma ma Siaya kae. Kendo inyalo paro ni en ng'anyo mane giriwore gi oganda jo Kenya mamoko e ng'anyo mane dhi nyime pacho kae mangima. Mak mana ni e seche mag okinyi ne en ng'anyo mane ochakore mamuol, kendo ne otelie gi jotelo MCA mar Township Ward kae mano James Obiero Tare, ka ne e sama ne entiere to ne gidhi kendo ne gitimo ng'anyono mamuol mana kaka osebed kiwache ni mondo mi ng'anyo tim e yo mamuol. Kendo ne giluoro dier boma ni ka ne gionge kata mana wach gi obila e seche go eko, mak mana ni kanoromo gimoro kar sa 6 kanyo ero kane jotelo gi osewegi, nikech seche ma otelono ne gichuno jotendgi mondo gimi gidhi gimonj kobila, kane giwacho ni ne gidwaro mondo mi ng'anyo obedie mantiere gi rakruok, kendo ne giwacho ni gin gidwaro tear gas. Kata kamano, jotelogo notemo kweyogi ma jotelogo noweyogi. Koro bang' mano ema ne giduogo gichokore kendo ma giwuotho achiel kachiel nyaka kamoro ni Karapul. Karapul en kilomita en mita matin kowuok e dier boma ma Siaya, kama ema ofis mar UDA no nyocha nitie, kendo ne gidonjo kanyo ero mane gimonjo ofisno mane oture ma thoth gik mane nie iye nokaw kane pok owang'e. Kendo tok kamano ne otimore, obila nobiro nyaka kar ofisno mane otemo keyogi, kendo ne nitie rakruok ma moromo kane ibayo gi giro malungo wang', mak mana ni mano to nok otamogi dhi nyime gitimo gima ne gitimo. Mano ochuno mondo med nyaka obila moko. Kane osemedo obila to notemo keyogi, mak mana ni tok mano kendo ne gichak giomo ni giduogo. Koro nochuno mondo mi obila koro bi gi yo machielo manotemo wuo kodgi. Koro ka tok kane osewuo kodgi to giwinjre ni mondo koro ji oaya. Koro Lydia, gi kindeno ero ema ne giwuok, kendo ne giwuok ka koro giwuotho kanyakla gobila mane kowogi mondo mi koro gidog pacho kane koro ne ng'anyo gino koro gineno norumo bang' tok timo mano ero. Unless ni in gi penjo moro, Lydia. George Amolo, erokamano kuom ripot ma kamano. Nyiswa ni to mwandu bende obila nosechopo kanyo mong'iyo ni mwandu aina mage manokethore e monj ma kamano mane e apisi mar UDA? Erokamano ahinya, Lydia. Nyaka sani pod ok nyal wach ni en mwandu marom nade mane bed ni okethore kanyo, mak mana ni ofisno ero ne nitiere gi gik machalo kombe, to ng'ato be nitie manyocha nodak kanyo ero, kendo ne nitie nyaka gige nindo moko mane gikawo kanyo kaachiel gi gik moko. Ne gitemo muko gik moko machalo kata mana choche gi ne gimuko ei odno, ma ne gikawo kamoting'o mattresses gang'o, gik mane nie ot kanyo ne gigolo duto. To kata kopo ni nitiere gima ne dibed ni odong', to ok nyal bedo ni odong' gie sani, nikech en ofis ma kaka iwinjo awacho ni ne giwang'o, ne gitiaye mach kendo nowang', ma gima nyalo bedo ni odong' kuro onge. Koro warito ni bang' ka wang' obila osetimo nonro to wanyalo ng'eyo ni mwandu molal chalo nade. Kata kamano, nyaka sani kata mana office officers kata officials mag UDA ma ema nyocha tiyo go ofis no bende pok wayudo moro amora mondo mi olernwa ni to ang'o madibed ni gilalo e monj ma kamae, Lydia. Kapok wadhi George Amolo, nyiswa ni to bende nitiere jotelo ma nitiere ng'anyo ma kamago. Ne gin gi jotelo moko kata ma counties, koso ne gin ang'ina jopiny kende ema owuok katimo ng'anyo ma kamago e county ma Siaya? Oh, erokamano ahinya Lydia. Mana kaka wacho ni e boma ma Siaya e seche mag okinyi ng'ama notelo ne ng'anyo gi ne en MCA mar Siaya Township Ward, mano migosi James Obiro Tare, ma mana kaka wacho ni e thuolo mokwongo ne en kodgi, to bang'e kane otamore dhi kodgi mondo mi ne gimonj obila kaka ne rik gidwaro, to kaka wacho ni jotelo gi nowuok moweyogi. Jatelo ni kaachiel gi jotelo mamoko ma e township ward kae noweyogi, eka ne gidhi nyime kendgi ema kuma ne ochopo nyaka ma gimonjo gimonjo ofis mar UDA no ero. Kata kamano, ng'anyo ma kamano bende ne nitiere e kar chung' od bura ma Gem, ma e kar chung' od bura ma Gem to ng'anyo ma kamano notelie gi Dr. Christine Ombaka, ma en women representative ma Siaya County kae, kaachiel gi jakom ODM e kar chung' od bura ma Gem kuno, migosi Nico Chola. Koro kar chung' od bura ma Gem kuno ne gi bende ng'anyo nodhi e nyime, mak mana ni gin to margi notim e yo mamuol kabisa. Mak mana ni kanowuoyo bende e seche mane gintiere Gem kuro, koluwore gi wach monj manotimore Siaya ni eri, to jotelo ariyogo, mano Christine Ombaka kaachiel gi Nico Chola, gito ne gibiwo seyo mana ewi tend piny owacho mar Kenya Kwanza kaachiel gi obila, ma giwacho ni gineno ka gima ema ne dibed ni osiayo jopiny mondo mi notim gima kamano. Kata kamano, mana kaka wasewacho, en gino motimore ma pod nonro dhi e nyime nyaka gie sani, Lydia. Erokamano ahinya George Amolo kuom ripot ma kamano, kendo wan gi geno imedo luor machiegni ahinya wachno motenore gi monj kaachiel gi ng'anyo madhi mbele county no ma Siaya. Erokamano ahinya George. Koro mago jomo kanyo en jafwambo marwa George Amolo koa e county ma Siaya, omiyowa picha mar chal mar county no ahinya to bang' ng'anyo mabe nochakore okinyi mamuol ahinya, tiwinjo kowacho ni jopiny ochako wacho ni gidwaro tear gas. En wach bende podi wamedo wacho nyakoro Mgajwang', ng'anyo gi onego bed ni itimo e yor kwe, kendo seche miluongo tear gas to chal ka gima koro iluongo rakruok e kindu gobila. Ok en gima kare, en chik oyie ayieya timo ng'anyo e yo mamuol, to ok ng'anyo ma bende kelo tulo, ok ng'anyo mar ketho mwandu. Kendo wacho kanyo ni wach bende wachore mar bedo ni kweth moro nomonjo apisi mar duond bura mar UDA county ma Siaya en wach ma koro George Amolo yangonwa ni en adieri, kendo nitiere kweth manomonjo apisi mar duond bura mar UDA county ma Siaya. Owacho ni ne gikwalo gik moko nyaka gige nindo nyakoro Mgajwang' bende gichwe gi wang'o nyaka apisi no, makoro George Amolo nyisowa ni chal ka gima mirni emodong'e. En gigo ma bende ok waher mondo mi wajiw e counties wa ahinya, to jowa obed kod horuok, kik waketh mwandu kata kwa ng'anyo, to ng'anyo owinjo bed ni en ng'anyo madhi kotenre kod katiba ma thurka iluongo kanyo ni article mokwongo gi mano mar 37, giduto giyie ng'anyo ma pacho kata mana e yor kwe, kendo en ng'anyo ma ok owinjo bed ni kama seche michwalo ng'anyo mari tiketho bende ratich ng'at machielo, mano koro chik ok oyiego. Ka waduogo kendo e kaunti ma Nairobi, Nyakoro Mgajwang', kama bende koro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osekadho kanyo Southern Bypass ema koro gintiere e kaunti ma Nairobi. Pod geno nitie ni ponono ni nitie kama gichomo to ginyalo wuok ne gichomo Jacaranda. Pod gidagi ma giumo gi piny, pod mana ng'wech margi pod nyalo bedo nochomo Jacaranda. Kata kamano, jafwambo mar Walter Nyambaga nitiere kodgi achiel kachiel. Ang' nonyiswa ni tang'o gini madhi mbele to gidhi kanye, to gidhi gi jomage Nyakoro Mgajwang', gin gigo ma bende wamedo manyo ni achiel kachiel kaluwore gi chenro mar ng'wejno. Samoro ng'wech nyalo miyo gigo ma bende watiyogo machalo kaka gigo picha kaachiel gi teknolojia mago mwatiyogo, samoro chochni mag ng'wech nyalo mi gibed kod ng'ikruok. Kata kamano, watemo duto mwanyalo mana neno pichnigo e yo makare. Sani gintiere apaya ma Ngong Road, kaeto bende en geno marwa ni Nyakoro Mgajwang' ang' nwanyisi kanyo ma bende ang' ne gidhi ma gike gi kwethno mar Azimio. Parne Nyakoro Mgajwang', kwethni oting'o ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kanyo gi jalupne Martha Karua, mano jatend duond bura mar NARC ma bende nitiere e kwethno. Kalonzo Musyoka, jatend duond bura mar Wiper, bende nitiere e kwethno. Nyakoro Mgajwang', kweth ma bende koro sani nitiere apaya mar Ngong Road. Ledama Olekina mano kanyo seneta kaachiel gi Eddie Oketch ma Migori bende nitiere kanyo e kwethno mar Azimio ma bende koro ochomo ng'wech nitiere e ng'wechgi ma bende koro gin kere sani e apaya ma Ngong Road e county ma Nairobi. Millie Mabona mano jaod bura ma Suba North bende ni kanyo. Nyakoro Mgajwang' Opiyo Wandayi mano bende jatend kweth manok e od bura bende nitiere kanyo sechegi. En kweth moting'o nyaka Babu Owino ma en jaod bura ma Embakasi East. Bende kweth no oting'o nyaka Edwin Sifuna ma en seneta ma county ma Nairobi. Mano mamoko kuom jotelo ma bende Nyakoro Mgajwang' ni kanyo e kwethno gi jotelo mopogore opogore ma bende koro oyuoro e ng'anyono mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kata kamano en ng'anyo mane igeno ni dhi bedo gi kwe. Okwongo ne waneno ka oganda ne miel amiela, ne giwuotho awuotha gi kwe ka dwaro margi mondo mi piny owacho oduok piny nengo mar ngima ma sani odhi mbele mokalo kata ni malo mokalo. Kata kamano ne kweno ok obedo kuom thuolo malach bang' kwaneno ka obila norakore gi oganda. Kama bende Walter Nyambago nyisowa ni nitiere jofwambo bende oyudo hinyruok kanyo, osetergi giyudo thieth. Kata kamano Nyakoro Mgajwang' modo machalo Walter Nyambago ne wakwonegi mondo gibed akicha mondo Nyasaye bende oritgi seche ma bende koro gibedo wang'wa e kuondego ma gitimore. Kanyo pod gin nyamburko ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi Langi kabende koro pod gichomo gichomo Jacaranda. Geno nitiere ni gichomo mana Jacaranda ma koro ne gigeno mondo gidhi gibag gi romo margi, romo ma bende igeno ni kweth no dhi bedo gi twak gi jopiny. Kata kamano en wuoth mosebedo gi ng'ikruok wera ni obila bende ok oyienegi mayot mondo mi ne gikadhi. Kata kamano ne gi temo matek ma ginyalo kadho kanyo. Aneno ka arita pod nitiere kanyo motegno Nyakoro Mgajwang' ka bende obila temo rakore gi moko kuom jopiny, moko kuom rawere manowuok mochako lawo obila gi nyamburko maggi. Nyakoro Mgajwang' gin weche ma bende pod waketo mana wang'wa mondo wamed ng'iyo ni mathoth. Anyisi ni jofwambo magwa kama oting'o Eric Owenga, Walter Nyambaga giduto gintiere gi kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo ginyiswa ni to ginang'o gini madhi dhi mbele kuondego, ginang'o gini ma gineno, ginang'o gini ma bende gisewinjo nyaka negi chak luwo ng'anyono mar Azimio. Koro mgoja mano kanyo en apaya ma Outer Ring. Aneno ka obila omako mos kanyo kendo en arita mager. Aneno ka pi mar keyo oganda mang'anyo bende pod ikiro kanyo. Kata obedo ni oganda to kendo onge kanyo sechegi. Waneno kanyo ka obila ema nitiere kanyo. Kata kamano samoro nyalo bedo ni nitiere rakruok moro kanyo Koro Mgajwang' nikech obila waneno kochung' kanyo koa nitiere oikore yo makare. Gikiro pino mabende itiyogo e keyo oganda. Pi mabende waseneno ka obila medo tiyogo. No kane achiel kuom jogo mabende ne wuoyo ne twak gi jopiny ne wacho ni ma en piny owacho makare mondo gimi oganda pi omodhi to giole kuom oganda. Mano kanyo nowach gi moko kuom jowuoyo kata jogo mabende ne wuoyo e ng'anyo mar Azimio. En pi mar keyo oganda go mang'anyo Nyakoro Mgajwang' e apaya ma Outer Ring. Kata kamano waketo wang'wa Nyakoro Mgajwang' mondo wane ni to ang' ne bed nang'o. Wirane nwaneno kweth moro mar rawere kanowuok Nyakoro Mgajwang' obaye kanyo ma en bende ochako gore kode piny mos ahinya ne obila no Nyakoro Mgajwang'. Haya. Koro Kajwang' mano kanyo en apaya ma Outer Ring ka bende Koro Kajwang' mano kanyo en apaya ma Outer Ring bende weche ok dhi maber ahinya. Neno kanyo ka obila medo bayo iro malungo wang' kabende nitiere kweth moro kanyo mowuok nyakora Kajwang', kweth mar rawere ma bende chal ka gima ema ne obila temo mondo ke gitemo mondo giba irono malungo wang' to ogandago bende pod oramo kendo pod giwuok gidonje apaya onogono ma bende obila temo mondo odire irogo. Gin gigo mabende timore nyakora Kajwang' e apaya ma Outer Ring e kaunti ma Nairobi ka bende kwethno mar rawere oramo ne gidwaro mondo gikadhi mondo gidhi loka cha, kata kamano obila chal ka gima odino apaya ma kamano kendo koro bedo matek nikech koro chal ka gima rakruok dhi bedo e kindgi. Ka bende waseneno ka obila osebedo kabayo iro maluongo wang' e kindgi. Ero nyakwar Kajwang' gichako giya gi ng'wech kanyo nikech irono chal ka gima ok dhi keto ngimagi obed kama kare. Ne gikwanyo kite kanyo mondo mi giba, kata kamano ng'wech ochako wuok kaluwore ni irono malungo wang' ok ginyal bedo kanyo. Gichak giwuok gi ng'wech nyakwar Kajwang' ka bende obila medo bayo iro moko kendo mondo mi gitem keyo go rawere ma bende owuok ka bende koro dwaro mondo kadhe apayano kadhi loka cha. Kuna simu? Wanatupa tunarudisha. Wanatupa tunarudisha. Strong. Koro Mojwang mano kanyo gin tipo achiel kachiel koya e apaya ma Outer Ring e kaunti ma Nairobi. Neno kanyo ka rakruok gi obila gi rawerego pod dhi mbele ka obila medo bayo tear gas kata iro malungo wang' mondo mi oke rawere ma bende nowuok ka pod nigi dwaro mar bago ng'anyo mago mobagi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e boma ma Nairobi ka gin rawere machal ka gima gin rawere matama ok gidwa ni gidhi chal ni nitiere kuma gidwa ni gidhi gigike kaeto bende obila chal ka gima rakore kodgi tamogi mondo gikal kanyo ma bende chunygi dwaro mondo gikadhie. En rakruok ma bende pod waketo wang'wa. Jafwambo marwa Walter Nyambaga pod nitiere kodgi kanyo. Ang' ne ginyiswa ni to obedo nang'o to ang'o gini mosewinjo. Gin ang'o moseneno ahinya ma mago bende ma ok wanyalo ok wanyalo bedo koda nyalo mar neno e tipo mari mar Ramogi TV. Kuom mano Walter Nyambaga pod ogo tach kanyo kuom Mgajwang' obiro nyisowa gigo achiel kachiel mabo timore ka bende waneno kanyo ka nitiere mach moro ma bende omoko kanyo. Ok wang'eyo ni en mach momok gang'o to moke nang'o. Aneno ka rawere kwan gi medore kanyo e apaya ma Outer Ring. En apaya ma bende inyalo paro ni chien kacha ne obila otemo geng'o mondo rawere gi kik kadhi. Eka bang'e kweth mar Azimio nokadho gi geche. Koro chal ka gima magi ne kweth mar rawere manodong' mane wuotho gi tiendgi modong' loka ni ka bende koro dwa ni mondo okadhi odhi loka cha. Pok wang'eyo ni mano en mach mar ang'o nikech waneno ka mach moro omoki kanyo to mago be mana pod gik itimo gi jogo ma bende ng'anyo nyakoro Mgajwang' kaachiel kuom yorego ma bende koro gidwa mondo owinjie duondgi. Anyisi kacha ni moko kuom gigo ma oganda gi dwaro mondo otim en duoko piny nengo mar ngima. Bende sani omiyo keto chiemo e mesa kata keto kuon e mesa tek ne oganda jo Kenya. Wera ni bech chiemo medo dhi mbele, bech nengo medo ridore ka gik moko nengo gi dhi malo. Kaeto bende nengo mar stima bende koro dhi mbele, teko mar stima mano mitiyo godo e mier bende koro chal ka gima dhi medore e pacho ka. Par ni ma en ataro mar singo mane ochiw gi tend Kenya Kwanza ka bende ndalo mane gimanyo kura e pacho ka, jatend piny Kenya William Ruto gi lange nosiko ka nyiso jo Kenya kaka obiro mbeko negi ngima, kaka weche biro bedo maber tek ni obed e kom. Nowacho ni koketo muma piny to nengo mar mogo bende dhi piny. Kata kamano en geno ma pod oganda nigo, gin geno ma pok ochop kare. Geno mar oganda en ni bang' ng'anyo ma kama to idhi winj duondgi. Penjo maduong' en ni kata idhi winj duondgi kata ooyo kuom Mgajwang' waketo wang'wa wabiro bedo kod ng'eyo. Nyakoro Mgwajwang' mano kanyo pod gin rawere ma bende rakore gi obila kanyo. Aneno ka en mach momoki to mana but kar logo mauta ma en wach ma bende nyalo kelo masira mapek mokalo. Bang' kar logo mauta kata petrol station, waneno kanyo ka bende nitiere ute ma oganda odakie. En wach ma bende nyalo kelo masira Nyakoro Mgajwang' seche ma bende oganda ng'anyo pod wamedo mana siro oganda mondo ong'any e yor kwe ma ok nyal ketho mwandu moro amora. Mwandu gi kokethgi pod en mana pesa oganda emitiyogo mar loso mwandu ma kamagi. Rawere gi chal gima koro geno margi mar ng'ado loka cha koro dhi ka gima rumo kapod obila oketogi ka gi ka gin bende giketo obila ka gi ka gi ng'wech ka bende itemo ba kanyo kuomgi irono malungo wang'. Majno koro negi Nyakwar Mgajwang' kako en en mach ma kia ni nomoke gi ng'ato nomoke nang'o. Waneno kanyo ka majno koro chal ka gima idwaro mondo onege kata kamano itemo ole pi to pod otimo tama mana kaka nyisi ni en mach momok kanyo ma bende ok ber ahinya wera ni alworano nitiere kanyo mar logo mauta ma bende ok ber ahinya gi wach mar mach kaeto chien kacha nitiere ute ma oganda odakie omiyo ok en kama ber Nyakoro Mgajwang' omiyo pod wamedo mana sundo ogandawa mondo seche ma bende koro gibago ng'anyo ma kamagi to ging'any e yor kwe kendo wach mar tulo e kind oganda gi obila nyaka koro odog piny. Wera ni nitiere oganda ma bende oseywak ni obila ema tiyo kod teko mang'eny e temo gayo oganda go mabende ng'anyo ka bende obila bende wacho ni nitiere oganda maketho mwandu omiyo koro ng'ato ka ng'ato nitiere kama owinjo bed ni in bende igike in kaka japiny ni itimo ng'anyo ni e yor kwe kendo ok iketho mwandu moro amora mondo kik ibed kod rakruok gi obila. Eka obila bende imed kwayo thur ka mondo kik ti gi teko moloyo mano ma katiba omiyogi. Kik gihiny oganda, kik gineg oganda, bende kik giket chenro mabende nyalo hinyo ngima oganda mopogore opogore. Jopiny bende konyo koro Mgajwang' mondo mi seche ma gidhi e ng'anyo ma kamagi gitime e yor kwe. Inyalo neno ka nitiere kijana moro kanyo oting'o orujre kanyo oting'o gi kidi ok en gi picha makare mano nyiso ni en oikore ne lweny. Gino ma ok owinjo bed ni ineno e ng'anyo ma kamagi moira ni en ng'anyo mowinjo bed ni itimo e yor muolo kendo itime e yor kwe ma onge ng'ikruok mago mag hinyruok mikelo kod rakruok e kind obila gi oganda wa Nyakwar Mgajwang'. Igeno ni Raila Amolo Odinga biro wuoyo gi oganda jo Kenya mana thuolo machuok kochakre sani kaka nanyisi ni jafwambo marwa Walter Nyambaga kaachiel gi Eric Owenga giduto giketo wang'gi kendo giluwono machiegni ahinya ng'anyogo mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en ng'anyo ma bende koro pod dhi mbele pacho ka e counties buora ma Kaluo kaeto gi counties buora ma pacho ka bende jofwambo marwa duto keto wang'gi mar nyisowa gigo ma bende dhi timore e county gigo ma bende osetimore odiochieng' ma kawuono kotenore gi ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende igeno ni biro timore wuok tich ka wuok tich tich ang'wen ka tich ang'wen kaka nogole andika mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyaka gik piny owacho winj ywak oganda jo Kenya oduok piny nengo mar ngima oket nengo mar chiemo kanyo ma ja Kenya nyalo bedo gi thuolo mar ng'iewo mondo jo Kenya obed gi thuolo mar keto kuon e mesa Nyakwar Mgajwang'. En sama bende koro oganda ywago uchumi mar ngima ka nengo gik moko bende medo mana medore e pacho kae koriwo koda ka mago mag somo anyisi mokwongo kacha ni nyaka omenda mar somo kata school fees mano ma ichulo e mbalariany ma pacho ka oriko ni ichule siling 16,000 mano mane ichulo gi nyithindogo ma wigi ochwako to piny owacho bende ne dhi medo negi bath omenda. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' sechegi en omenda ma bende koro osemedi ma koro janyuol kata japuonjre ka japuonjre biro dwaro ni mondo ochul omenda maromo 56,000 mano kanyo omenda momedre gi 40,000 ne oganda ja Kenya bende sani uchumi oridore ne ma sani ok ginyal keto chiemo e mesa. Omiyo en gino ma bende koro oganda neno ni pek mar ngima medo medore negi. Parre negi kweth mar Azimio, kweth mar Kenya Kwanza kapok gidonjo e telo nosingo ne oganda jo Kenya ni gibiro bedo kod thuolo makare mar duoko piny nengo mar ngima. Bende nyaka sani en singo ma bende pok ochopo kare. Anyisi kacha ni moko kuom gigo bende kweth ni ng'anyo ne en mano mar yawo sava. Oganda jo Kenya kaka nowuok e yiero maduong' higa mokalo. Kata kamano kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi johera mage pod kod yie ni samoro ei sava kacha ne ok omigi duoko makare. Ne ok osiemnegi duoko kaka nowinjo obed ni itang'onegi. Omiyo gidwa ni gine kod wang'gi, oelnegi sava mondo gimigi thuolo mar ng'iyo ni to be adier noyomb kweth mar Azimio la Umoja koso kwethni ema noyombo e yiero mokalo. Mano en achiel kuom dwaro margi mondo oyawnegi sava ging'i ka bende duokogo nosomgi e yo makare. Dwaro machielo nyakwar Mwajuma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitie godo en ni gidwaro ni mondo oduok commissioners ang'wen machon mag duol matayo yiero e pacho ka IEBC oduokgi e tich. Par ni commissioners ang'wen gi noriembi e tich wira ne gitamore yie kod duoko mano manogol gi duol matayo yiero e pacho ka IEBC kotelne kacha gi jatend duolno machon Wafula Chebukati nodonjne kata nonyisgi kanyo gin ne giketho chike ma pacho ka wira ne gidwa loko dwaro mar oganda jo Kenya mano kaluwore gi weche manodonjnegi e nyim komiti mano mane dayo dhoggi kotenre kod tamruok margi yie kod duoko mar yiero mokalo. Kane idayo dhoggi nyakwar Mgajwang' ne pod ginyono piny kendo pod ok ne giyie ni adier ne gin koma rach, kata kamano pod gin giyie ni duoko mane ogol ne ok en duoko makare. Tamruok margi yie kod duoko ni nomiyo othichgi oko e apisi mar IEBC. Omiyo kweth mar Azimio kotelne kanyo gi jatend kwethno Raila Odinga dwa ni mondo sechegi oduok kweth kata oduok commissioners ang'wen mago mag IEBC iluonge kao ni Chaira 4 mondo oduokgi achiel kachiel nyaka e apisi mondo mi gidhi mbele gi tijgi kaka commissioners ma pacho ka. Kata kamano chal ni kagima pod piny owacho dagi ma en gima be pok otim nyaka seche ka pod inyalo ng'eyo ni commissioners ang'wen gi pod nitiere oko mar apisi. Amefanya kazi na mtu amechoka huyo. Patie, patie, tunataka tutoe hii serikali ya Ruto. Na anafanya kazi. Leta ninunue bwana. Basi acha kazi bwana. Jamaa kuja hatujaiba hivi vitu. Mungu akubariki baba. Hii tumekuja nayo. Baba akiingia tunakupea ministry. Alafu angalia huko. Chukua kamera vizuri. Anaona huko. Eh. Huko ndio sasa serikali yetu inasema. Serikali yetu inasema aje? Serikali yetu ya baba. Wacheni hiyo watapeli wezi wa Ni baba. Ni baba. Na mwenye mtu wa Ruto hapa tunachoma. Mimi nakwambia Koro Mwajwang' mano kanyo gin tipo ma Outer Ring Road Kama bende nyaka sechegi inyalo neno ka majno kendo ochako moko. Kendo pok wang'eyo ni en ang'o madhi mbele kanyo Nyakurom Gajwang' ka bende inyalo neno ka en mach ma bende pod dhi mbele Nyakurom Gajwang' ka bende nwatemo mondo wang'e ni to en mach momok nikech wach mane. Ka bende Nyakurom Gajwang' e thuolo mathin kata machuok chakre sechegi nyisowa kacha ni chal ka gima wadhi yudo twak moya kuom jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga bende ang' nonyise jopiny ang' notwak gi jopiny en twak ma bende wan gi dwaro mondo wawinje ni tang'o gini modhi wacho kaka jatend kweth no kendo en ang'o gini modhi nyiso oganda jo Kenya kotenre kod ng'anyo gi ma bende koro sani bag timi pacho ka wuok tich ka wuok tich tich ang'wen ka tich ang'wen ka bende nitiere dwaro ma pod kweth ni godo. Dwaro ma bende atemo monyisi moko kuom gi Nyakurom Gajwang' ka motelo en mano ma duoko piny nengo mar ngima ma bende sani koro oganda thoro ywak. Oganda winjo pek mar ngima nyaka ne kweth mar Kenya Kwanza donje telo parene gi singo mar duoko piny nengo mar ngima e pacho ka. To kata kamano waseneno ka nengo mar ngima medo mana bedo matek ka oganda koro dhi e ng'anyo gi sufria maonge gimoro e iye mana goluth kuon kende mondo mi ginyis ni kata gima ginyalo keto e kendo ma ginyalo tedo onge. Nyakurom Gajwang' ka bende giting'o nyaka paket mag mogo mago karatese mag mogo maonge gimoro e igi. Nyakurom Gajwang' gin mana moko kuom ranyisi ma bende oganda jo Kenya temo nyisogo sirikal ma pacho ka ni kamogikie ni to kata gin bende koro giwinjo pek. Par ni osuru bende medo medore ka kata mana teko mar stima nitie kata omenda midhi medi e wiye ok odhi bedo kaka ne osebedo pile to ma biro seche ma bende koro oganda winjo pek to kendo bech gik moko bende medo medore. Kenya ma kawaida mane onyisi ni bede sirikandni koro penjre ni to en ang'o mowinjo bed notimo kaka ja Kenya. Omiyo giyiero mondo giti kod teko ma chike ma pacho ka omiyogi. Teko mar chwalo duondgi. Par ni nitiere nyadiriyo e yore ariyo ma bende inyal chwalgo duol ma kamano e piny owacho. Achiel en mano mar tiyo kod jogo ma bende noyier gi oganda, jogo ma bende noyier e od bura, jogo ma bende noyier e senate. Kamano ok onyalore koka bende chik ma pacho ka oyiene oganda wuok oko kendo koro wacho gi dhogi owuon chwalo kwayo margi ka bende koro mae gima nene pacho ka. Par ni achiel kuom gigo mabende nyalo miyo kweth mar Azimio la Umoja bed ni ok ginyal tiyo kod yore mag od bura gi senate e chwalo dwaro ma kamagi. Nyalo neno ni kweth mar Kenya Kwanza sani ni malo moloyo kweth mar Azimio. To mondo mi chikego bed ni kadho e od bura Nyakurom Gajwang' nyaka bed ni kweth mang'eny ema kadho chikegi. Omiyo ok gin kod yie kata gi duond bura kata gi od bura kata bende ok gin gi yie gi senate wera ni kwan gi bende nok. Omiyo oganda koro oyiero mondo koro giwuogi mondo gichwal dwaro margi gin giwuon e apeyni ma pacho ka. En ng'anyo mane otelie gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka gin to ne giketo ayanga chieng' Jumapil kane giromo kod jo ohala ma Nyamakima e kaunti ma Nairobi ni gin ok ging'any ne gin giwuon. Giwacho ni ging'anyo ne oganda jo Kenya. Wila ni jopiny kata jotelogo gintiere kod nyalo mar ng'iewo kata mogo omenda maromo 1000 kama kata ket nokete kamano to pod ginyalo ng'iewo. Kata kamano ne ywak margi ne en mano mar kabe oganda ja Kenya miluongo ni Hustler bende nyalo ng'iewo mogono. Seche bende koro oganda winjo pek mar ngima. Waneno ka ng'anyo gi medo dhi mbele Nyakurom Gajwang'. Geno en ni piny owacho biro winjo duond jo Kenya. Piny owacho biro bedo kod nyalo mar duoko nengo ngima piny mondo mi oganda jo Kenya obed kod nyalo mar keto chiemo e mesa. Nanyisi kacha ni wantiere gi jafwambo mar Walter Nyambaga ma bende luwonwa achiel kachiel ka gin kanyo gi Eric Owenga mondo mi ang' ne ginyiswa gino ma bende dhi mbele. Watudre kanyo gi jafwambo mar Walter Nyambaga. Osebedo komiyowa gigo ma bende dhi mbele Nyakurom Gajwang' nyaka nochak luwogi achiel kachiel okinyi. Osebedo ko onyisowa gigo matimore e kona ka kona kuonde duto ma bende ka gisebedo ka gidhi e apaya chakre mano ma Mukuru kwa Njenga, Tasia, Outer Ring. Bende sani wadwa winje ni to sani Walter in kanye? To kumoro amora ma intiere ang'o matimore? Obedo nang'o? Ang'o miseneno? Ang'o isewinjo Walter Nyambaga? Lydia, adieri ni koro to ochako med lori machielo mane pi orume mondo kegodo oganda ma nyaka chop sechegi omoko mach mabebni e kar jot ma Tasia e apaya ma Outer Ring Road. Wan e dier obila kod jopiny kendo bende watemo yudo yo ma wawuok godo e kama obila nitiere kech gi jopiny. Kendo bende pod gimiluongo ni tear gas pod bare kaendi ka jopiny omoko mach mana machiegni gi tesend gimiluongo ni tesend mauta mana machiegni kod kar dak ma pipeline e kind jopiny kod obila. Ng'anyo pod dhi nyime ka ma gimiluongo ni tear gas dirore. Obila koro gi seche gi jopiny osudogi kendo jopiny mathoth koro ochopo kodgi mana machiegni kod Taj Mall. Gima timore en ni obila odong' ka odiedo nikech Taj Mall nitiere apaya maringo malo to kod mago mantie piny. Koro nitiere kendo matudo jopiny machiegni kod kanyo no ma en alap mar ndeke Kibawang'i. Koro en miya tamiyi apondo ni to abuogi kamano kamano ka e kinde ma obila bende koro ni kod paro mar dok yo pipeline gi Kabana, apaya madok Kabanas, mak mana ni jowuon pod ok oramo kendo thoth margi medo medore. Paro moro nitiere ni kopo ni ochopo e seche mag 11:30 kamaendi to kata mana ng'anyo nogo nyalo dok chien, mak mana ni mano olwarie lwanda kendo thothgi to pod dhi nyime kod ng'anyo ka koro en iro ka iro malungo wang' midiro nikech koro dok yo podho chieng'. Thoth moko kuom iro kendo jodak ma pipeline machal ka gima koro gini rakore kuomgi. Luoro nitiere ne nyithindo ma odak kuondegi endi nyalo bedo ga honda maka kod kacha kaluwore kod pek kaachiel kod dongni mag apilo mag iro malungo wang' gi endi, mak mana ni moko kuom obila mane ochako ng'anyo ni koro sudo mondo mi jowetegi omed teko to ne giwilore. Mano e lodhi ma gisebedo ka gitiyo godo e kinde moko bende giduogo gi kwe ka jopiny temo ni mondo onurgi ahinya to giyudo thuolo kendo mar yudo ngufu kendo chako muomruok kuomgi mondo mi gibed koda chier. Lydia, kit kaka weche chalo kaendi gi lak seche gendi e apaya ma Ring Road biro chuno mondo mi moko kuom loche mag pi ma iro malungo oganda medi nikech achiel ma koro ochako duogo medi niendi biro temo mondo mi oneg mach momoki machiegni gi kar send go tuomo mauta. Kendo moko kuom jopiny mane chal ka gima oyudo thuolo mar dhi e tich maduogo kawuok e tich ogore nyang'eng'a nikech kata mana kuonde ma ginyalo luwo mondo mi gichop e utegi ma gidakie obedo matek ka koro chunogi mondo koro gichak gimany yore moko mag Kiswahili luongo ni kichochoroni mondo gichop godo e utegi kaluwore gi kit kaka wuoth obedo matek e kind dak e kind kar dak ma pipeline. Lydia, gima dhi nyime kendo machielo kendo ma oganda koro nyaka bed go gi ng'eyo ni ahinya to onge gari moro amora manyalo wuok e bath e kar dak ma Donholm kadok pipeline to kendo wuok chomo Utawala kaluwore kit ni kaluwore kit kaka obila odong' ka odiedo ka jopiny ni kodgi tung' koni gi koni gidong' diere ahinya to e apaya mano mana machiegni gi Taj Mall koro keto ngima jok matemo ni mondo omuom gi thuon e andaki nikech biro chuno mondo mi ng'ato bed motang' mokalo e kindeno nikech nitie jopiny moko ma ok ni kod paro maber, moko bende ni kod paro maber, moko kia gima dhi nyime, moko bende onge kod ng'eyo matut. Omiyo winjo bed ni koro gibedo ka gitang' ahinya, mak mana ni nyaka chop sechegi nitiere jogo mane oyudo hinyruok ma osechwal e ute mag thieth to kod moko ma bende pok wayango kit okang' mar hinyruok ma gintiere godo. Mak mana ni wabedo akicha kendo bende wan olingeju mar kawo gigo matimore to ngimawa bende waketo e kanyono, waketo e okang' mowinjore kod neno ni ok wabedo kod hinyruok maka kod kacha nikech ngima obedo mokwongo. Lydia, madhi nyime kendo machako timore ne nitiere gari machielo ma nyalo chopo loche 3 mag obila ma bende chako donjo kaendi kawuok e bad apaya ma owuok yo Utawala mondo mi omed siro Omedo jowetegi teko kaachiel kod chwalo arita motegno mak mana jong'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to pod oramo kendo en mana buto ka kod kacha kendo medo obayo kidi gi moko tere ndara mak mana ni rakruok pod dhi nyime. Gimotimore en ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance noyudo thuolo mar thinyruok oko kendo tiyo gi apaya madok yo Utawala kendo yudo yo maduogo mochomo lap mar ndeke kendo tiyo kod apaya no koduogo e Mombasa Road kendo kamano kaka joditogo ne osudo ma ochopo nyaka chop sechegi onge obila moseyudo hinyruok mak mana ni mana moko masanja nitiere obila moro achiel kendi moyudo hinyruok kendo itimo ne thieth ma wiye wiye mondo mi en bende yud kaka inyalo rese kachiel kachiel Lydia. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom ripot maler, ripot mabende miyowa picha kaka en e gwengego ma Nairobi, e kaunti ma Nairobi, gwenge mopogore opogore, kuonde dak mopogore opogore, nyaka ne piny chak, nyaka ne wechegi chakre okinyi ma kawuono. Erokamano Walter, bed akicha kendo ne ni in bedo kod ritruok makare e kinde ma bende koro ng'anyono pod dhi mbele. Erokamano Walter. Koro Mgajwang', mano ema koro kaka chal mar weche nitiere en thuolo ma bende koro nasingo ni kacha ni counties duto ma pacho ka ma ng'anyo gi dhi e mbele ahinya to counties ma kaluwo gi mano ma Nairobi, Mombasa bende wagoyo wang'wa jofwambo marwa wagoyo tach kuondego gilosonwa ripot makare kendo gidhi miyowa picha mar chal mar weche e saa koromo achiel kanyo mana saa achiel gi nus kanyo seche saa mar achiel kanyo gi nus koya e sechegi ang' ne ginyiswa mago mobende otucho e wechego mag ng'anyo e wechewa manyien mag ang'ich welo ka bende ang' ikeloni kanyo kogik saa achiel e wang'e gi saa adek ang' ne gimiyowa picha chal mar weche kaka nobedoe. Seche bende koro ng'anyo gidhi mbele nyakwar Mgajwang' kwayo marwa ni mondo in kaka japiny seche ming'anyo to ng'any e yor kwe. Obila bende wamedo kwayo mondo kik ti gi teko moloyo mano ma katiba ma pacho ka omiyogi maneno ni girit oganda, kik gibed jogo ma bende koro hinyo oganda kar mondo girit oganda. Oganda bende ikwayo mondo mi kik kwiny obila, gin bende gibed gi ng'anyo mamuol mana kochikore gi katiba kata chike ma thurka. Oriti masani nyinga Lydia Okeyo. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends, and I also built models of the iconic rockets that we